Kama umebarikiwa weka mikono kwa hewa. Weka kwa hewa. Kama umebarikiwa weka mikono kwa hewa. Toa kwa hewa, weka kwa kichwa. Kwa kichwa. Katokuija, katokuija. Yeah. Kama umebarikiwa weka mikono kwa hewa. Weka kwa hewa. Toa kwa hewa, weka kwa kichwa. Toa kwa kichwa, weka kwa mabega. Toa kwa mabega, weka kwa tumbo. Toa kwa tumbo, weka kwa magoti. Toa kwa magoti, weka kwa gogo. Toa kwa gogo, zunguka kidogo. Zunguka, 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 zunguka. Mikono juu ya hewa. Ruka, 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 ruka. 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 Jump, jump, jump. Ruka, ruka, ruka. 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 Pepea bendera. Pepea. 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 Vigala, gala. Yakano willing fulo gibiti. Tinge badiwa. Yakano willing fulo gibiti. Yakano willing fulo gibiti. Okinyi godhiambo kana ole gi fulo. Okinyi godhiambo kana ole gi fulo. Kunde madhiye kana ole gi fulo. Tinga badi malo. Jomoko ne ng'iya gineno mana jakwecho. Moko ranga gineno mana jakwecho. Jomoko be ranga gineno putu mosera. Koneno simba to wacho jakwecho gocho. Ng'wono Nyasaye nobiro na kojwang'a. Tiwa ng'wono Nyasaye nobiro na kojwang'a. Tinga badi. Biro bedo monyonore. Biro bedo monyonore. Gima Yesu otimona. Biro bedo monyonore. Biro bedo monyonore. Yano koda. Biro bedo monyonore. Gima Yesu otimona. Biro bedo monyonore. Kawuono biro bedo monyonore. Biro bedo monyonore. Gima Ruoth otimona. Biro bedo monyonore. Biro bedo monyonore. Yesu ane. Biro bedo monyonore. Yesu ane. Gima Yesu otimona. Yano koda. Biro bedo monyonore. Yesu biro bedo motielore. Biro bedo motielore. Gima Ruoth otimona. Biro bedo motielore. Biro bedo motielore. Biro bedo motielore. Yesu ane. Gima Yesu otimona. Biro bedo motielore. Godhiambo biro bedo monyonore. Biro bedo monyonore. Gima Ruoth otimona. Biro bedo monyonore. Biro bedo monyonore. Yesu. Biro bedo monyonore. Gima Yesu otimona. Biro bedo monyonore. Koni biro bedo mopuguno. Biro bedo mopuguno. Gima Ruoth otimona. Biro bedo mopuguno. Biro bedo mopuguno. Yesu. Biro bedo mopuguno. Yesu. Gima Yesu otimona. Biro bedo mopuguno. Mikono juu ya hewa. Ruka, ruka, ruka. Sikri wepima, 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 wepima. Wepima, wepima. Pepea bendera. Pepea, pepea. Jump. Ikia jikori, ikia jikori. Jump, jump. I, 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 Rabi, eh, Amina, Yese, Amina, Rabi, Amina, Yese, Amina, Rabi, Amina, I, I, Amina, Rabi, Yesu kama kihero Kefa. Peperusha Yesu hivi kama unampenda Kefa. Kama idhieno akia ni idhi kanye min ng'ane. E, mahali unaenda sijui unaenda wapi mama. Haleluya! Haleluya. Adwa winjo amina mawinjore gi ginene Rusinga. Nataka kusikia amina ambayo inasikika kule Rusinga. Haleluya! Haleluya. Jadi ma pod gwethore godhiambo. Wangapi bado wanabarikiwa jioni? Chokruogni en chokruok mogwedhi. Hii mkutano ni ile ambayo imebarikiwa. Ting' badi kama ne Yesu. Inua mkono hivi kwa Yesu. Adwa rwako Milka Omondi. Nataka kukaribisha Milka Omondi. Koso kik arwake? Ama nisimkaribishe? Haleluya. Ting' badi kama ne Yesu. Inua mkono yako hivi kwa Ting' badi Yesu. kama ne Yesu. Inua mkono yako kwa Yesu. Mano ne pod awuoyo gi wuon din. Hiyo bado nilikuwa nanena na mwenye dhehebu. Di pamo. Ungepiga makofi. Mano niambio serikal. Huyo niambie serikali. Haleluya. Haleluya. Fwa kama ne Yesu. Peperusha hivi Yesu. Owacho ni kapok arwako Milka. Amesema kabla sijakaribisha Milka, Tarwako Dibora. nikaribishe Dibora. Pam ne Yesu. Pigia Yesu makofi. Pam matek. Piga makofi kwa nguvu. Jatich Nyasaye noa mana Migori. Mjakazi wa Mungu huyo ametoka tu Migori. En be oda pako Nyasaye. Anataka kusifu Mungu. Duong' odog ne Yesu. Utukufu kwa Yesu. Diere kama odong' ma ji ok ochung'e cha. Pale katikati ambapo watu hawajasimama, Kanyo kar Milka gi Dibora. hapo ni sehemu ya Milka na Dibora. Gin ma gidwa pong'e gi ji koro. Wao ndio sasa wanataka kuijaza na watu. In be ma in chien kocha adwa kia ni be iwinja. Wewe ambao uko kule nyumba, sijui kama unanisikiza. Jo jo ginene jo Karen fwana uru kama. Watu wa Karen nipeperushia hivi. Amen. Amina. Jorunda fwana uru kama Jorunda Watu wa twate Runda kocha. pale mnipeperushia Jo hivi. CTC go e sigalagala ne Yesu. Sisi piga mayowe kwa Yesu. Magi jo CTC. Hawa ni watu wa CTC. Dibora ema rito. Dibora ndio namsubiri. Amen. Amina. Nyasaye ogole piny Migori. Mungu amemwondoa kule Migori. E be udwa pako Yeye Nyasaye. pia anataka kumsifu Mungu. Amina. Amina. Jadi mong'e Dibora. Wangapi wanamfahamu Dibora? King'eye ting' badi kama. Kama unamjua inua mikono. Amen. Amina. Joma kia koro chunygi penjore niya. Wasiomfahamu sasa wanajiuliza. En to koro dwa wer ang'o? Sasa anataka kuimba nini? Amina. Amina. Mano kaka nipenje wadiere mana chako wer. Hivyo ndio vile tulikuwa tunauliza wakati tulianza kuimba. Nyasaye en bokele. Mungu ndiye alimleta. Kendo waseikore ka wadwa konye pako Nyasaye. Ting'ie badi kapod imor kama. Inua mkono kama bado una furaha. Yes, emano telonwa ka warwako simbo kwaseko loyo lwenje. Pinye ni biro rumo, pinye ni biro rumo ka wadhi e polo dala Jerusalem. Ni asemano telonwa ni Ting'ie badi kama intie kama Yesu Kristo. Ere kende moromo ratego kok ng'wono mari. Hallelujah. Nyingi mondo oyud duong'. Hallelujah. Ohero dhano maneno chweyo kodi kite Nyasaye wuora mochweyo gode. Ohero dhano maneno chweyo kodi kite Nyasaye wuora mochweyo gode. Rieko mari mochweyo polo, rieko mari mochweyo Ting'ie badi gi malo kama nitie kama. Rieko mari mochweyo polo, rieko mari mochweyo gode. Ohero dhano maneno chweyo kodi kite Nyasaye wuora mochweyo gode. Ohero dhano maneno chweyo kodi kite Nyasaye wuora mochweyo gode. Rieko mari mochweyo polo, rieko mari mochweyo gode. Rieko mari mochweyo polo, rieko mari mochweyo gode. Ting'ie badi kama nitie rieko mar Nyasaye mochweyo gode. Onge Nyasaye moro madwa pimego. Kata wuodhni koro rumo. Mako badi jatelo. Yesu wacho ni ng'ama dwaro luwo bang'e kwere kende ne ngima manyien. Yesu wacho ni ng'ama dwaro luwo bang'e kwere kende ne ngima manyien. Ting'ie badi. E ngima polo morito jowuoth, e ngima polo morito jowuoth, e ngima polo morito jowuoth, e ngima polo morito jowuoth. E kara ere gima dimona donji Sayun e dala wuora ma mwando pong'o. E kara ere gima dimona donji Sayun e dala wuora ma mwando pong'o. E chunya ringo kochimo polo, Ting'ie badi kama nitie e chunya Yesu ringo Nazareth. kochimo Sayun. ochimo Sayun. Ting'ie badi gi malo ne Yesu ja Nazareth. Chieng' giko koromo. Ng'eni wanachame ngima mochwere ma nyaka chieng'. Yesu ni kende moromo. Onge Nyasaye moro madwa pimego. Kata wuodhni osekurumo. Ting'ie badi ng'ani chiel kama intie kama. E dongo neno ka mwandu piny osemedore, piny okuyo masiche odhuro. E dongo neno ka mwandu piny osemedore, piny okuyo masiche odhuro. E jomolocho nodhi omor malo, to gininere goganda maduong'. E jomolocho nodhi omor malo, to gininere goganda maduong'. E chieng' onogo ka Yesu biro kodi pala, enobiro kopogo rombe. E chieng' onogo ka Yesu biro kodi pala, enobiro kopogo rombe. Ting'ie badi ng'ani E chiel kama. jomolocho nodhi omor malo, to gininere goganda maduong'. E jomolocho nodhi omor malo, to gininere goganda maduong'. En kende moromo pako. Winjori ja Nazareth. Haleluya. Iduogo gi piny ruodhi. Ikwongo waratego. Chak iting'ie badi ng'ani chiel kama intie kama. Winjori ma nyaka chieng'. Isini kende miromo. Onge Nyasaye moro madwa pimego. Jamor piny muneno galo sani ni en mor mosekurumo. E mor piny muneno galo sani ni en mor mosekurumo. Tigi badi kama Waringo Nyasaye. matek wadhi e polo, wayudi yweyo e paradiso. Waringo matek wadhi e polo, wayudi yweyo e paradiso. Ting'ie badi kata in loka cha. Waringuru matek, En kende moromo ratego. piny orumo. Onge Nyasaye moro madwa pimego. Osimbona noyude polo malo chieng' onogo kawuoth orumo. Osimbona noyude polo malo chieng' onogo kawuoth orumo. Osimbo mara norwakna e polo, osimbo mara norwakna e Sayun. Osimbo mara norwakna e polo, osimbo mara norwakna e Sayun. Ting'ie badi kama intie kama nyadichiel. Erokamano Nyasaye, Mogi pak mondo odogni ratego. aseneno nyaloni jaber, Sidi kende miromo. onge wach. Mogi pak mondo odogni. Iwinjore. Ndi ambaye Mungu alimvuruta. Ng'eni kawuoyo tekia. Unajua nikinena au Ting' badi jui. kama ne Yesu. Inua mikono kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Ok gin nitie jomoko ma Nyasaye ogolo e chupa. Unajua kuna wengine Mungu ametoa kwenye chupa Ma Nyasaye ong'awo malo. ambaye Mungu amewang'isha juu. Ting' badi kama ne Yesu. Inua mikono kwa Yesu. Milka igwedha kuom biro e chokruogni. Milka, umenibariki kwa kuja kwenye mkutano. Haleluya. Haleluya. Adwa rwako Milka. Nataka nikaribishe Milka. Kapok arwake. Kabla kumkaribisha, Adwa neno joma paro e chunygi niya. nataka nione wenye nakumbuka rohoni Ni mwao ya owinjo kwamba tine Nyasaye. inastahili Mungu atumikiwe. Jo-CTC tang'e nosewinja. Watu wa CT najua wamenielewa, Nikech gin ema gikelo pulpit ni. kwa maana wao ndio wameleta hii pulpiti hapa. Ting' badi kama ne Yesu. Inua mikono juu kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Mano kata ka ok itiyo. Hii hata kama usipofanya, Jo-CTC pod biro kawo akawa gweth. wa CTC bado watanyakua tu baraka. Adwaro joma wacho e chunygi niya. Nataka wenye unasema kwa roho yao, Wambe Nyasaye mokel kan. nami Mungu ambaye ameletwa hapa, Wambe wadwa gwedhe. nasi pia tunataka tuibariki. Be ng'ato winja? Je, mtu ananielewa? Dakoro gona amen. Sababu gani useme amen? Koso koro akela akela Milka oyor wer. Ama leto Milka imbe tu. Wadwa tiyo ne Nyasaye. Tunataka kutumikia Mungu. Fwana uru kama wangwana. Pungua mkono wangwana. Jorunda fwana uru kama kama kama. Watu wa Runda pungua mikono hivi hivi. Ah, fwana uru kama jo Karen. Pungua mikono watu wa Karen. Jo sinagogi fwana uru kama. Wa sinagogi pungua mikono. Chokruogni olos gi pesa madongo. Mkutano imetengenezwa na hela kubwa. Kendo king'iyo sinagogi kata. Ukitazama sinagogi pale, Ineno kit kaka jodolo orwakore. unaona jinsi wakwani wamejivika. Nyisi ni gini obiro gi garama. Inakumaanisha ya kwamba kitu imekuja na Moko gharama. kuomgi noidho ndege gi pesa gi. Wengine wao walipanda ndege na hela yao Mondo gibi gichung ambio sirikal. ili wakuje wasimame na mbio serikali. Be nitie ng'ama osewinja? Je, kuna yule ambaye amenielewa? Ka in galufu we ng'ur. Ukiwa na 1,000 wacha kunung'unika. Haleluya. Haleluya. Kok idwa golo alufu abiro golo kata 10,000 an mawuoyo. Kama utaka kutoa elfu nitatoa 10,000 An golo nane. chiwo ok shida kuoma. Mimi kutoa matoleo sio shida Jodolo kwangu. ka ong'eyo. Wao kwani wale To wanajua. be momiyo asudo. Na ndiposa nasonga mbele. Ting'adi kama kiseikori. Inua mikono ukijiandaa. Sama Milka werno. Wakati Milka anaimba, Kaw gima Nyasaye oseketo e lweti. chukua chenye Mungu amekabidhi mkononi mwako. Malong'o. Ile kizuri Ma in ing'e ni kigolo. ambayo ukijua wewe pia To ukitoa tarik achiel. dakika moja Nyathini dhi dhi e university. mtoto wako anaingia chuo kikuu. Gima ing'e ni kigolo. Chenye unajua ukitoa, Ting' badi walam. inua mikono tuombe. Jehova Nyasaye maduong'. Jehova Mungu mkuu, Odhiambo ka wan ka. jioni tukiwa E hapa piny Mbita. hapa mji wa Mbita, CTC Church. CTC Church, Bade ma Mbita. mkono wake Mbita, Kotelne gi George Ambiyo sirikal. akiongozwa na George Ambiyo serikali. Nyithindo nyithindwa osebiro. Jehova, watoto wako Nyaka wamekuja, moa e kanisni hadi moko. waliotoka kanisa Mondo mbalimbali gibi gigwedhre. wakuje wajibariki. Gwedh joma dhi golo chiwo. Bariki wale ambao watoa matoleo. Nyasaye maduong' moklo. Mungu mkuu asiyeshindwa, Kama gigolo wae. wakati wametoa Igwedh nyithindgi. mahali wametoa, bariki Igwedh watoto wao, tijegi. bariki kazi yao. Madwaro gari mi gari. Wanaotaka gari wapatie Madwaro gari, nyithindo imi nyithindo. wanataka watoto wapatie Madwaro watoto, lowo imi lowo. wanayotaka ardhi wape ardhi, Madwaro ohala ilosnegi ohala. wanataka biashara tengeneza biashara. Igwedh ng'ato ka ng'ato. Bariki kila Nyaka mmoja, jotichni misekelo. hadi wajakazi wako ambao Koa e ushaleta tung' piny koni gi koni. wakitoka mbali huku na kule, Giwendi gwedhgi. wao pia E uwabariki nying Yesu Kristo. kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina. Wacheni amina, Sema amina. wacha amina, Sema amina. wacha amina. Hapa ni chiwo ikeli keto mana ka. Unaleta tu matoleo unaweka juu ya hii Keto speaker, kaneno leso ma jo CTC opedho. weka tu juu ya hii speaker hapa, Ikelo akela iketo ka. leta tu juu ya speaker Kaso hapa, treasurer kawo. alafu treasurer atashika. Nyaminwa Cyprus. Dada yetu Cyprus, Mane treasurer. huyo ndio treasurer wetu, En ema Roho oseyiere. yeye ndio Roho amemchagua. Ting' badi kama ne Yesu. Inua mikono kwa Yesu. Nyaminwa Cyprus. Dada yetu Cyprus, En emokawo chiwo. yeye ndiye anachukua matoleo Nyaka chokruogni rum. hadi mkutano iishe. Ting' badi kama ne Yesu. Inua mkutano mkono kwa Yesu. Hallelujah. Haleluya. Amilo Nyasaye gwedhi. Amina, Mungu akubariki. Pamino Yesu kirwako wagwedho Milka Omondi. Tupiga makofi tukibariki Milka Omondi. Pam lweti ne Yesu ng'ane nying Yesu. Piga makofi kwa jina la Yesu. Chak ipam ne jatich Nyasaye Lona Bolo. Piga mtumishi wa Mungu Lona Bolo makofi. Yiena mondo apaka paka Nyasaye pod wan ka nyaka Jumapili. Nikubalie nisifu tu Mungu bado tuko hapa hadi Jumapili. Studio, I hope you are ready. Studio geno ni seikori. Koro miwa gima imiyowa no. Tupe hiyo kitu ambayo unatupatia ukileta matoleo Mondo hapa. wadhi mbele. Ili tuende mbele kigolo chiwo. Hallelujah. Hallelujah. Pigia Yesu makofi mazito. Weka makofi mazuri kwa Yesu. Pamne Yesu lweti maber. Hallelujah. Ting'e badi malo kama. Inua mikono yako juu. Kisegolo chiwo to wagwedhi. Ukishatoa matoleo tunakubariki. An ok alamne ga jomoko golo chiwo. Mimi siombei wale ambao hawajatoa. That is my policy. Mano ikaka. Jehova Nyasaye maduong'. Jehova Mungu mkuu. Neno mon kod chwo. Umeona wanawake na wanaume Kokelo mwandugi. wakitoa mali wao Mondo chokruogni odhi mbele. ili mkutano iendelee mbele. Nyasaye marumbe lweny. Mungu wa vita, Igwedh kuma pesa gi oa. bariki mali hela Jal imetoka. ma ywak ywe pi wang'e. Yule anayemlilia Jal ma umpanguze chuore macho, olal ringiti anaye duogne bwana chuore. akampotea ringiti umletee. Jal maonge geno imi geno. Sije na tumaini, mpatie tumaini. Chi liel moro yawne yo. Mjane mfungulie njia Nyasaye kapok chokruogni orumo. kabla mkutano kuisha. To wane honni gi ranyisi mitimo. Wacha tuone miujiza na Aneno ishara. nyaka dhako moro. Nione hata mke fulani Kokelo siling 1,000. ambaye ameleta 1,000. Kwa pesa ni oa Yesu. Mahali hii hela imetoka Kel Yesu. siling 100,000. Leta 100,000 hapo. Igwedhgi ka gia. Bariki wakitoka, Kendo igwedhgi ka gidok. bariki wakirejea, E nying Yesu Kristo. kwa jina la Yesu Kristo. Pamieno Yesu Piga jatelo. Yesu kiongozi makofi. Cyprus Nyasaye ogwedhi. Cyprus, Mungu akubariki. Adwa rwako Milka nyadichiel kendo. Nataka nikabishe Milka mara moja. Ting' badi kama kiluoro Nyasaye. Inua Mungu hii mikono hivi ukiheshimu Mungu. Haleluya. Haleluya. Style ming'iya godo no. Style ambayo unaniangalia nayo Koro nyiso ni ok igolo chiwo. inaonyesha hujatoa matoleo. Koro wang'i neno apar apar. Unaona mara kumi kumi Nikech pesa titweyo mikano. kwa sababu hela umefunga ukaweka. Nyasaye ok bi gwedhi Mungu hatakubariki ka ok idwa chiwo. kama utaki kutoa. Ting' badi kama kanda ok igolo chiwo. Inua mikono kama kutoa matoleo. Haleluya. Haleluya. Adwa rwako Milka madhako. Karibisha Milka mke. Ochako ywaye gi kanyo. Aivute tena na hapo. To kotieko ni pap. Akimaliza hivi pa. To injili osemoro wang'e. Injili ashatega macho. Asewinjo uma. Nimeshasikia uvuno. Kuom jal madhi kele. Kwa yule ambaye atamleta. Mane iluongo ni apostle. Anaitwa Apostle. Joel Makodalo. Au yule Makodalo. Ang'e Nyasache. Najua Mungu wake. Ting' badi kama. Inua mikono hivi. Ining'e ni parapara ni pulpit ni nobiro ka nono. Unajua, unadhani tu hii pulpit ilikuja hapa kwa bure. Ni koro jo CTC okelo pulpit mamil. Ati watu wa CTC wameleta pulpit naye Yesu ni dalani. Yesu yu hapa boma. Pamie lweti koro ko Milka. Piga makofi tunapokaribisha Milka. Mane pamo ne wanga. Hiyo umepigia makofi Ting' badi wanga. kama. Inua mikono. Wadwa rwako Milka madhako. Tunataka karibisha Milka mke. Jokaren uwang'a. Watu wa Karen mnanichoma. Jorunda ting'uru badu. Warunda inueni tu We mikono. duoko badino piny tinga tinga. Wacha kurejesha mkono mjuu. Tinga tinga mokalo wi. Inua tu zaidi ya kichwa. Ting'ini kawuono kaneno ka jakom mar CTC Mr. Collins kawuono kaneno komiel. Unajua leo ndio nimeona mwalimu wa CTC Mr. Collins leo ndio amecheza. Milka gi Kefa. Milka na Kefa. Udwa wito jadolo. Karibu mtupe mkwani. Nyakukel chiwo. Lazima mtulete matoleo. Mar kwayo ng'uono. Ya kuomba Ting'uru msamaha. badu malo kama. Inueni mikono hivi. Wadwa pamo ne Milka Omondi koro. Tunataka kupiga makofi kwa Milka Ka Omondi. warwake gi shangwe gi nderemo. Tukimkaribisha kwa shangwe na Gol nderemo. lweti kamane Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Koro we mondo wawer Yesu tiyo to waonge stress. Wacha tuimbe Yesu anafanya na tuna sida. Kon ng'ato ni wan wan stress free. Waambie mtu sisi ni stress free. Gige wate Yesu osekawo. Vitu zetu zote Yesu ashanyakua. Hallelujah. Hallelujah. Mano wer ma kimielo timielo kisungori matin ne jochiende mag gweng'u. Hiyo wimbo ambayo ukicheza unajiringia mapepo za kwenyu. Ok imiel amiela kaka imielga. Hauchezi tu jinsi unachezanga. Imiel tisungori matin ne wasigu. Unacheza lakini unajiringa kidogo kwa adui. Ikonogi ni Yesu biro tiyo na gi thuon kata udagi. Unamwambia Yesu ananipigania hata kama mkatae. Ratego biro muomo koda kata udagi muramo. Atapenya nami hata kama mmekataa na mmesisitiza. Ona amina. Sema amina. Kendo lon agombo ni mondo adhi wadhi wamiel gi jogi e pap ka. Natamani ili nicheze nao watu kwa kiwanja pale. Aneno ka an mabor kodu to agombo ni waginene mondo ginene oginene mondo waginene. Naona niko mbali na nyinyi lakini natamani ginene ifanye nini na nini Ting ifanye. lweti kama Inua mikono kwa Yesu, haleluya. DJ Kurubi. Shikilia, shikilia DJ, shikilia, shikilia, shikilia. DJ maki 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 maki. Hey! Hey! Amina. Amina. Mbarikiwe sana sana sana. Yuda duong' manyaka chieng'. Ng'ama winja. Je, kuna yule ambaye nielewa? Ting'eni mine moko pod Iroho nyaka chieng'. Mine moko pod ng'eng' e chokruok. Wamama wengine bado wanabonga kwa mkutano. Gima gibiro ago ka. Chenye watatoka nayo hapa. Nyithindo moko adek. Ni watoto watatu. Mane nyathi obiro godo. Ambaye binti wa chifu alikuja na. Be nyithindo go miel. Je, watoto wanadaswa? Wach mar ariyo. Jambo ya pili. Kawuono aneno mama mowero tiyo to aling' aling'a. Leo nimeona mama mwingine anafanya na Wach mar adek. Jambo la tatu. Jogo kelo pulpit mapok nodwarone. Hao watu wameleta pulpit ambayo sijaona. Wiye wili ni yane. Anasahau ya kwamba Wach monego wago ka. Jambo na stahili atoke nayo. En Nyasaye otimo Ni chenye Mungu amemtendea. Haleluya. Haleluya. Ratego. Nakwar koga. Jukuu wa koga. Awinjo ka polo onego lor. Yes, hallelujah. Kata orwako jatich Nyasaye mo Eric. Ka intie paw ni ting'e badi malo. Kiluoro Nyasaye adier. Kopo ni iluoro Nyasaye adier. Kendo iwinjo teko maduong' mar wach man. Unasikia nguvu ya mkuu. Adwa ni ka in e dho ndara kacha kwane atwa kibiro mbele ka. Nataka ukiwa pale kwa barabara piga hatua ukikuja huku mbele. Ne ng'ato ang'ata man we nyiero gini koro kalo nyiero. Wacha kucheka hii sasa imepita. Nyaka jok man kagi, nyaka jok man kagi. Adwaro koro adwaro ji kate. Nataka watu wote hapa sasa. Ji te mochung' e dho ginene kacha ka. Watu wote ambao wamesimama pale. Ji te mochung' e dhoge kacha cha. Wote waliosimama pale. Tima tima mane sechano Karibu timo na tent. godhiambo. Jok mobedo e wi kidi gi be winja. Wenye wamekaa juu ya jiwe, je, mnanielewa? Njoni tu huku. Haya kuma intie no kibiro mbele. Toka tu mahali huko ukikuja hapa mbele. Tulie chona kibiro mbele nikech koro wadwa yalo Yesu. Songa tu ukikuja mbele kwa ajili Mungu anataka kuhubiriwa. Nyasaye mondo ogwedhu kubiro. Mungu awabariki mnapokuja. Nyaka joma pod ochung' e toke kacha ka. Hadi wale ambao bado wamesimama kule nyuma. Ng'at mochung' moyiengore e ginene. Wewe ambaye umejimegea Moyiengore e pale. signboard. Wewe ambaye umejiegea kule kwa signboard. Songa tu hapa karibu. Ting'e badi malo kuma ka intie kama. Inua mikono mahali huko. Ng'ato ka ng'ato adwa neno kiwuoyo gi Nyasaye. Nataka nione ukinena na Mungu. Mondo ni mosiko. Unastahili Bwana. Winjore. Wating'i malo Yesu winjore. Wating'i malo. Winjore. Wating'i malo Yesu winjore. Ting'i badi malo. Wating'i malo. Winjore na. Wating'i malo godhiambo winjore. Wating'i malo Yesu. Winjore. Tinga tinga badi malo ni Yesu. Winjore. Wating'i malo. Wuono winjore na. Ating'i malo Yesu winjore. Ating'i malo. Winjore. Wating'i malo winjore. Ting'i badi malo. Wating'i malo. No winjore na. Ating'i malo Yesu winjore. Wating'i malo Baba. Winjore. Yeah. Wating'i malo winjore. Yeah. Wating'i malo. Atego winjore. Ating'i malo godhiambo winjore. Wating'i malo ratego. Winjore. Ting'i badi. Wating'i malo winjore. Yeah. Wating'i malo. Wana winjore. Ating'i malo Yesu winjore. Ating'i malo. Winjore. Wawuogi Nyasachwa. Wating'i malo winjore. Wating'i malo. Simba nyaka miduo. Simba nyaka miduo. Simba nyaka miduo. Simba nyaka Wuono miduo. simba nyaka miduo. Simba nyaka miduo. Teweyo simba nyaka miduo. Simba nyaka Duogi miduo. dalo simba nyaka miduo. Simba nyaka miduo. Yeah, simba nyaka miduo. Simba nyaka Ine miroma simba nyaka miduo. Simba nyaka miduo. Yeah, simba nyaka. Wawuogi Nyasaye. Nyaka miduo. Yeah, simba nyaka miduo. Simba nyaka miduo. Teweyo simba nyaka miduo. Simba nyaka Ine miroma simba nyaka miduo. Simba nyaka miduo. Teweyo simba nyaka miduo. Simba nyaka Duogi dalo simba nyaka miduo. Simba nyaka miduo. Yeah, simba nyaka miduo. Simba nyaka Odhiambo ne simba nyaka miduo. Simba nyaka miduo. Teweyo simba nyaka miduo. Simba nyaka miduo. Ting'e badi malo kamane Yesu ratego. Wawuogi Nyasachwa godhiambo. Nena tuna Mungu wetu kwa jioni. Hey! Ah, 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 ah. Bwana wewe tu, ewe Yesu wa ting'e badi malo, niende wapi, nifanye nini? Ewe Yesu wa ni wewe tu. Bwana ni wewe tu, ewe Yesu wangu. Ting'e badi malo ne Yesu ratego. Wawuogi Nyasachwa mogik. Nena na Mungu popote uliko. Oh. Jina lako litukuzwe milele. Asante kwa sababu ya uwepo wako. Seche moko Yesu nyalo deko. Iromo jaler mar joler. Ting'e badi malo ne Yesu Nazareth. Wamiyi duong' moromo kodi. Kech moko manie ngimawa. Iromo komanda mar lweny. Odeko ne Lazaro, Lazaro chier kadu. Ah, Yesu yaye. Ting'e badi malo ne Yesu. Johana manotiso Yesu odeko ne mong'ado ng'ute. To kata in samoro nyalo deko Onyalo deko ma ji luongi misumbane. Ah, Yesu. Onyalo deko ma ji luongi migumbane. Erokamano kuom Zebulun. Samoro deko ni miloko ringero e gweng'. Ah, Yesu. Ah, Yesu. Onyalo deko ma ji wachi kikalo. Tinga tinga badi malo ni Yesu Simba. Inua tu mkono kwa Yesu Simba. Modog ni ja Nazareth. Utukufu kurudie Yesu Nazareti. Chunywa oluori Roho yetu inakuheshimu e Mungu. Iwinjori Nyasaye maratego. Adwa ni wawache wach moro e nyim Nyasaye kiwuoyo gi Nyasaye kuom weche duto te. Nataka tuseme jambo fulani tukinena Mungu popote uliko. Thank you Jesus, we worship you. Erokamano Yesu We wasedendi. glorify your name Wasemiyo nyingi duong' because you are God. nikech in e You Nyasaye. reign forever. In Nyasaye matimo nyaka Thank you chieng'. Jesus Erokamano Yesu because of your prayer nikech die in mari. this place Iyud duong'. that you take preeminence. Nyasaye mondo ikaw loch. You reign Mondo ikaw loch. forever. Ma nyaka chieng'. Forever. Ma nyaka chieng'. Forever. Ma nyaka In chieng'. Jesus' E name. nying Yesu. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Ting'e badi matek igo hallelujah nying Yesu Kristo. Inua mikono ukisema haleluya kwa jina la Yesu Kristo. Kawuono Nyasaye maratego Leo Mungu mkuu mwenye nguvu limo dala mar Mbita ametembelea mji la obiro Mbita, timo gimoro atatenda kitu ne jal modong'. kwa yule aliyebaki. Haleluya. Haleluya, Obiro timo gimoro atatenda kitu kawuono. leo. Haleluya. Haleluya, Arwako jatich Nyasaye. tunakaribisha mjakazi wa Mungu Nyasaye osewiro ambaye Mungu ashapaka owuo gi koth Nyasaye. nene na mbegu la Mungu. Haleluya. Haleluya, Ka in gi wach moro kiwa na jambo yeyote teko ni e hema. ambayo kuna nguvu ya Jehova imani, ni e hema. Jehova kwa imani. Haleluya. Haleluya, Haleluya. haleluya, Haleluya. haleluya. Teko Jehova. Nguvu ya Jehova Awinjo ka en e hema. nimesikia kwa Obiro imani, timo gik madongo. atatenda miujiza. Arwako jatich Nyasaye. Kabisa mjakazi wa Mungu Apostle Joel Makodalo. Apostle Joel wa Mondo Kodalo, owuoye gi weche ma Nyasaye nene omiye. kwa maneno Mungu amepatia Godhiambo sani. jioni ya sasa, Kendo kik idhiyo. usiende Mondo iwinj kaka Jehova usikie wuoyo. jinsi Jehova ananena. Haleluya. Haleluya, Haleluya. haleluya, Haleluya. haleluya. Gima chanda gi jothurwa Kinachonisumbua na watu wetu, ginyalo winjo maber sama dhano miel wanaweza sikia vizuri wakati watu wanacheza, kendo ginyalo chokore kabisa wanaweza kukusanyika zaidi kogik sa wach midwa noyal ikitimia wakati ambaye neno inataka kuhubiriwa, wach manyalo kelo resruok ne dhano neno ambayo inaweza leta ukombozi kwa mtu. tiyudo ka jomoko nigi haraka maloyo haraka mar thuol Wengine wako na haraka kushinda haraka ya sima. ma kata kipenje kumodhiye Hata ukimuuliza mahali anaenda, bende ok onyal lero maber hata hawezi fafanua. to mano bende ok chand jainjili Hata hiyo isumbui mwana wa Injili. an madwa yalo ka Mimi ambaye nataka kuhubiri hapa, kaja klas ang'wen nikiwa kwa darasa la nne tachako madho ndawa nilianza kukunywa sigara. kaja klas auchiel Nikiwa kwa darasa la sita tadonje njaga nikaingia kwa bangi, wach manogo koda neno ambaye ilitua nami, matieko klas aboro mana kidam kidam ambaye nimemaliza darasa yangu ya nane kama naenda kidogo kidogo tu. mano miyo gik mabeyo ma somo nyalo miyo ng'ato ne ok ayudo Ikafanya yale ingeweza kupata masomo ipatie mtu sikupokea mimi, to wach madwa yalo ka bali neno nataka kuhubiri mahali hapa osemiya abedo dhano imeshanifanya nikiwa binadamu nyaka ne wara higni prariyo gi wiye mokalo tangia niokolewe mwaka ishirini na iliyopita. asebedo janeno kuom gik mabeyo ma wach midwa yal kani osetimo Nishakuwa mwenye ushuhuda kwa yale mazuri, kwa neno ambayo inataka kuhubiriwa hapa, ishatenda. An kod owadwa monyuolwago en e chokruok ka Niko na ndugu yangu ambaye tumezaliwa naye ako mkutanoni huu, en be en pastor ofwa e lwete kamane Yesu ye pia ni mchungaji apate kwa sheria mkono wake. an nyaka gi chiega be en be en kamoro kae machiegni Naye hata mchumba wangu, mke wangu uko hapa pahali, en be oko chiega be ndiyo huyo mke wangu en aena but en aena but yuore ka ako karibu na shemeji yake. koro warruok Sasa uokovu madwa madwa mondo ayale matin ni nataka nihubiri kwa kidogo, aseneno gik madongo motimo nishaona makuu anayetenda. omiyo chunya gombo nasome muma moro madundo Natamani nisome agano kwa ufupi. ok an jayalo mawacho thore ahinya Mimi sio mhubiri ambaye anasema mingi zaidi. ng'ama chwe wuoyo machuok Yule mnene hunena kwa ufupi, kisha kisha nena kwa ufupi, kelo weche moko mowinjore analeta maneno ambayo inastahili. ondike e kitabu mar Mariko abich prariyo gabich Imenakiliwa kwa kitabu Mariko 5 aya yake 25. to dhako moro Mke fulani Mane iye osechwer higni 12 ambaye alitiririkwa na tumbo kwa miaka 12 nosechandore malit e lwet jothieth alishasumbuka zaidi kwa mikono ya watibabu mang'eny wengi sana kendo notieko gik moko duto mane en go na tena alipata kumaliza yale yote alikuwa nayo ne ok okonyore bali hakupata usaidizi to tuone nojimbore bali ugonjwa wake uliuzidika kane owinjo umb Yesu aliposikia uvumi wake Yesu nobiro kang'eye alikuja kwa kinyuma yake e dier oganda kwa umati momulo lawe kisha akagusa pindo nimar nowacho ni kisha akakiri ya kwamba kata kamulo mana lepe hata nikiguza tu pindo lake anakuo nitaremiwa gikanyono rembe machwer nogik hapo hapo tu damu ambayo ilikuwa inatiririka ilisimama mong'eyo akafahamu mong'e ringre ni osechange e tuone akajua mwilini mwake ashaponywa katika ugonjwa wake to Yesu kong'iyo e ni e, Yesu kong'iye ni teko oa kuome Yesu alipomtazama kama nguvu ulimtokea kong'eyo nolokore ei oganda akifahamu alipata kugeuka kati ya umati kowacho ne jopuonjre niya akisemea wanafunzi wake ya kwamba weche modong' ang' naler kadhi ting' lweti mondo alem erokamano kuom yawo polo mane wiwa erokamano kuom yie mondo ayal wachni erokamano nikech isebedo osiepna gi lala onge kamoro amora mane iseora mi uyie mondo adhi kenda wasebedo osiepe nyaka ne wayudre erokamano Nyasaye kuom miyo Yesu duong' erokamano Roho Maler kuom miyo Yesu duong' kuom chango tuoche kendo timo honni gi ranyisi apaki koro adhi alie chokruogni e nying Yesu Kristo ma jawar waduto wawach na amen agoyo ne Nyasaye erokamano kod odhiambo maber kendo mokwe kuom nyinga iluonga ne Joel Juma Odalo anana jajigo piny mwalo Kanjira Kanjira Ajigo kamano Yesu waro chunya asomo wach moro e kitabu mar Mariko wach manotimore e kinde mar wuoth mar Yesu wach manotimore ka Yesu pod nie piny Yesu ne wuotho kadhi kamoro mana kaka kawuono biro Mbita kama to kanochopo e gweng' moro mane dhako moro mane nigi chandruok oyudore to dhakono nosega winjo umb Yesu kaka muma mar Nyasaye lero ne nosewinjo umb Yesu nosewinjo ne Yesu timo ne ji maber nosewinjo ne Yesu chango joma tuo nosewinjo kuom jomoko gik ma Yesu timonegi en be nowuoyo chunye wuod Omolo ne owinjo ne Yesu ma jatim ne ji maber no biro kalo machiegni kod gweng'gi to paro kaka osetiyo kod mwandu oparo kaka oselimo ute jolemo oparo kaka oserwaye kod dipak dhakoni kanene tanena nena dhako lona manokendi kaka ikendo mon moko kendo sama ne remo chako wuok kuome noyude ka en kama osekende. Aneno e chunya ka remo ni chakore. To dhakoni ne paro ni en remo ma kawaida. Ma mon dhi godo limo limo Nyasaye koro yamo kanyo. Nikech gijadhiga limbe dwe ka dwe. Gidhi ng'iyo kaka polo chalo. To bang'e ndalo moko adek kata juma moro achiel giduogo. Koro remo ni okalo juma achiel. Remo ni okalo jumbe ariyo. Remo ni okalo dwe. Gichako nene ka ok en kawaida. Omiyo gichako dhi e klinik ma kawaida. Ka ginyalo yudo vidonge ma ginyalo chungego. Mak mana remo ni nochako golo harufu. Manyiso ni koro ok en gima kawaida. Apako Nyasacha e chokruok. Remo chwer magi kama koro dichuo ok nyal riwore gi chiege. Ne gichako dhi osuptende madongo. Mano bende notamore. Ne gichako limo ka jolamo. Mano bende notamore. Ne gitiyo gi pesa mane gin go e bengi. Ma pesa norumo. Ma gichako uso gige ot. Kech Mumba wachona niya, ne giuso gigegi mane gin go. Ka gidhi ka dichuo dwaro ngima mondo mi chiege mohero tagone ruoth erokamano. Nyasaye manyalo limo gweng' moro ka ng'ato lweny oloyo kawuono ok anawuo kuom dhako ma iye chwer nikech samoro e chokruogni onge ng'ama iye chwer mak mana ng'ato ni kod the issue of the blood. Somebody have an issue. Ng'ato nyalo bedo kod issue to ok en issue mar remo, en issue mar tuo. Haleluya! Tuo machame mano ochakore matin tin to gino oselidho kode, oseteme kod vidonge to tamo wang' vidonge, osechune mondo odhi kajuoga mondo mi omeny ne tuoneno. O to koseyudo chang, mano wach mosegik kode, mano wach mosedhi kode, mosechopo kode kama oparo ne jomoko lawe, en gima osemaye kwe, moparo ni en koro gik tung' kendo onge kod duoko. Sama mama ni nowinjo ne Yesu ma wuod Nyasaye, Yesu kale gweng' moro, wachne noromo chunye, nochune mondo owuo kende, mowacho ne an ema gini tima, an ema asetemo kod thieth to tamore. Tawinjo Yesu ma jatim maber. Kawuono kayalo mbita, nitie joma nigi weche, nitie joma nigi weche ma jasigu noimo gigo. In be nokendi mana kaka ikendo mon moko, mak mana kigik e keny, kigik e keny to gimoro timore ni jachien obedo e iyi, koro ok inyal mako ich, remo be ok inyal neno, jachien odagi. Mano wach miyo iseomo yath nyaka lego, kendo kiyawo pier kitanda to in kod yedhe moko, yedhe mimadho nyaka mag Masai mondo mi yud ngima to tamore. Chunya tawinjo ka ngima. nigi lwete. Chunya tawinjo ka ngima. Nikech abiro yalo ng'ama nigi tekono. Chokruok ting'e lweti kama ne Yesu. Fwaye kama ne Yesu. That woman, that woman, he was having an issue, and the issue was the blood. The Bible says he was struggled. She visited every hospital in that area because of the sickness, and she did not get well. But the Bible says one day she heard of Jesus. Madhi yalo kawuono nowinjo kuom Yesu ne Yesu jatelo simba kalo gwengegi oka oka haleluya akiene nowinjo ka Lazaro wuoyo ne Yesu makalo ni Yesu nolimo dalawa awinjo ka nyiminega wachona ni an nasetho ma ok anyal kendo nasetho moika to Yesu makalo ni jatelo nodonjo dalawa nawinjo nochung' achung' e dho liel to luonga luonga achiel. Sufuria alot bende wawuoyogo mwaywa ite mwanyiso ni ibiro tedo alot ka wadwaro. Sufuria ya mboga tukanena naye tukamwambia wewe utapika mboga tukitaka. Amen. Amen. Ating' lweti kama ne Yesu. Sasa inua mikono juu kwa Yesu. Muma mar Nyasaye wacho Maandiko ya Mungu inasema chieng'ono Yesu ne wuotho hiyo siku Yesu alikuwa anatembea. ka jaber mar Nyasaye ne wuotho Mrembo wa Mungu alikuwa anatembea. to yudo dhako ma geno geno lalne Akapata mama tumaini limepotea. higni 12 pok oriwore gi dichuo. Miaka 12 hajakuwa pamoja na mume. Dhako manouso gimoro amora mane en godo. Akauza chochote alichokuwa nacho. Dichuo noringe mobole moweye. Mwanaume akatoroka akamwacha. Sama dichuo nobole moweye Wakati mwanaume alimwacha pale, to winjo ne nitiere ng'ato akasikia kunaye mtu kata e chokruogni hata kwenye mkutano. An gadiera ne ok nyal koso Niko na uhakika haiwezi kosa. dhako mane dichuo ringo Yule mama ambaye mzee alimtoroka kendo weye gi nyithindo adek odak e senta ka akamwacha na watoto watatu wako hapo. Chuore dhako moro emodak godo Mzee wake kuna mama anaishi naye. tagone simba erokamano. Lakini nashukuru Mungu wa Bwana. Jal mabiro yalo man gi lwete Yule nitahubiri aliye na mkono. onyalo dhi mom dichuo kata remba Anaweza enda alete mzee hata remba. uchako duogo e lweti kendo. Alete kwa mikono yako tena. Muma wacho ne dhako cha ni kod issue Maandiko yanasema yule mama alikuwa na jambo. macha ne mar remo Ile lilikuwepo na damu. to in inyalo bedo gi mar chandruok. Wewe unaweza kuwepo na shida. Inyalo bedo gi mar lweny e ot. Unaweza kuwa na vita kwa nyumba. Inyalo bedo maonge kwe e ot. Utakaa bila amani kwa nyumba. Odhiambo kayalo sani Jioni nikihubiri. en issue mane ma jachien oketo e dhorangai. Jambo gani pepo ameweka langoni mwako? Odhiambo kayalo sani Jioni nikihubiri. en issue mane Ni jambo lipi? wach mane ma jogweng' wuoye Ni neno lipi watu wananena? wach mane ma nyiminegi wuoye Ni neno lipi madada zako wananena? wach mane ma nyuolani wuoye. Ni neno lipi ukoo linanena? Wan kodalo Kule kwetu Kodalo, kodalo kama ne wahaye mahali tulitoka, wan nyithindo abiriyo tuko watoto 7. To onge kata manonyono sekondar. Hakuna yule alienda hata alienda hata secondary. An ema natemo magiki aboro. Mie ndio nikajaribu nikafika darasa la 8. To an ema giki aboro ni an be arem. Na mimi pia nimefika darasa la 8 na pia nime Owadwa mating'o lwete ni be nogiki abiriyo. Yule anainua mikono akafika darasa la 7. Owetewa madongo be nogiki abiriyo. Wengine wakubwa wakafika darasa la 7. Wan nyaka gi ja klas 2 dalawa. Sisi tuko mpaka na darasa la pili kwetu. To ang' Yesu madwa yalo ni. Yule Yesu nataka nimhubiri. Umuga ni ang' odonjo dalawa. Jabali akaingia kwetu. Sama nodonjo dala Wakati akaingia kwetu, to wayie mondo warwake. tukakubali tumkaribishe. Sama ne warwako Yesu. Wakati tulimkaribisha Yesu sama ne warwako. Yesu, tulipomkaribisha Ajabu nochako kelo gik maonge. ajabu akaleta vitu. Ei kodalo. Iwinjo wuod Omolo. Unasikia mwana wa Omolo, Sani ei gweng'wa mar Ajigo. hapo kwetu Ajigo Onge dala man gi geche mang'eny. hakuna boda iko na magari mengi Ma ok kodalo kama wae. kama sio Achego onge yawuot ng'ato man gi geche mang'eny ka ok yawuot odalo kech an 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 gi gari owadwa ni nigi gari owadwa machielo nigi gari apako Yesu Yesu madwa yalo ni en kata kodonje dala kama somo onge onyalo gero maute mareba mane inyalo ne ka jomoko inyalo yude dala man piny kama jomosomo onge Yesu mayalo ni en kata kodonje dala moyudo ka certificate onge to en onyalo donjo onyalo donjo gi atuchi moro biro chuna yali Yesu ok ang'eyo ne ni siu mane ma jachien okete ngimani samoro en mar njaga imadhe ma samoro ok ing'eyo iwinjo wuod Omolo wayal Yesu kech ang'eyo gima onyalo timo muma wacho niya kamoro amora mane Yesu dhi Yesu ne timo maber kata ibed nyathi ma nyako isechandori mbita isechandori sindo isewuoyo thebolo e dho nam dichuo mayudi mondo odag kodi onge matieko kodi aje manitie isewilo chuonde onge mosekawi mosetero dhiang' dalau in kae dho nam nyathini ma nyako be opong' en bende en e dho nam samoro kibedo piny e dala ineno gik matimore samoro chunyi wuoyo iwacho ni anta ang'o ma notima ang'o ma notimo ne nyithinda manyiri an nachwanyo nade ang'o anago kanye momiyo dalana chalo kama anyalo paro kapod watindo samoro ka koth chwe minwa go tike jek kama wadhi buore onge wuonwa ng'wedo chae to konyruok to onge agone simba erokamano sama Yesu nomwomo sama Yesu nomwomo sama Yesu nolidho manolidho modonjo gik mane ok nyalre ema koro nyalore sama yale ni wuod Omolo agero ne minwa ot mar mareba ma jogweng' kuro jogweng' kuro giwacho ni chalo nade kayalo Yesu tayalo jang'wono kayalo Yesu tayalo ng'ama nyalo biro wow! Hallelujah! Ng'ama nyalo timo ng'wono. Increase me some punch. Increase my voice. I want to preach. I want to preach King Jesus. The one who was, the one who is, and the one who is to come. Is the same yesterday, today, and forever. He is alive. Jesus is alive. He is alive. Even this evening, awinjo tiende oyudo mama cha mama cha chunye chandore chik mar jolemo wacho niya ng'ama wuok remo ok onego donj kama ler chik lemo tame to mama cha wacho niya an ok adhi kama ler an adhi ir ng'ama ler dhi kama ler gidhi ir ng'ama ler gigo ariyo opogore chieng' cha nowuoyo e chunye kata chokruogni min jandulme nyalo wuoyo e chunye kata chokruogni lur nyalo wuoyo e chunye kata chokruogni wuoyo e chunye mawach niya, an ema pango line, ah, oroma, kawuono abiro dhi ayalo ni yamiyo. Ng'ato nyalo wuoyo, onyalo wuoyo, ng'ama lweny oromo nyalo wuoyo, ng'ama tuoche oromo obed amiba onyalo wuoyo, ng'ama ndulme nyalo wuoyo e chunye. Anaweza nena rohoni mwake. Nyako madak kende oromo Yaani msichana kuishi peke yake imemchosha. nyalo wuoyo e chunye. Anaweza nena rohoni mwake. Mama cha nowacho niya, Yule mama alisema, abiro dhi kenda mimi nitaenda peke yangu mondo amul ili niguze kata mana riek lawe, hata pinde la nguo lake, nikech kopo namulo kwa maana nikiguza tang'eyo e chunya najua rohoni mwangu nasechango. nimepona, Ang'eyo kanye nimejua wapi. ono chakore gi e chuny. Yaani ishara inaanza kwa moyo. Kidwaro gimoro kuom Nyasaye, Ukitaka kitu kwa Mungu chakore gi e chunyi. inaanza moyoni mwako. Ong'e chunye Anajua moyoni mwake, ni kang' amulo riek lawe nikiguza pinde la nguo lake tasechango. To ang' olidho. basi akanyemelea. Ng'ene gimomiyo nolidhi? Unajua kwa nini angenyemelea? Nitiere jochik mag lemo, Kunayo wenye sheria ya maombi, jodolo wakuhani nene wanamtazama. Giwacho ni mama ni dong' yie chwer. Sio mama anatoka damu, Ang'o miyo odhi ir Yesu? mbona anaenda kwa Yesu? Koro akia ni norwako, akia ni chieng'no norwako buibui Sijui hiyo siku alivaa buibui mondo kik ing'e ili asijulikane, umore. akajifunika. Wacho ni an ema oroma, Mimi nimenichoka, an ema jirende nyiera, mimi ndio majirani wananitusi, an ema chuoro weya, mimi ndio mzee ameniwacha, an ema onge nying e gweng'wa, sina jina, an ema kawuono mimi ndio leo abiro dhi kenda, nitaenda, abiro dhi nitaenda, kaonge ng'ama omako lweta, hakuna aliyenishika, Kata ji ng'iya abiro dhi. hata wakinitazama nitaenda. Utwe suka lwang'ni huyo bang'e o to kodewo wacho ni abiro dhi, abiro dhi, abiro dhi. Sama nochopo gi kadieng'e Yesu to ang'o mulo rawe komulo law kama to winjo ka teko otwoyo remo gikanyo no nowinjo kochango. Yesu bende owinjo ka teko owuok kuome, ang'o lokore ma ang'o penjo ni ng'ama omula. Petro wacho niya, Rabbi, don't speak like that. We have a lot of people here and people are touching you. Jomoko bende dhiri. Don't speak like that. To Yesu wacho niya, ok awach ng'ama odhira, ok awach joma diya. There's somebody who has touched me. Who's there's somebody who has touched me? Because my life is not the same. There's a virtue. There's a virtue who has come out of me. And I know when the virtue leave me, when the virtue leave, I know there's somebody who has touched me. And that woman, she came out and she cried, Rabbi, Rabbi, I am the one who has touched you. Rabbi, Rabbi, it is me. It is me. And Jesus, he said, yes, I knew. I knew. I knew. Even in this meeting, hallelujah. Nitie joma dhiro Yesu. Nitie joma dhire. To nitie ng'ato manyalo mule. Mule gi chandruok. Inyalo mule godo. Bartimeo nomulo Yesu. Chieng' moro Bartimeo obedo piny. Bartimeo obet kaka ojabet. Okwecho, okwecho, to winjo koko ma ok kawaida, ok onyal neno. To penjo niya, mano koko mane? Mano koko mane? To ng'ato wachone ne mano Yesu ema kalo. To kowinjo ne mano Yesu, to ang'o wacho niya, kamano Yesu to kecha, okecha. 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 To go koko. Yesu. Majakwa Daudi. Have pity. Have pity on me. To joka wacho ni we go koko. We go koko. Rabikalo. Rabikalo. Abiyo kodeo. Ugaga koko. Gimoromo ng'ato. Kata e chokruogni nyalo chuni owuo. Gimoromo ng'ato. Kata e chokruogni nyalo chuni oywagi. Kata jirani neno. Yesu! Yes! Kecha! Hey! Kecha! Kecha! To koko ne ochopo it Yesu. Na kelele yake ikafika masikioni mwa Yesu. To Yesu penjo ne to mano ng'a? Yesu akauliza huyo ni nani? Ni mano Bartimeo. Huyo ni Bartimeo. Jakwecho cha Yule mwombaji oluongi. Amekuita. Yesu wacho ni wachne uru bi. Mwambieni aje. To kowinjo ni Yesu dware. Aliposikia Yesu anamwita. The Bible says Andiko inasema he tears the whole garment. akararua mavazi yote. Noyiecho lepe mane en go Alirarua mavazi aliyokuwa nazo. mobolo piny. Akaangusha chini. Wacho ni ng'ama luonga ne ok adhigo gi lep kwecho. Yule anayeniita siendi nao na mavazi ya kuomba. Adhi ka an gi chuny moikore chuth Naenda nikiwa na roho na nafsi iko tayari. ni konya. Anaenda kunisaidia. Kochopo openje ni idwa natimni ang'o? Nataka nikutendee. Wacho ni ruoth adwa nanen. E chokruogni Kwa mkutano be nitie ng'ama ibiro penj wach? kuna mtu anaweza ulizwa jambo. Be nitie ng'ama riembo apiko gi certificate? Kuna mtu anaendesha pikipiki na cheti. Mariembo apiko gi certificate. Anaendesha pikipiki na macheti. Ok awacho ni riembo apiko rach. Sijasema ni mbaya kabisa. Tiriembe gi certificate. Na unaiendesha na una cheti. Mane min ouso puodho mondo opuonjigo. Ile mama aliuza shamba akusomeshe na. Kendo iriembe gi certificate adier. Unaiendesha na cheti kweli. Miriembo no be ok mari mar ng'ato. Hiyo unaendesha pia sio lako ni la mtu. Kawuono nitie ng'ama nyalo mulo Yesu. Mtu anaweza gusa Yesu. Nitie ng'ama nyalo mulo Yesu. Mtu anaweza kugusa. Inyalo mule. Inyalo mule. Inyalo mule. Anena mule. Anena mule. Nomulo dalawa. Nomulo kodala. Nomulo kodala. Yesu nomulo kodala. Chieng' moro achiel ambiyo ni obiro dalawa. Owetegi pok owar. Oneno kowetego owar. Oyudo ka wachiemo e mesa achiel. To ang' opimona koa dala. Odalo Nyasaye molimo dalauni. Nikech an owadwa maduong' emokwongo gwedha gi gari. Ochako omeda gari moro. Gari mar adek ema ng'iewo gi pesana. Mano owadwa monyuolago. Koneno kowara. Oneno kawuotho gi Yesu. To wachona miyi gari. Gir minwa mowuok e ich achiel. Yaani kitu ya mama yangu tumetoka nayo tumbo moja. Kapod en gi gari achiel omiya gechege ariyo. Kama kuna gari moja akanipa yake mbili. Which issue Ni jambo gani do you have? uko nayo? And in this meeting, Na kwa mkutano huu we have somebody tuko na mtu who is going to settle it. anaenda kuiweka iwe salama. Ting' lweti malo ne Yesu. Inua mikono yako kwa Yesu. Odhiambo ni, odhiambo ni ber. Jioni huu, jioni huu ni njema. Ng'ato dwa mulo Yesu. Mtu anataka kumguza Yesu. Ndiko wacho ni yie a kuom winjo. Maandishi yasema imani inatoka kwa usikivu. To gima ng'ato winjo en Yesu. Yule mtu, kila mtu anasikia ni Yesu. Dhako cha noyudo ono mar chang. Yule mtu alipata miujiza ya uponyi Noriko osewinjo umb Yesu. kwa kuwa alishasikia uvumi wake Yesu. Ratego wuod Nyasaye. Jabari mwana wa Mungu, Jateko ma jalok sigand ji. mwenye nguvu ambaye anabadilisha historia ya watu. Yesu ok wach kaka nyula ni wacho. Yesu aneni jinsi kwa unanena. Yesu ok wach kaka jodala wuoyo. Yesu aneni jinsi wanakwenu wananena. Anyuola ni mowacho ni ok ibi nyalo. Injili biro yal ma kata wasigu odagi. Injili itahubiriwa hata maadui wakatae. Jachien oseng'e gima nie anga. Shetani Kaidho koidho ndege mar Air Force One. Yawuoyi mariek mag super power mag loka Amerika biro Kenya ka koidho ndege. Giidho Air Force One. Yawuoyi ringe muya koidho KQ. Ng'ama odelo wuoyo kuome godhiambo. Ratego noidho yamo ka ok oidho ndeke ng'ato. Mae momiyo waluonge na ajuoga mar ajuoke. Nikech ajuoke mathuro kaka wuotho e dier namni. To giwuotho e nam ka giidho meli. Ging'ado loka ka giidho feri. Wanavuka ng'ambo ingine wakipanda feri. Odhiambo wachungo ng'ama nowuotho e wi pi ka ok oidho adoro. Jioni tumesimamisha yule anatembea juu ya maji kupanda kitu. Odhiambo papa ber kata jochiende wigi otemo waya. Uwanja ni mzuri, hata shetani anasikia dalili. Dhakono noriko osewinjo umb Yesu. Huyo mwanamke alishikia uvumi wake Yesu. Nowinjo ni Yesu ong'ado nam gi jopuonjre. Alisikia Yesu amevuka bahari na wafuasi wake. Ratego oidho meli oidho yie. Mwenye nguvu alipanda mashua. Ratego oidho yie. Mwenye nguvu alipanda mashua. Apako Yesu jawar. Nimesifu Yesu Mwokozi. Sindala rwa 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 rwak tarubo bwana. Nivikwe na tarubo mchungaji. Apako Yesu ruoth. Nimesifu Yesu mfalme. Ne! Tazama, Ratego oidho yie. kiongozi amepanda mashua, Odonjo e yie gi jopuonjre. akaingia mashua na wafuasi wake. To ka gigik e chuny nam. Walipofika kati ya bahari, To kaka nitie chandruoge ma jatingo wigi malo. sisi kunazo shida ambazo zinainua kichwa. Yamo notemo limo Yesu. Dhoruba zikajaribu Yesu. Jopuonjre ni e yie kanyo. Wafuasi wako pale ndani ya mashua. Chieng' onogo ratego chalo gima nindo tero. Siku hizi amejifanya kana kwamba analala. Ratego ng'ama kojok to kuongo we ji yanyi. Yule ambaye akinyamaza na wacha kwanza watu kwa kutusi, Kojok ni ok obi haraka to kuongo we ji wuoyo. akisema kuja haraka na ngoja watu wanene, Kojok ni ok oa malo to kuongo we jirani yanyi. sema nukijua na wacha kwa jirani ya kutusi, Okuongo chalo gima nindo tere. akajifanya kana kwamba analala. To Petro ka Jona gino paro. Na Petro kajona wakafikiria, Nyasaye ma ng'ato nyalo paro ka ji oringo. Mungu ambaye mtu anaweza waza kama watu wamekimbia, Nyasaye ma ng'ato nyalo paro ka joma nyocha konyi oweyo. Mungu ambaye mtu anaweza kumbuka wakati waliokuwa na kusaidia wamewacha. Wachna ni haleluya. Sema haleluya. Ndiko wacho ni odalo. Andiko linasema ya kwamba nalo Giparo Yesu nyarombo. wakakumbuka Yesu mwenye kondoo. Petro ka Jona gini penj wacho kendgi. Petro kajona wanasema peke yao, Giwacho ni wanimo nang'o to ratego ni e yie. wanasema tunazama sababu gani? Kiongozi ako kwenye mashua. Iluongo ni Yesu ka entie to mambo sawa sawa. Wanaitwa Yesu akiwa mambo ni sawasawa. Sama ne giparo mondo iluk mondo giluong meneja. Wakati walikumbuka waite maneja. Yesu minyalo luongo ka ok idew jirani. Yesu ambaye unaweza ita bila kujali jirani. Kech pilote monyalo riwo to sida ok oriwo. Mtu anaweza unganisha mwanaume lakini shida haunganishi. Ne giluongo Yesu kaonge formula. Waliita Yesu bila formula. Gipenjo ni japuonj ingere iling to watho. Wakamuuliza mwalimu, mnyamaza, tunakufa. Mit ratego wiye otimo waya. Ndipo yeye kichwa kimefanya waya. Yesu simba mar dhood Juda. Yesu simba wa kabila wa Yuda Iluonge ni jateko mar lweny. anaitwa mwenye nguvu wa vita. Isaya luonge ni jabura maono. Isaya anaitwa mwenye kumu kuu, Iluonge ni nyalo mar gik ma ok nyalre. anaitwa uwezo wa yale wasiyowezekana. Sama noting'o wiye. Wakati alinua kichwa Maratego ng'iyo yamo gi wang'e. akatazama midhuruba na mawacho, Yamo nomako birek. dhuruba ilikamata bireki, Ma yamo wacho napaka napaka weya. dhuruba ikaambia mawimbi ni wachi. Ng'ama oting'o wang'e no jachwech. Yule mwenye ameinua kichwa ni muumbaji. Mano jal ma kochomo dala gi ng'ato. Huyo ni yule ambaye akilenga boma ya moto. Yesu kochomo dala gi ng'ato. Yesu akilenga boma ya moto To ok okwa rusa kuom chief. aombi ruhusa kwa sifu. Yesu kochomo dala gi ng'ato. Yesu akilenga boma ya moto To ok okwa MC rusa. aombi MCA ruhusa. Ratego kochomo od dhako moro. Kiongozi akilenga boma ya mke fulani To ok okwa anyuola permit. aombi ukoo pameti. Abiro yalo Yesu. Nitahubiri Yesu. Iwinjo. Unasikia? Ratego sama noting'o wiye. Wakati alinua kichwa, Nyasach olang'o madhako. Mungu wa Olang'o Moke, Nyasach Koli ka John. Mungu wa Koli ka John, Nyasach Ugongo. Mungu wa Jogongo, Nyasach Nyasach Erika Wendo. Mungu wa Erika Wendo. Odhiambo piny ber. Jioni moja ni nzuri. Jatego ng'iyo yamo. Kiongozi akatazama anga. Yamo mako birek ma yamo ling ti. Mawimbi ambayo ikikuja ikakamata breki ikanyamaza. Odhiambo ni kata ibed gi tuo ma special. Jioni hata kama ukuwe na ugonjwa ambaye ni special. Tuo ma kidhi osiptal to in kende minwang'e ni in kode. Ugonjwa ambayo ukienda hospitali wewe peke yako unapatikana uko nayo. Tuo ma jo kaunti ma dakteche timogo research. Ugonjwa wa kaunti madaktari wote wanafanya research. Udong' tuo mari otamo osiptal. Imebaki ugonjwa ambayo imeshinda hospitali. Udwaro dakteche moidho ndege moa India. Nataka madaktari ambao umepanda ndege. Tuo motami ni dokteri gotieno. Ugonjwa ambao imekushinda huwezi lala usiku. Awili wan kod mon kod chuo man gi nindo ming'iyo. Awili tuko na wanawake na waume walio na ndoto ambayo inaopa. Jochiende nodagi ni doktere. Mapepo wale kataa hawezi lala. Kodwa nindo to muonyo Piriton 9. Akitaka kulala na meza Piriton 9. Wabiro yalo jamii yweyo. Tutahubiri yule ambaye anapata watu amani. Awinjo teko Yesu. Naishi nguvu ya Yesu. Chokruok wach ni haleluya. Sema haleluya. Nyasacho Nyasaye no ni ka Nyasacho dalo. Huyo Mungu yote wa Mungu wa dalo. Jatego jal mako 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 go wang'e yamo. Mwenye nguvu ambaye akitazama mdhoruba. To yamo mako birek. Mawimbi linapiga breki. Yamo no mako birek ma yang'o ling. Mawimbi lipiga breki ikatulia. Ma Petro kajono penjo ni Yesu ng'ama nadi. Petro kajono akauliza Yesu ni mtu aina gani? Yesu ng'ama nadi? Yesu huyu ni mtu aina gani? Makata yamo kapaka winje. Hata dhoruba na mawimbi yanamsikia. Yesu ng'ama nadi? Yesu ni mtu gani? Makata ja ukimi manopima moja ya. Hadi mtu wa ukimi aliyepima maana ameza tembe. Inwang'o nonyuolo nyathi mangima. Anapatikana na mtoto aliye hai. Yesu ng'ama nadi? Yesu mtu gani? Makata dhako monyuolo nyithindo te kwano ne migumba. Hata mke ambaye amezaa watoto wanahesabiwa ni watasa. Ratego malo mokelo ber. Mfalme akainuka akaleta wema. Sama dhako no nowinjo. Wakati mke alisikia napaka mar nam osemako birek. Ya kwamba dhoruba imekamata bireki. To winjo ni Yesu onyono piny gi rasi. Akasikia Yesu amekanyaga rasi. Odhiambo awinjo teko moro. Jioni nasikia nguvu fulani. Jolweny jomalaika onyono pap. Wenye vita malaika wamekanyaga anga. Jolweny anga gimoro wuothe. Anga kuna kitu inatembelea. Wasego road block ne jochiende nyaka mag majini. Asapi ya road ni mapepo ya majini. Kata obed jachien Illuminati. Hata kama ni mapepo za Illuminati. Haleluya. Haleluya. Ndiko wacho niya. Andiko inasema Nyasaye gwedho Atimba. Mungu abariki Atimba. Muma wacho niya. Biblia inasema ne dhako nowinjo. Ule mama akasikia ni Yesu onyono piny Gerasi. Yesu amekanyaga Gerasi. Kama nitie janeko. Mahali kulikuwa na mwenda simu. Janeko ma janeko janeko mang'olore gi kite. Mwenda simu anajikata kwa jiwe. Osiep kaburi ni. Rafiki wa kaburi. Mano kata dalau nokete kalenda mar tho. Hata kwetu kule kalenda ya kifo. En tho manego higa ka higa. Ni kifo ambaye inaua kila mwaka. En tho mok dwa neno joma riek. Ni kifo ambaye hataki kuona wale ambao wako na hekima. En tho madwa ne joma riek pichni gidong' e kor. Ni kifo ambaye anataka picha ya wale hekima wabaki kwa ukuta. Emomiyo aywago korgi Magowa. Ndiposa nalia kule mama Magowa. Mano dichuo mariek mobedo minista. Unajua alikuwa ni mtu ambaye alikuwa minista. Dichuo mobedo minista machiemo gi rais e mesa. Mume alikuwa anakula na rais kwa mesa. Ng'ama riek ma wiye bet. Mtu alikuwa na hekima mingi. Awuoro yembe kod apaka mandaloni. Nashangaa dhoruba na dhoruba wa kituisi. Udalo nitie joma ok onego tho mera. Udalo kuna wengine ambao wastahili wakufe. Nitie joma bumbu onego dong' mondo ywa dala oko. Kuna wengine wastahili wabaki waweze kuvuta boma. Magowa wuod jogem. Na unajua Magowa vijana wa game. Dichuo matho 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 ma vocabulary. Mume ambaye anazungumza kizungu ya vocabulary. Magowa minister to donjo puonjo university. Akiwacha minister akaenda kufundisha chuo kikuu. Upuonjo nyithindo kaka yang'o dhano. Anafundisha watoto jinsi ya kufanya operation. Magowa negi machak chieri. Magowa anakuwa na nakufufua. To sama yamo gapaka noting'o wiye. Wakati viruba walimuona. Wach moriyo matamo matamo kizungu. Unajua ni maneno ambayo yanashinda kizungu. Oh, chuny mapodho iluongo ni heart attack. Mioyo ambayo inaitwa heart attack. No mako ng'at mariek mogo e piny didek e lowo. Ilishika mtu ambaye ako na hekima akamwangusha mara tatu. Oh, Magowa tho to jodala gi neno. Magowa anakufa na watu kwao wanaona. Sama otho no to wadgi ma wuod min. Wakati anakufa na ndugu wake kijana mama pia. Mano dhi Amerika kobet e ndege. Ambaye alienda kule Amerikani kama anakaa kwa ndege. Biduogo kanibu to dhoge nie pamba. Yeye pia anarudi kama amekufa. Nitie jochiende mag tho. Kunaye mapepo ya kifo. Gin gidwaro ambulance man gi ribbon makwar. Wanataka ambulance ambao kuna Anaingia kwa bomu fulani kama wasichana wanalia. Emomiyo dala oparo Nyasaye. Ndiposa dala amekumbuka Mungu. Madichuo nyalo donjo go dalagi. Mume anaweza ingia nao kwao. Hey, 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 hey. Hey. Wachna ni haleluya. Sema haleluya. Nitie kawuono godhiambo. Kunaye jioni. Atimba nitie Nyasaye moro. Atimba kuna Mungu fulani. Ah, Yesu jaber. Yesu mwema. Ratego nochango Jagerasi. Suja aliponya mtu wa Gerasi. Dhako nowinjo ni kare Yesu chango neko. Mama ule akasikia Yesu, Yesu anaponya wenda simu. Kata obed neko mar juogi. Hata kama ni wenda simu ya uweo. Mabiro dwe ka dwe kata higa ka higa. Ama inakuja kila mwezi ama kila mwaka. Wan gi dhako mochung' ne juogi. Tuko na mama ambaye amewekwa kwenda simu. Hey, wan gi dhako mochung' ne juogi joka mama. Tuko na mama ambaye singawombe amewekwa. Dhako man gi dichuo mangima to gi dichuo mawuok ne ka e liel gotieno. Mama ako na mume ambaye ni mzima na mume ambaye anatoka kaburini usiku. Kochako nindo gi chuore to neno jaduong' moti ma tike otimo lwar. Akianza kulala na mume wake anaona mzee ambaye amekonda. Oneno tipo mar ng'ama oti madwanye ei onget. Anaona kivuli ya mtu ambaye ni mkonge ambaye analala naye kuongeti. Jofuolo mano wach ma dhako ok pim ne chuore. Wapingu hiyo neno, mama wezi mwambia mume wake. Kare wich lech dong' ne wuon kadier. Kichwa ya ndovu inabakia mwenyewe kweli. Kare gima lit ne chuny ng'ato en emong'eyo. Kilicho chungu kwa moyo mtu yeye ndiye anajua. Kare gima miyo pi wang'i dong' e gima itedo miwe chiemo ing'eyo. Sababu unatoa machozi kwa kile umepika, uache kukula, wewe ndio umejua. Abiro yalo jabiro ka nyuol oseweyo. Nitahubiri mtu anakuja kama mganga ameacha. Abiro yalo jabiro ka dakteche osejok kodi. Nitahubiri mtu ambaye anakuja kama daktari amechoka na wewe. Abiro yalo ng'ama nyalo joli ka chama oseweyo. Oh, nitahubiri mtu anaweza kuroga kama wachama wameacha. Awinjo kodhiambo wang'a ma chunya nene. Na hii roho yangu ya macho inamuona. Yohana wacho ni jarombo cha biro. Yohana anasema kondoo anakuja. En emogolo ketho mag piny. Yeye ndiye anatoa uharibifu ya ulimwengu. Dhako nowinjo ni Yesu. Ule mama akisikia Yesu Odonjo ka jaduong' od lemo. anaingia kwa mzee wa nyumba ya maombi. Joka makare chandruok okia lemo. Shida huwezi kutambua maombi. Chandruok ong'e Yesu nyarombo. Shida inatambua Yesu kondoo. Winjo ni chandruok odonjo od jaduong' lemo. Akasikia shida imeingia kwa mzee ya maombi. Chandruok odonjo od lemo. Shida imeingia kwa maombi. Nyathi jaduong' lamo tho. Hey, mtoto ya mzee maombi amekufa. Nyathi jaduong' od lamo tho. Hey, mtoto ya mzee wa maombi amekufa. Anyuola ywak joka mama. Ukoo wanalia wa mama. Ai koni ka jona anyuola yawa. Wanasema ukoo. Anyuola joka mama. Ukoo wapendwa. Anyuola kare mor mana ka wuoyi manyocha somo. Ukoo wanafurahia kama mkijana ambaye amesoma. Kong'o mero nyono dhod bin gi saa aboro. Ameelewa na anakanyaga lango ya mama saa 8. Anyuola mor ka dhako nyuolo to iko liel. Ukoo anafurahia kama unasada unasika. Mane kanyuola nyalo elo kitabu mar Black Book. Hapo ndio ukoo wanaweza fungua kitabu ya Black Book. Miti Yesu chomo ka jaduong' od lemo. Wakati Yesu aliingia kwa mzee ya nyumba ya maombi. Ratego donjo ka Jairo. Shujaa akaingia kwa Jairo. Odonjo gi teko mang'eny. Aliingia na nguvu mingi. Onge ma odonjo kama tho odake. Yu hai anaingia mahali kifo inaishi. Oyudo ka nyar Jairo piel gi law marachar. Amepata msana ametandikwa chini. Jolemo go bajet kaka idhi iko. Waombaji wanapiga bajeti jinsi atazikwa. Ayalo jaketh protocol. Na ubiri mtu wa kuharibu protocol. Ayalo jaruch weche anyuola. Na ubiri mtu wa kuvuta maneno ya ukoo. Kata ibed nyar jajuog wang'. Hata kama we ni msana ya mume ama anaroga kwa macho. Kata nyakwar ajuoga. Hata uwe mjukuu wa mganga. Nitie Yesu jabiro. Kuna Yesu anayekuja. Odonjo kama tho ogoye dak. Akaingia mahali kifo imeingia. Oyudo ka nyar jaduong' od lemo nindo. Akapata msichana wa nyumba ya maombi amelala. Sama ratego nodonjo. Wakati Jabari aliingia. To tho owinjo ka odonjo. Akaishika ameingia. Sama sama Yesu nodonjo ma tho owinje. Kuna wakati Yesu aliingia ikasikika. Nyar Jairo yudo ngima. Binti wa Jairo akapata uzima. Tiende ni gima ngima korado gi gima otho. Oh, kitu hai kikutana na kitu imekufa. To gima otho no nyaka nwang' ngima. Ilichokufa mpaka ikae hai. Ka gima otho rado gi gima ngima. Kilichokufa ikutane na hai. To gima otho no yudo ngima. Kilichokufa mpaka irudi kuwe hai. Gima winjo Yesu. Jioni naishi Yesu. Oselimo ng'ato gi yie. Ametembelea mtu na imani. Wuod Odalo dhako nowacho niya. Mwana Odalo mwanamke anasema. Yesu kokadho to ok weya. Yesu akipita niachi. Ongima nyoro kawuono nyaka chieng'. Yeye ni hai jana leo na hata milele. Kaka notimo ne Bartimeo. Alivyomtendea Bartimeo. Yesu pok olokore. Yesu hajawahi badilika. Kaka nochungo yamo. Alivyosimamisha dharuba. Ji ema lokore Yesu pok olokore. Watu wanabadilika, Yesu hajabadilika. Sirikal nyalo lokore. Serikali inabadilika. Yesu pok olokore. Yesu hajawahi badilika. Neru nyalo lokore. Mama yako atabadilika. Yesu pok olokore. Na Yesu hajawahi badilika. Jo bank manonego miyi loan. Watu wa benki wangekupa loni nyalo lokore. Ndio wanaweza badilika. Yesu ok lokre. Na Yesu habadiliki. Kaka notimo vile alivyotenda otimo kawuono. Jioni ya leo Odhiambo alando niya. Jioni natangaza Jochiende te mapepo yote nyaka surrender mpaka watasarenda. Nyaka juke mambita. Hata mapepo ya mbita. Ajuke mambita. Waganga wa mbita Orado ka juke mara juke. wamekutana na mganga wa maganga. Iluongo ni Yesu komanda wa vita. Anaitwa Yesu komanda wa vita. Ratego ruodh lweny. Jabari wa vita. Aneno ka wang'e otimo iro. Naona macho yake imefanya imani. Muma wacho ni gima dhano ok nyal. Maandiko inasema yale binadamu hawezi, Yesu nyalo. Yesu anaweza. Ndiko wacho niya. Maandiko inasema Ung'eyo kaka Nyasaye je, wajua jinsi Mungu noyiero Yesu akamtambua Yesu gi Roho Maler. na Roho Mtakatifu. Odhiambo nyalo. Jioni inawezekana. Odhiambo nyalo. Jioni inawezekana. Odhiambo nyalo. Jioni inawezekana. Lweti mana Yesu Ruoth. Nyanyua mikono yako. Joma ni kocha. Walio kule nyuma, Gimobiro ka ni mwandu mar odi. ilichokuja hapa ni mali ya nyumba yako. Gimobiro ka ni mwandu mar dalau. Ilichokuja hapa ni mali ya kwenyu. Aikono. Toka kule mwisho. Nyasaye ogwedho nyithi Nyasaye man mawinjo wachgo. Wacha Mungu abariki wana wa Mungu wanaosikia neno. We jaduong' misate modong' kanyo kaka jadolo. Wacha mchungaji Msati abaki pale kama mkuhani. Joma ni korot ae korot kanyo te. Waliye kwa ukuta kwenye pale kona, tokeni hapo wote. Awuoyo kodi gi dholuo maler. Na nena nawe na Kijaluo inayosikika. Awacho ni lweny ma odi ok iriwo gi jirani. Nilisema vita ya kwenyu huwezi kaa pamoja na jirani. Yesu kiyalo to muonya muonya sunga ni odong iyi. Yesu anapohubiriwa, toa maringo irudi ndani. Mondo ing'e ni Yesu nyalo. Oh, najua Yesu anaweza. Chorie mbele matin joma ni loka cha. Songa hapa mbele, walio kule ng'ambo. Songa songa chien be songa songa mbele ku. Songa tu hapa mbele. Injili biro ka maratego. Injili imekuja hapa, injili kuu. Injili biro ka nyuol wuod mama gino ting'o injili. Injili imekuja hapa, imebeba injili. Chokruogni ok iae, ok iae makionge gimoro. Hii mkutano utoki bila kupata kitu. Maka maka men gi jachien ndulme no. Wewe shika miereka na mapepo yayo. Nyise ni kawuono we iye pap. Mwambie leo tunawachana kwa uwanja. Kata obed athma moloki. Hata iwe athma iliyowekwa. Kata obed sickle cell manonyuoligo. Hata iwe sickle cell uliyozaliwa nayo. Wayalo Yesu ratego. Tunahubiri Yesu mwenye nguvu. Onge gima biro timore ni kionge yie. Hakuna yale itatendeka kama una imani. Yie manyiso ng'ato ni enough is enough. Imani ninaambia mtu yamefika, yamefika. Dhako cha wacho ni wacho ni ya. Yule mama anasema Ka wang'a mulo riak law Yesu. atakapoguza pinde la nguo lake. Chokruok kada ni bed tayari. Mkutano nataka uwe tayari. Awinjo tie ng'ato kawuotho e yamo. Nasikia mguu ya mtu akitembea angani. Awinjo much mach kawuotho e yamo. Nasikia harufu ya moto ikitembea angani. Odala neno ng'wengo ng'wengo mar polo. Naishi harufu ya mbingu. Dhako nowacho niya. Yule mama anasema Nyaka mul riak law Yesu. mpaka niguse pinde lake. Kar mula nyuola. Wo, hadi nisiguze ukoo. Adwa mulo Yesu. Nataka niguse Yesu. Kar mulo migogo wadwa. Kwenda heri kuguza msichana mwenzangu. Adwa mulo Yesu. Wacha nimguse Yesu. Muma wacho niya. Maandiko inasema Joma notelo nyime. waliyeketi mbele yake Manogingone kamimulogo Yesu. wakamzuia mahali pa kufika kwa Yesu. Aya yie ratego. Yeye imani iko na nguvu. Yie okia kata nonyuoli e dhier. Imani haijui hata kama ulizaliwa maskini. Yie okia kata daktar nyocha wacho ni tho next month. Imani haijui hata daktari alisema nakufa next month. Timbe chak iduogo dhi wuod mama. Timba rudi mara kidogo. Yie okia kata idhi operation. Imani hujui hata kama unaenda kwa uposaji. Yie okia kata oseyangi nyadi boro. Imani hujui kama adui umechinjwa mara 5. Wan gi joma wuotho kod kwiri mar tho e dendgi. Tuko na watu wanatembea na sumu ya kifo. Oseyangi nyadi auchiel. Amekatwa mara 6. Wan gi jomoko ma kansa nochamo. Tuko na wengine walikulwa na saratani. Owuotho ka bonde mag tho e dende. Anatembea na kitundu ya kifo kwa mwili. Ma jachien kansa no. Ambaye hiyo shetani ya saratani nomiyo yang kama ring'o pekgo. Ilifanya kakatwa mahali kuna nyama zito. To bao kama otimo adhola no. Na imewekwa mahali kuna kidonda. Awinjo gimoro godhiambo. Na kuna ishi kuna kitu jioni. Odalo Yesu chalo ga wes. Odalo Yesu anakaa kama wes. Ayweyo gimomoko e chuodho. Anatoa kile imekwama kwa matope. Yesu daraja. Yesu ni daraja. Yesu flyover. Yesu ni flyover. Kata mbese chalo gima noyombi. Hata kama rika yako walikuacha. Ratego nyalo loso flyover. Overtake anaweza tengeneza flyover. Yehova. Wechandri gi weche dhano. Usisumbuke na maneno ya ukoo. Ji mawacho ni ok inyal. Ji watu ndio nasema huwezi. Yesu wacho ni nyalore. Yesu anasema unaweza. Odhiambo sani. Jioni sasa. Jochiende mag tho. Mapepo ya kifo Wasemakogi e boda. Tumewashika kwa boda. Wayalo chier mar jomotho. Tunahubiri ufufuo wa wafu. Wayalo chier mar jomotho. Tunahubiri ufufuo ya wafu. Wayalo jateko. Tunahubiri mwenye nguvu. Wayalo nyalo. Tunahubiri uwezo. Wayalo sulwe mar okinyi. Tunahubiri nyota ya asubuhi. Wayalo Yesu ruodh ngima. Tunahubiri Yesu mfalme wa uzima. Wayalo ruodh nyalo. Tunahubiri mfalme wa uzima. Odhiambo ni biro nyalore. Jioni itawezekana. Jolweny onge gima tek. Wewe wapendwa, kuna kilicho ngumu. Awinjo ka polo oselor. Nahisi mbingu imeshuka. Ja kansa nochango. Saratani anapona. Ja asthma nochango. Mtu wa pumu anapona. Kwa jina la Yesu. Yesu. Kwa jina la Yesu. Jama dwaro osedonjo. Manueli ameingia. Dwaro osedonjo. Manueli ameingia. Ting' bade ariyo kama intie. Inua mikono mbili mahali Ting' huko. bade ariyo malo. Inua mikono yako mbili. Wach ni yes. Sema Yesu. Yes. Yesu. Wach ni yes. Sema Yesu. Yes. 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 Yesu. Nyingi Kwa jina la Yesu. Ting' bade ariyo malo. Inua mikono yako miwili juu. Sudi machiegni. Sogea karibu. Sudi machiegni. Sogea karibu. Suda suda machiegni. Sogea tu karibu. Ratego osedonjo. Jabari ashaingia. Sudi mag kansa. Ya saratani. Mag ndulume. Ya kifafa. Mag ich machwer. Ya matumbo inatiririka. Jochiende. Mapepo. Jochiende. Mapepo. Odhiambo. Jioni. Odhiambo. Jioni. Odhiambo. Jioni. Yesu. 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 Chabarona. Asipasua bali. Chabarona. Asipasua bali. Pio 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 pio. Raka raka raka. Pio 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 pio. Raka raka raka. Pio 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 pio. Raka raka. Ay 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 ay. Ondoka. Yesu. Kwa jina la Yesu. Yesu. Kwa jina la Yesu. Ting' bade ariyo ne Yesu. Inua mikono yako miwili kwake Yesu. Ting' bade ariyo ne Yesu. Inua mikono yako miwili kwake Yesu. Simba osedonjo. Jawari ashaingia. Simba osedonjo. Simba amewasili. Iwinjo. Unasikia? Simba osedonjo. Amewasili jabandari. Ratego wuotho. Jabari anatembea. Amina wuotho. Amina anatembea. Ero ratego ni kanyo. Ndio huyo jabari ako pale. Ero osemake. Ndio huyo amemshika. Akoni osedonjo. Ameshaingia. Simba ni e hema. Simba ako hemani. Ting' badi malo. Inua mikono yako. Ting' badi ariyo malo. Inua mikono yako miwili. Ting' badi ariyo kama. Inua mikono yako hivi miwili. Awacho niya. Nasema nini? Kama ichunge no. Mahali umesimama. Ting' badi ariyo kama. Inua mikono yako miwili. Kiseting'o badi ariyo. Ukishainua mikono yako miwili. Luong ni Yesu. Uita Yesu. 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 To mako kanye. Ameshika wapi? Tuono mako kanye. Ugonjwa umeshika wapi? Piyo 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 piyo. Haraka haraka haraka. Piyo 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 piyo. Haraka haraka. Ne joma teko mako. Wale nguvu wameshika. Diruru jomoko koni. Weka wengine huku tu. Kelgiuru ka. Wape hapa juu. Iwinjo asas. Unasikia mashemanzi? Joma teko Nyasaye. Wale nguvu wamewashika. Moko dirwagi koni. Wengine peleka kando. Ting' bade ariyo malo. Inua mikono yako miwili juu. Ting' bade ariyo malo. Inua mikono yako miwili. Iwinja. Wasikia? Tuono a. Hiyo ugonjwa inatoka. Tuono chango. Hiyo ugonjwa inapona. Tuono a. Hiyo ugonjwa lazima itoke. Tuono chango. Hiyo ugonjwa inapona. Jachien a. Shetani inatoka. Jachien a. Shetani lazima itoke. Piyo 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 piyo. Haraka haraka haraka. Piyo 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 piyo. Haraka haraka haraka. Piyo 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 piyo. Haraka haraka. Ay ay ay. ay. Ondoka. Ting' bade ariyo. Inua mikono yako miwili. Sudane buta ka. Songa karibu nami. Sud buta ka. Songa karibu nami. Go okang' ariyo. Piga hatua mbili. Asas kelna jogi. Mashemazi leta hawa. Awacho ni ringa ringa. Nasema kuja kwa upesi. Pi osetugore. Oh, damu imetoka. Awacho ni ringi do. Nasema kimbia upesi. Pi osetugore. Nasema maji imetuguka. Simba nie pap. Simba ako kwa uwanja. Jabura nie pap. Mwenye kuita kwa uwanja. Tergiuru gi kocha. Mpeleke pande hii. Jabura nie pap. Mwenye kuimba ako hapa. Ajabu nie pap. Ajabu wako hapa. Jowadwa man kodgi. Wala wako pande hii. Ting' bade ariyo malo. Inua mikono juu. Kiseting'o bade sud machiegni. Kama umeinua mikono songa karibu. Jadolo Eric miya joma nie tokigo. Msonge hapa karibu. Tafadhali let us make a step. Tusonge hapa mbele. My sister, come forward. Songa hapa mbele sister. Adwa ni isud gi vitaka. Nataka usonge hapa. Sudi asuda buta ka. Songa tu hapa mbele. Bia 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 bia. Kuja tu hapa mbele. Ento en ang'o? Ni nini hiyo? Otamo ng'a? Imeshinda nani? Otamo ajuoga. Imeshinda mganga. Otamo wayu. Imeshinda shangazi. Otamo daktari. Imeshinda daktari. Ting badi koro. Inua mikono. Ting badi koro. Inua mikono. Yesu simba nie pap. Yesu simba ako kwa uwanja. Ajabu ya eh. Ajabu yuyo. Usimba Bartimeo. Amekuja sasa. Iluongo jachang. Anaita mponyaji. Aneno kotiyo. Ninaona anafanya. Tuoche nie rada mare. Magonjwa yote. Wageng'o ne jachien. Tumezuia shetani. Osesandi moromo. Amekutesa sana. Iseywak moromo. Umeombeleza sana. Kawuono. Lakini leo. Kawuono final. Leo ni finali. Final mare. Leo ni finali. Kawuono. Leo hii. Kawuono. Leo hii. Mana sani. Ya saa hii saa hii. Iwinjo. Sikia. Yesu mwayalo. Yesu tunahubiri. Onge referral. Hakuna referral. Ok wabi rifai. Hakuna kurifaa. Be ok wabi nyisi niya. Hatutakwambia. Dhi e crusade higa manyien. Enda crusade mwaka uliopita. Ok wabi wacho niya. Hatutasema. Dhi e crusade Nairobi. Enda crusade Nairobi. Yesu mwayalo. Yesu tunahubiri. Onge referral. Hakuna referral. Mana sani. Hata sasa. Mana sani. Saa hii tu. Now now. Saa hii sasa. Sani sani. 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 Saa hii sasa. E nying Yesu. Jina la Yesu. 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 Remo. Damu. Remb Yesu. Damu ya Yesu. Tuoche. Magonjwa. Tuoche. Magonjwa. Tuoche. Magonjwa. Simba. Magonjwa. Jaler. Jaler. Jaloyo. Mwenye nguvu. Ratego. Mwenye nguvu. Manuar. Manuar. Sani sani. Saa hii. Ribo sheka la Inawezekana bos. sasa. Ting badi. Inawezekana sasa. Ring badi malo. Inua tu mikono juu. Kata in chien kocha. Inua mikono ukiwa pale nyuma. Duoko nitie. Inua tu mikono. Awacho ni duoko nitie. Nasema kuna jawabu. Nyasaye matimo maber. Mungu anayetenda mema. Aneno kowuotho e pap. Anatembea kwa uwanja. Aneno kowuotho e hema. Anatembea kwenye hema. Aneno kotiyo. Anafanya kazi. Jaler nie pap. Mwenye nguvu ako kwa uwanja. Simba nie pap. Simba ako kwa uwanja. Yesu ngima. Yesu yu hai. Yesu tiyo. Yesu anatenda. Oh. Oh. Odhiambo sa. Jioni sasa. Geno osebiro. Kuna tumaini imekuja. Geno osebiro. Kuna amini imekuja. Gima mora. Kitu inanifurahisha. Ni dhako cha. Ule mwanamke Nong'ado bura. alikata kauli. Mowacho niya. Akasema Kamulo lawe. nikigusa pindo Takuo. nitakuwa hai. Tadier. Ni kweli. Sama nomulo. Wakati aligusa, Sama nomulo. wakati aligusa, Noneno Yesu. aliona Yesu, Noneno teko. aliona nguvu, Ruoth nochange. alikamponya. Yesu. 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 E nying Yesu. Jina la Yesu. E nying Yesu. Jina la Yesu. Tuoche tete. Magonjwa yote yote. Tuoche tete. Magonjwa yote yote. Tuoche tete tete. Magonjwa yote yote. Ich machwer. Tumbo ambayo inamwagika. Ich machwer. Tumbo ambayo inamwagika. Typhoid. Typhoid. Ah. Ai. Ai. Cancer. Cancer. Ai. Cancer. Growth. Growth. Ai. Toka. Ndulume. Makifafa. Ai. Toka. Pio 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 pio. Pia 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 haraka. Pio pio pio. Haraka haraka. Yesu tiyo. Yesu anafanya. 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 Ratego tiyo. Mwenye nguvu anafanya. Libo shaka liba Weka baba. mikono yako juu. Praise and worship team. Kikundi cha sifa na kuabudu. Waneno Nyasaye maduong' e pabni. Kikundi cha sifa na kuabudu. Kefa nyakor koga. Kefa mwana bin Shaka labo. Lebo shaka. Ting badi wadende. Unaweza, Hey. unaweza, Rikada. Yesu unaweza, hakuna kama Unaweza. wewe. Unaweza, unaweza, Yesu unaweza, unaweza, unaweza. Yes. Tinyibadibalo unaweza, hakuna kama unaweza Baba, Unaweza, unaweza unaweza, Yesu, Baba unaweza, unaweza, hakuna kama wewe. unaweza, Unaweza, unaweza unaweza, Yesu, Yesu, unaweza, hakuna kama wewe. Nasema unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe, unaweza. Unaweza. Chinyebali balo Unaweza. Yesu, Yesu unaweza. Hakuna kama wewe. Unaweza, Unaweza. Unaweza, Unaweza. Yesu, Unaweza. Hakuna kama wewe. Ngimana Ting badi malo ne Yesu ja Nazareth. Tu mikono kwa Yesu Mnazareti. Yes. Asante. Jolweny awinjo teko Nyasaye maduong'. Wanavita, ninaishi, Mungu anaingia. Teko Nyasaye nie pabni. Nguvu ya Mungu iko kwenye uga, Nyaka lang toke kocha. hata pale nyuma. Awinjo ka anga mar mbita Nimesikia kuna anga hapa, oselokore anga imebadilika kochakore nyoro. kuanzia jana Odhiambo sani jioni. Sasa wach moro achiel kuna jambo moja mafwenyo ambayo nimegundua, ni mama cha yule mama nong'ado bura e chunye alikata kauli katika kinywa chake, mowacho niya, akasema ya kwamba ka wang' amul lawe nikigusa pindo la vazi yake tadhi chango. nitapona. E sama neno ka teko Nyasaye tiyo kama, Wakati naona nguvu ya Mungu inatenda kazi, be dang' ayude ng'at achiel, ningepata mtu mmoja, ng'at adi achiel kama, mtu mmoja tu peke yake, obed nyathi, obed kijana mtoto ama kijana madwa ng'ado bura, ambaye atakata kauli, owinjo e chunye anahisi katika moyo wake, ni anto nasema mimi adwa nakaw Yesu nataka nichukue Yesu adogo dalawa, nirudi naye kwetu, adwa nakaw Yesu nataka nichukue Yesu obed jawarna, akuwe mkombozi wangu. Be dang' ayude ng'at achiel kuom jogi Ningepata mtu mmoja mawacho ne jowadwa an gima dwaro, adwaro Yesu, mwenye anasema chenye nahitaji, nahitaji Yesu, adwaro Yesu, nahitaji Yesu. Mondo Yesu no Ndiposa huyo Yesu owara kawuono. apate kunitembelea leo. Be nitie ng'ano ka Kunayo mtu kama huyo hapa e unji mar Nyasaye, e ng'weng'o mar Nyasaye mawinjo ne katika dhuruba ya Mungu ambayo ninaishi, mano e ng'ama wadwa nalam ne Nyasaye. huyo ndio tunataka tumwombee Mungu. Duong' odog ne Yesu. Utukufu kwa Yesu. Kata in chien kocha, Hata ukiwa pale nyuma tiwacho ni an kawuono gima ng'ade bura unasema leo kitu nimekata kauli, en ni Yesu moyalni Yesu ambao wanahubiri sasa nyaka bed jawarna. lazima kuwe mkombozi wangu. Mano e gima dwaro. Hiyo ndio kitu ninahitaji. Eh, nyathiwa ni osebiro. Mungu akubariki sana. Nyathiwa ni ose ting'ane badi malo. Inua tu mikono yako juu. Ng'ama dwa ni mondo odonje warruok, Mwenye anahitaji aingie katika uokovu, dwok badi piny mondi. wewe rudisha mikono tu. Jal mawacho ni jayalo an adwa nowara. Yule anasema mimi mhubiri nataka niokolewe, Tuo kik ichandrigo, ugonjwa usihangaike nayo. nikech warruok mawuoyeno Uokovu ambao anaongea juu yake obiro wholesale, inakuja na vitu vyote, obiro gi chang, inakuja na uponyaji, obiro gi hono, inakuja na miujiza, obiro gi promotion. inakuja na hata kupandishwa cheo. Kik ichandi gi gima onge. Usihangaike na vitu vingine. In emiting' badi mabor. Wewe ndio inua mikono yako In mrefu, emiting' badi korachich malo. inua mikono yako ya kiume, Ting' badi korachich malo. inua mikono yako ya kiume. Erokamano. Asante sana. Bi abi bi bi join bi join jogi bi join Kuja tu ungana na watu, Nyathi bi abi join jogi. kuja tu kama umeinua mikono. Sirikal kare ma miyo Nyasaye nobiro ka. Mungu, serikali, Mungu alikuja hapa. Ne oganda ni, ne oganda ni. Tazama hii umati. Yesu to wacho ni ka ng'at achiel Yesu anasema hata kama ni mtu mmoja, to ka aneno ji moloyo 10 naona watu zaidi ya 10 mawacho ni kawuono iwarogi, ambao wanasema leo wanaokolewa. Eh, yapameuru ne Yesu. Mpige Yesu makofi. Eh. Donji, donji, donji ne. Wewe ingia tu. Donji machiegni ka losuru line ka. Tengenezeni line nyingine hapa. Kendo Pastor Eric, magi joma Nyasaye okelo e kundgo. Mchungaji Eric au ni Mungu ameleta katika kundi la kondoo la Mungu. Magi Ruth okelo e kul. Mungu ameleta kwenye gala lao. Hallelujah. Asante sana. Wadwa lamo ni Nyasaye. Tunataka tuombe Mungu. Wadwa lamo ni Nyasaye mar warruok. Tunataka kuomba Mungu wa wokovu. Aneno nyaka nyithindwa matindo gi. Naona hata watoto wadogo. Nyasaye mar warruok no. Mungu wa wokovu. Emadwa rito ngimau. Nitazuia maisha yako. Emadwa changi. Itakuponya. Emadwa golo achiedh nade te. Itatoa shida yote kwako. Odhiambo maber mar otieno ni. Jioni njema ya usiku. Jolweny wadwa lamo ne jowadwa. Wana vita, tunataka kuombea watu. Koro ting' bade ariyo malo. Inua mikono yako miwili juu. Iwacho ni dhok ka dhok nyaka ul. Inasema kila ulimi itakiri. Abiro luongo oh, Apostle Odalo mondo olam kodu. Nitaita mitume Odalo apate kuomba na nyinyi. Mondo udonje e piny ruoth sani. Muingie katika ufalme sasa. Jadolo bi. Ukwani kuja. Ting'a ting'a lweti malo. Inua tu mikono juu. Iful kende kiyie e chunyi. Wewe utaje na unene katika kinywa chako. Ni Ruoth wari. Nasema Mungu ananiokoa. Everybody lift up your hands. Kila moja inua mikono yako. Kapra shende ya lokaba Asante Baba. kushini. Livala kiasondo la madira. Asante Mungu. Men of God, can we come and lay our hands? Watu watukufu wa Mungu muwaweke Vaze mikono. vala voza da luba. Asante Bwana. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus Christ. Heaven open now and receive them. In the name of Jesus. I speak the blood of Jesus. I speak the blood of Jesus. Pastor, go there. Go there. Somebody went there. Where is man of God? Not on the get lweti kuom dhakono. In the name of Jesus Christ, I release the blood upon your life now. In the name of the Lord Jesus. In the name of the Lord Jesus. I speak the blood. May you be saved. Receive Christ upon your heart now. Receive Christ. In the name of Jesus. Be thou saved. Be thou saved. Zakate presede. Roko seke bakosaya. Nafaka posayana. Zepelia kotayana. Reke presete biakose. In the name of Jesus. Thank you, Lord. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Lord of salvation. Lord of salvation. Thank you, Jesus. Your blood is real. Imana. Wan kod weche mwadwa ne wawachnu. Tuko na maneno ambayo tunataka tuseme. Koro jomobiro mondo walam masimansis konywa mondo wawuo kodu kacha. Wale wamekuja waombewe mashemanzi watusaidie tuongee nao. Nikech nitie weche mwabiro dwa ni wawachnu bang'e. Kwa sababu tunaye maneno tunataka tuambie baadaye. Ting' lweti kacha. Wale wameokoka waende ng'ambo. Wadwa lamo mogik ka wagone Nyasaye erokamano. Tunataka kuomba ya mwisho tukimshukuru Mungu. Wadwa gwedho ng'ato ka ng'ato kadhi e ot ka waduogo e revival motieno. Tunataka kubariki kila mmoja akirejea kwa nyumba tukirudi ya usiku. Jowadwa man mabor ka Songuru wadwa lamo mondo waumu gi remb Yesu. Wale wako mbali songeni karibu, tunataka kuwazingira kwa damu ya Yesu. Songuru ne machiegni wadwa lamo mondo waumu gi remb Yesu. Songeni karibu, tunataka tuwafunike kwa damu ya Yesu. Remb Yesu ema ndalo ni nyalo pandi e lwet wasigu. Damu ya Yesu ndiyo inaweza kukuficha kwa mikono ya maadui. Onyalo pandi ne lwet wasigu mamanyi. Anaweza kukuficha kwa mikono ya adui ambayo wanakutafuta. Kendo otieno sani. Na tena usiku huu. Wan kod revival mar otieno machakore e kanisa kacha. Tuko na revival ya usiku ambayo tutaanza pale kanisani. Kik iwe makidonje e revival otieno kacha cha chakore saa adek saa ariyo gi nus wachako injili iye kacha. Usikose hiyo revival saa 3 kamili tumeanza injili pale ndani. Bi kawe gik madongo ma Nyasaye oikoni. Kuja upokee makuu ambayo Mungu amekuandalia. Jombita Nyasaye olimou ka nyaka Jumapili. Wana Mbita Mungu amewatembelea hapa mpaka siku ya Jumapili. Jadi madhi duogo kawo loch Nyasaye gotieno. Wangapi wanakuja kupokea mamlaka wa Mungu usiku? Wachna amen. Sema amen. Odi be iseninde ndi. Hata nyumba yako umeshalala sana. To lek maricho pod oromi misetemo nyaka ten wiyi gi muma to koka lek maricho oromi dar ka chien ama idhi ninde kom e dier ot. Na ndoto mbaya imekuchosha, unahama hata chumba cha kulala unarejea huku sakafuni unalala. Koro bi e hall cha. Kuja kwa ile hall. Otieno sani jotich Nyasaye gidhi puonjo wach. Usiku huu hao wajakazi wa Mungu watafundisha neno. Chokruok maler apako Yesu Ruoth. Mkutano nimesifu Mungu mfalme. Kendo kiny. Tena kesho Chakore saa 3 e wang'e wan nitie puonj mar wach Nyasaye e hema e hall kacha. Saa 3 kamili asubuhi kunaye mafunzo ya Mungu pale kwa hall. Jowadwa ma jolembwa te Washirika wetu wote, kamininde mahali unalala, saa 3 saa 2 isechiewo saa 3 e wang'e ji nie hema. Saa 2 ushamuka, saa 3 kamili watu wako hemani. Kik wayudi ka ji jomoko ni hotel to jomoko ni e hema. Tusipate wengine wako kule hotelini na wengine wako hemani. Wadonjo e hema wate. Sisi wote tutaingia kwa hema. Chokruok maler apako Yesu. Mkutano takatifu, nimesifu Yesu. Otieno sani kapok wa, Kefa opako Nyasaye mogik. Usiku huu kabla Kefa kumsifu Mungu ya mwisho, Wadwa ni wagone Nyasaye erokamano Nyasaye matiyo kani. Tunataka kumshukuru Mungu ambaye anatenda kazi hapa. Chokruogni Hili mkutano oriwore gi chang imeunganishwa na uponyi gi gony na ufunguoni to gi gweth. Na baraka. Weche adi? Maneno mangapi? Chokruok wachna amen. Mkutano seme amen. Chokruogni oting'o chang, Imebeba uponyi, gony, ufunguoji, gweth baraka gi ngima ma nyaka chieng' ma en warruok. Ma uzima wa milele ambaye ni uokovu. Koro chokruogni Sasa hili mkutano ok iwuogie ka ok Nyasaye oketo hawi e lweti mar nwang'o tich kama nyocha tich otame yudie. Hautatoka kama Mungu hajatupa mibaraka za kupokea kazi mahali ushatafuta na hujapata. Kata ibed dhako ma ape rach mawuotho gi sanduku mar iko ap dichuo. Hata huwe mke ambaye talaka yake ni mbaya, unatembea na talaka ya kuzika mume kwa sanduku. Wana gi dhako, wana gi dhako ma siendane kech, dhako manowuok dalagi ka siendane kech, ma kodonjo adonja monwang'o dichuo mane nigi pesa to donjone kanyo ni tip dichuo no dok maskin from zero. Tuko na mke ambaye anaye matako ambaye ni kali, akipata Eh, mume loka loka. Kuingia hapo sasa, hata mali itafilizika zote. Chokruok wachna amen. Sema amen, mkutano. Idwaro dhako ma kodonjo dala madhier notime sikong to loko dalili mar dalano. Tunataka mke ambaye alikiingia kwa boma ambaye watu ni wafukara na anabadilisha hilo boma. Gima kelo mano en Nyasaye miywak nigi pi wang' titiyone. Kile kinaleta hilo jambo ni Mungu ambaye analiliwa kwa machozi na anatumikiwa. Chokruok wachna amen. Mkutano mseme amen. Muma wacho ni ng'ato nyalo chiwo gige to medore to ng'ato to kungo malich to medo bedo ng'ama odhier. Agano yanasema mtu anaweza kutoa vitu zake na yale inaongezeka, na yule kuhutu anafadhi zaidi na anaongezeka kwa kuwa mfukara. Jakungo makungo nyaka ne dende eto Nyasaye ok noting'e malo. Yule mtu anafadhi hata kwa mwili yake anafanyia ufadhi, hata Mungu hatapata kumuinua. Apako Yesu Ruoth. Nimeshukuru Yesu mfalme. Wachna amen. Sema amen. Wachna amen. Sema amen. To ng'ama chiwo gige medore. Na yule anatoa vitu zake, vitu zake zinaongezeka. Wan gi dhako makungu ma kata en gi pesa to ok kata en gi pesa to yie kwa jirande wig ma wadgi osewuotho go wigi 3 wig madung' kabich ma kodiaga. Tuko na wake wengine ambaye wanafadhi hata kama ako na pesa, amekubali kuomba wig ambaye mtu ashamtembea nayo wiki 3 ambayo inanuka harufu mbaya zaidi. Ikawo wig madung' chong dhiang' mowichore iketi i wang'i kama ni be kiwuoyo kama mon nitie nitiwuoyo kama titeng'o. Unachukua wigi ambayo inanuka goti la ng'ombe ambayo inatoa harufu, unaweka kwa kichwa alafu unatingiza kichwa unaponena. Nyasaye mitiyone nyalo miyo nyalo puonji ng'iewo gik manyien gi pesani. Mungu wa kutumikiwa atakufundisha kununua vitu mapya na pesa yako. Chokruok be winjo gima lero? Mkutano wasikia kile ninachoangaza. Wachna na amen. Niambie amen. Kendo Nyasaye mitiyone Na tena Mungu wa kumtumikia nyalo miyo dhako moro gol ode maskini mar kwecho ma Nyasach dhako no kel mwandu odno. Inaweza fanya mke andoe nyumba yake ambaye ni umaskini ya kuomba na apate kuinua hiyo nyumba juu. To jachien dhier miyo dhako moro pakore ni en min ombugu keth nyingi tige dendi. Na shetani ya fukara inafanya mwanamke anajisifu yeye ni mama mbugu, haribu jina lako bali ujenge mwili. Dhako ma kodhi e chiro to kodhi kod plastic mag okombe to make sure nong'iewo plastic mar okombe maduong' mar pobop ni mane ma chai romego. Huyo mke akienda sokoni ananunua kikombe ya plastiki ambayo ile kubwa, kwa kuwa hiyo ndio inamtoshea kwa chai. Injili mobiro ka motwene gi chuma ni. Injili ambayo imekuja hapa na ikifunganishwa na chuma. Injili motwene chuma ni ka dhako moro ochomore koter gi pi wang'e gi mwandune to nyaka inine ka lot miuso no gorofa kata landi wuok e alot no. Hili njili imeletwa hapa, mke akilenga dhahiri, hata hiyo mboga unauza utapata mibaraka zimeongezeka hapo, hata upate kujenga manyumba. Ang'eyo Nyasaye maloko sigand ji. Najua Mungu ambaye anabadilisha hadithia ya watu. Nyasaye manyalo miyo dhako matedo mandas gige ya wholesale. Ah, Mungu ambaye anaweza fanya mke anapika mandazi vitu zake zikuje kwa wingi. Koso pok ineno ka jated mandas oya wholesale? Ama hujaona mwenye anapika mandazi akafungua duka kubwa? Nikech Nyasaye kodonjo giri to gino kata tin gino nyaka yarre. Kwa ajili Mungu akiingia kwa kiti yako hata kama ni kidogo lazima ikuwe na upana. Omiyo pawo ni en pi wang' gi ywak gi tich. Hii muga ni machozi na kulia na kazi. Ng'ama winjo wachona maber matek. Aliyenisikia sema amen kwa nguvu. Wachona ni haleluya. Sema haleluya. Nyasaye minyalo wuothogo gi chir kata migogo. Mungu ambaye unaweza tembea nayo kwa ujasiri hata kama wewe ni binti. Pawo ni nyaka migogo moro ae ka en migogo mogwedhi. Hii uwanja lazima binti atoke kama yeye ni binti ambaye amebarikiwa. Awacho ni migogo ma ok ogwedhi sida dalagi kama onyuole sida. Binti ambaye hajabarikiwa ni shida hata mahali amezaliwa, yeye ni shida. Odhi dalagi koonge kikoi to koa dalagi to oa kokwalo kikoi mar nyamin gi. Anaenda kwao kama hana kikoi, lakini akitoka anaiba ya dada yake. Migogo, migogo ma kodhi dala. Binti ambaye akirejea boma ni liel otimore dalagi. Kwa kuwa matanga kumetokelezea kwao. To en odwa ni nyiminege, chuo nyiminege mapidho ne mare. Yeye anataka kwa kuwa waume wa dada zake ndio wanamlishia wake. Iwinjo kama wuono? Unasikia mahali nanenea? Nyasaye mondo ogwedhi mondo Nyasaye nogol ayany e kind nyimineni. Mungu akubariki ili aondoe matusi kati ya dada zako. Apako Yesu nyarombo. Nimesifu Yesu mwana kondoo. Nyasaye mitiyo neno. Mungu wa kutumikiwa. Sani wachomi dhi yaw sikul. Sasa tunalenga tunaenda kufungua shule. Wan gi mon ma, wan gi mon gi chwo madhiro keto ni kodwa tero nyathine sekondari ya, to kuongo chode koyudo pesa. Tuko na wake ambaye wanataka kupeleka watoto kwa shule cha upili, lazima afanye uzinzi ndio anapata pesa. Nyasaye maratego. Mungu ambaye ni jabari. Biro miyi teko mar puonjo nyathino ka ok idonjo e ketho. Atakupatia nguvu ya kufundisha mtoto kama hujaingia kwa urabifu. Kato ne apako Yesu Ruoth. Nimesifu Yesu mfalme. Dhier emomiyo wan gi chwo mo, chwo moluoro responsibility. Ufukara ndio maana tuko na wanaume ambao wameogopa ujukumu. Yale jamaa kaga kayalo nitie weche ma kayalo to yawuoyi yanya online saa sawa nikech ajuko gi oxide. Huyo ananishikanga kwa kuwa nikihubiri huko natusiwa kule mtambaoni. Ng'ama en nyithindo monyuolo ok opidhi. Yule mwanaume ambaye watoto wake amezaa hawezi kuwalisha. Koko ng'ama nowuok e gund joma, owuok e gund joma tijgi tek, ng'ama ogwande tek chalo gwand nya, ok, cha, cha, chalo ng'ut nyang'. Alikuwa ametoka kwa ukoo ambaye watu ni wakatili sana. Nyithindo nyuolo nyithindo moguom, nyathi ma ka ng'wenyo kuon to ng'wenyo kuon ka spring. Umezaa watoto ambaye wameinama wakichukua ugali, wanakula ugali kama spring. Kose nyuolo to okia ni chiemo nang'o, okia ni, okia, okia ni rwako law nang'o. Akishazaa juu anakulaje, anavaa aje? Opak Yesu. Bwana asifiwe. Dong'e ayalo to wuoyo, ayalo to dichuo mang'iya no, nyocha dhako tero ka chief ni ok opidho nyithindo. Na ubiri na ule mwanaume ananitazama, mkewe alimpeleka kwa chief kwa kuwa alishi watoto. Oter ka chief ni ok opidho nyithindo. Amepelekwa kwa chief kwa kuwa alishi watoto. Koka wa, ko, ni, ko, koka ni, ni, ni dhiro kete ni riek, iwe nyaka yitiki moko, yiti, yitik pidho ber ka in gi pesa. Oh, ufukara imekuweka wewe ni mwekima ukaacha mandefu, kwa kuwa kuweka mandefu ni vizuri kama uko na pesa. To yitik miweti dhier, idhier ithagori to yitik oloro dhogi, ni timo ne dhogi fencing gi yier, to ka da, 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 dala uto ki fence kata dhodi. Ufukara imekuweka umefuga mandefu, nywele za mandefu, umeweka zingira kwa nywele kwa midomo. Chokruok wachna ni haleluya. Mkutano sema haleluya. Yitik ber mar ng'ama nigi pesa. Nywele za ndefu ni vizuri kwa yule ako na pesa. To ka yitiki onge pesa to nyithindo be kia ni somo nang'o, to yitiki onge pesa, yitiki wabiro lielo ling'ane. Na kama umeweka na huna pesa tutapata kunyoa kwa sababu watoto hujui wanasoma. Wach ni Nyasaye mondo omak lwete pawne. Sema Mungu anishike mkono katika hii uwanja. Kendo kuom nying Yesu. Na tena kwa jina lake Yesu. Nyasaye dalo ma yawo dalo yalo cha. Mungu wa dalo ambaye alikuwa anahubiri. Ibiro donjo gi mitoka dalu kata mitoka dok donjga. Utaingia na gari kwenye hata kama gari haikuwa inaingia. We chwanyori na yalo gi piny, piny kae miriembe gari ok polo. Usikwazike kwa kuwa na vita vitu za dunia. Hapa ndio tunaendesha dari, sio mbinguni. Chokruok wach na be. Mkutano sema amen. Jomoko kwa yalo to gi kaso die, ambiyo gini koro yalo gi piny, yalo gi piny. An ing'e ni gwenda mowang' nie polo, gwenda mowang' gi chapat nie polo. Iwinjo kae michame gweno ka. Wengine tukihubiri wanasema ho, ambie wanahubiri vitu za dunia za dunia, mimi kuku yangu choma iko mbinguni. La, Kae ma nyaka idonji hotel mikwa rech miluongo ni coconut pa miluwe milkshake. Polo ok madhe milkshake ka. Hapa ndio utaingia hotelini uombe samaki ambayo inaitwa jinsi ametaja, sio kule mbinguni, ni hapa tu. Nikech ka Yesu pok oduogo Odira, Kama Yesu hajarejea Odira, to nitie gik ma nyuola onego ne katimore e ngimani. Kuna yale wajamii wanastahili kuona kama yanatendeka maishani mwako. Apako Yesu jawar. Nimesifu Yesu mkombozi. Koro dhier ema wuoyo kodi. Sasa fukara ndiye inanena nawe. Kendo jachien dhier nyalo miyo ibed malit nyaka gi wadu man gi gari mi igombo ni gache nogore piny to kinene ka en gi pesa to ituono jaluminati to kama jaluminati no be komiyi pesa ne to idagi weyo. Na hiyo ufukara inakuweza kufanya kama mtu ako na gari hauna naye na furaha na unamtaja yeye ni mluminati, akikupatia pesa hata uwezi kuacha kupokea. Pao ni wagwedhe gi pesa nying Yesu. Hii uwanja tunabariki na pesa kwa jina la Yesu. Nyasaye mondo omiyi pesa iger go dalau. Mungu akupatie pesa ujenge nayo kwenu. Nyasaye mondo omiyi pesa ipuonj go nyithindo. Mungu akupatie pesa ulimishe nayo watoto. Pamne Yesu jaber. Pigia Yesu mshupavu. Kendo kata nyocha ibed dhako ma ape rach e ohala, ia kaka api nigo ohala. Kama ulikuwa mwanamke Lwetni ambaye gi ako na talaka ambayo kwa biashara, utatoka na talaka hapa kwa biashara. Apako Yesu Ruoth. Nimesifu Yesu mfalme. Nikech wan gi mon ma dhier otame loko ohala. Tuko na wawake ambaye ufukara inawadidimisha kwa biashara. Kochako mandas to an mandas dogore piny nikech monde en ema dhier okete en gi miluma ma kama mandas nyuolo go ohala en ema osemadho mandas ochiko gi chai. Akianza kupika mandazi hiyo lazima ifilisike kwa sababu yeye ndiye anakula hiyo mandazi zaidi ya juu. Wach ni Nyasaye mondo oting' ohandino malo. Sema Mungu apate kuinua biashara yako juu. Omiyo wadwa tiyo ne Nyasaye ma sani pod wandesa ndesa koka ibiro puonj singruok. Sasa tunasema tu juu ndio tutafundisha hadi. Kendo winjo jombita. Nasikia wanambita. Wan wakawa kawa gharama ni kwalaro kodu gweth. Sisi tumechukua gharama tuking'ang'ania baraka. Kuomu ka onge joma nwarwako e WhatsApp group mondo okonywa loso chokruok. Hapa kuna wale tumeingiza kwa WhatsApp group ili watusaidie kutengeneza mkutano. Wan be walaro mana kodu. Hata sisi tunang'ang'ana nanyi. Apako Yesu. Nimesifu Yesu. Nikech ka yalo ni to aba tiye ka ok irad koda gi wuoche ma umi obam to wacho ni alo mbinguni. Na mimi sasa nikikuhubiria lazima usikutane na mimi ambaye viatu imeenda komba alafu unasema halo mbinguni. Wadwa ni mondo watine Nyasaye godhiambo sani. Tunataka tumtumikie Mungu kwa jioni. Kae to wadhi yweyo dhi revival. Kisha tunaenda kwa revival. Kiny nachak puonje malit ka ka jodongo gi yalo remb Yesu. Kesho nitaanza kuifundisha kamili kama hao wanahubiri damu ya Yesu. Jadi moyie ni paw ni nyaka Nyasaye gwedhgi. Wangapi wanasema Mungu awabariki kwa hii uwanja? Mano Nyasaye Odira mosiepna, aneno Huyo ni Mungu Odira rafiki wangu. Aneno Odira mosiepna kama mor. Nimeona Odira rafiki yangu nikafurahia. Odira waseyalo go Yesu ka piny tek. Odira tumehubiri naye Yesu kama dunia imekwama. Jadi madwa ni Nyasaye omake lwetgi e chokruogni. Wangapi wanataka Mungu apate kuwashika mkono kwa hii mkutano? Joka mama. Wana wa mama. Mama chalo kama. Kwa hema kama huu. Tindi neno mana ka ng'ato otho dala gi ng'ato. Tunaona tu kama mtu amefariki kwa boma ya fulani. Hema bila ni. Hema kama hii. Ineno mana ka ng'ato otho dala gi ng'ato. Utaona kwa matanga mtu akifariki. Awuoro kaka yawuoyi wuok oko ne hema ni mondo olosi mana ka yalo Yesu. Nimeshangaa jinsi wanaume watoke nje watengeneza hii hema kuhubiri Yesu. Injili osekelo min nyiri ma dhako kowuok Kisumo. Injili inaleta watu wakitoka tu Kisumu. Dhako mariembo double cabin, oriembo mitoka ma double cabin, mitoka mar gia. Anaendesha gari ya gia ya double cabin. Into dhier, dhier otami ya, ya, yani, dhier, Wow. dhier otami nyaka, nyaka e yudo birth certificate. In gi nyithindo ang'wen to ionge kata birth certificate. Wewe ufukara imekunyima hata hujapata cheti cha kuzalisha kwa sababu unayo watoto wanne na hujapata hata hiyo cheti ya uzalio. Iyudo ka nyaka dhako ma pache ler onge kipande. Unapata hata mke akili timamu hana hata kitambulisho. Dhier odagi. Ufukara imekataa. Chokruok wacho na amen. Mkutano sema amen. Wacho na amen. Sema amen. Nyasaye osekelo mago mon manyo omiyo chokruok ni dhi nyime. Mungu ameleta hao ndio wake wamefanya mkutano iendelee mbele. Owuok Kisumu gi gache to ole mauta. Ametoka Kisumu na gari yake ameweka fueli. Sama pod ilaro mia ariyo gi churi e mesa to nitie joma owuok oko ne injili. Wakati mnang'ang'ania 200 mezani na mume wako, kuna wale wametokelezea nje na Jadi injili. moyie ne Nyasaye nyaka gwedhgi. Wangapi wamekubali Mungu lazima wabariki? Pamene Yesu jaber. Pigia Yesu makofi. Emomiyo wadwa tiyo ne Nyasaye ket gicha ka. Weka hiyo kitu hapo, tunataka kutumikia Mungu. Yawuota mane chokruok ka. Vijana zangu wako hapa. Adwaro joma golo siling mia ariyo, joma golo siling mia abich, joma golo siling mia. Tunataka wale wanatoa mia tano, mia mbili, hata na mia moja. Joma golo 50. Hata wale wanatoa 50. Adwaro pesa, adwaro pesa mondik ni legal tender. Nataka pesa ambayo imeandikwa legal tender. Mane pesa mabugo jachien. Hiyo ndio pesa inatingiza shetani. Chokruok wacho amen. Mkutano sema amen. Sema amen. Mondik ni Republic ok adwa wuoyo en nyaka en nyaka adwaro mondik ni legal tenders. Nataka ile imeandikwa legal tender, ile ya Republic sitaki kunena sasa. Nyasaye tiyo ni gi gik maber ka Nyasaye be timo ni gik maber. Mungu anatumikiwa kwa vitu mazuri mazuri, ndio hata yeye atakutupia vitu mazuri. Chokruok wacho amen. Mkutano sema amen. Ikelo pesa ni tikete lweta kata an maketo kata wacho ni Mungu akubariki. Unaleta unaweka mkononi mwangu na mimi nasema Mungu akubariki. Nikech gwethni ni kama utim, ni gwethni ni ka. Kwa sababu baraka yako iko hapa tu. Kama wanyono ni. Mahali tumekanyaga. Josiasa to kachandra go in go aga siasa mane siasa mane kweru goyo ka kweru lalo go wadgi mechogo. Wanasiasa sisumbuki nao, hiyo ndio siasa babu yako alipiga akipotea na ndugu yake kitinda mimba. To ng'ama dwa ni Nyasaye oting'e malo wacho ni ruoth an miwuoyo koda timo wachni. Na yule anataka mtu amuinue anasema ni mimi ndio unanianisha nafanya kazi yako. Nyasaye ogwedh leso bonyo ni e chokruok jowadwa. Mungu habariki hii leso. Pame ni mon mathuondigi. Pigia wana wa shujaa. Wachna na amen. Sema amen. Jombita adwa nenou. Wanaombita nataka kuwaona. Chwadauru chiwo. Munitolee toleo. Chwadauru chiwo. Unipatie toleo. Min ma, min, min nyathino osekelo chiwo. Mama ya mtoto ameshaleta. Nyasaye ogwedhi. Mungu akubariki. Mano, mano oriembo, m, o, oriembo go, o, oriembo go pampa mar jwala. Amen. Mungu dog ne simba. Nyasaye ogwedhu. Mungu akubariki. Nyasaye ogwedhu chiwo. Mungu akubariki matoleo. Chiwo, Nyasaye ogwedhi. Mungu akubariki. Chiwo, Nyasaye ogwedhi. Matoleo, Mungu akubariki. Chiwo. Matoleo. Kunyakwar gi wai gi dau moke gi neru manduk lunde wayu. Matoleo, matoleo Ka, sasa tego unapigia siasa. siasa, lakini ukienda pale unazika sijui dhok leonda wakina dau kila kitu. Chokruok wacho na amen. Mkutano sema amen. Wabiro tiyo ne Nyasaye nyaka wago. Tunamtolea Bwana hadi tufike. Chokruok pame ne Yesu Ruoth. Mkutano tupigie Yesu makofi. Pame ne Yesu Ruoth. Pigie Yesu makofi. Nyasaye ogwedh Kefa. Mungu ambariki Kefa. Nyasaye okelo muka ne Kefa ka. Ametuleta Kefa hapa. Nyakwar Koga. Mjukuu wa Koga. Ochiegni ringo ka gimi to ok obiro neno nyakwar Koga. Nyasaye Ako malo karibu hapa kuendesha gari lake. Nyasaye malo Mtamwona. kosigandi ji. Mungu mwenye anabadilisha Pame ne baraka Nyasach za Kefa, watu. pame ne Nyasach Kefa. Pigie makofi kwa Mungu wa Kefa. Duong' odog ne Simba. Sifa kwa Simba. Nya chifu wan go ka. Binti wa chifu tuko naye hapa. Yes. Yes. Nyasaye okele. Mungu amemleta. Gi nyithinde ka. Na watoto wake hapa. Wan gi Yesu tiyo taling' aling'a. Tuko na Bwana anatenda na tumekimya tu. Riel witi ka wagwedh jowadwa gi. Nyosha mikono tubariki watu wetu Nikech hawa. gidwa pako Nyasaye. Manake wanataka watu wamsifie Riel Mungu. witi ka, riel witi ka. Nyosha mikono kwao. Wach ni Jehova mondo igwedh jotichni. Sema Yehova bariki wajakazi wako. Nyasaye mondo igwedh jotichni. Bariki watumishi wako. Wach matek Nyasaye mondo igwedh Sema jotichni. kwa nguvu Mungu bariki watumishi wako. Mungu alibariki neno lake. Reverend George Anyol. Mungu amemleta hapa. Huyu ni mtumishi wa Mungu anayepea habari za Mungu. Mungu amemwita. Na tena ni mgeni wetu kwa mkutano. Tuko na mtumishi wa Mungu Joel Odango ameleta neno. Apostle Joel Odalo amehubiri hapa. Ambaye sisi tunatumia naye katika kanisa la CTC. Tuko na mtumishi wa Mungu mwana wa ukungu alihubiri jana. Tuko na mtumishi wa Mungu anaitwa Oganga kutoka mji wa Migori. Hao ni wa gulamu tu wataongea nasi. Tuko na wafunzo wa Injili wanaitwa Engineer Ngwen. Wapame ne Yesu ni jotich go. Tupige makofi kwa Yesu kwa watumishi wake hao. Wan kod jotich Nyasaye moa e piny Nairobi miluongo ni Apostle Orwa. Tuko na mtumishi wa Mungu anatoka kwa mji mwingine anaitwa Apostle Orwa. Chief Apostle Orwa. Chief Apostle Orwa. Tiende ni en chief to en jayalo. Ni maana ni chifu tena ni mtumishi. Apako Yesu. Na msifu Yesu. Chief mar piny ni. Chifu wa duniani hapa. To gi apostle mar Injili. Na tena ni apostle wa Injili. Koro Injili ni ok okelo ji mareja reja. Kwa hiyo Injili hapa hawajaleta watu reja reja. Amen. Amina. To gin kod, gin kod osiepna mowuok e piny Nairobi miluongo ni Gen, Vicar, Vicar General, Vicar General mar Saint Mesach Ministry. Na niko na rafiki yangu ametoka kwa mji wa Nairobi anaitwa Gen Vicar General. Iluongo ni Vicar General. Anaitwa Vicar General. Oluwore gi bishop mar lemo. Anaongozana na askofu wa maombezi. Ruoth okelo Vicar wan go ka. Mungu ameleta Vicar tunaye. Ubiro winjo kaka okiro risasi mar wang'. Utasikia tu risasi vile natupa la neno. Apako Yesu. Na msifu Yesu. Gi Roy with the pianist. Na Roy the pianist. Wapame ni kijana ni. Tupigie kijana makofi. Omiyo jowadwa Nyasaye ogwedhu papa ber. Kwa hiyo watu wetu Mungu awabariki uwanja kuu njema. Nyasaye okelo Pastor Elvis koa e piny Nairobi. Nairobi Mungu ameleta Pastor Elvis kutoka mji wa Nairobi motiyo gi CTC Church. ambaye anahudumu katika kanisa la CTC. Nyasaye okelo Pastor Charles Odalo. Mungu amemleta mtumishi Charles Odalo mowuok Nairobi, ambaye ametoka mji wa Nairobi motiyo gi kanisa mar CTC. Tunaitumia katika kanisa la CTC. Nyasaye mondo ogwedh jotichne te. Mungu awabariki watumishi wake wote. Nyasaye mondo ogwedh Pastor, Senior Pastor Eric Oloo mar CTC Mambeta. Mungu ambariki Senior Pastor Eric Oloo katika kanisa la CTC hapa. Wapamne jatich Nyasaye Eric mobedo host. Tumpigie mtumishi wa Mungu Eric Oloo ambaye ametuweka hapa. Nyasaye mondo ogwedh koba Michael Odoyo Makotieno miluongo ni development chairman mochung' ne weche mag idara kaka gik moko timore e anga nyaka physical. Mungu ambariki kiongozi wa ibada hii anaitwa Michael Otieno ambaye amesimamia kila kitu katika hili mkutano. Mago yawuoyi mane wafundo go paro mondo gino chung' ka. Hao ni wanaume tulikuwa tunasemezana nao ili tukue na hema kama hii. Gibiro yudo thuolo maber. Wapame ne Collins Watapata Makodoyo. nafasi nzuri. Makofi kwa Collins. Kod mine motegno abiro kwano gi sama ber. Na wamama wenye nguvu nitawahesabu kwa muda mzuri. Omiyo wuod mama keleuru akwota moro mar anga mondo anga otim olokre matin. Kwa hiyo wana wene to, leteni akwota ya anga ili tubadilishe anga kidogo. An ka kod namba mar treasurer. Niko na nambari ya mweka hazina mar od lemo. Ya ukuhani. Iluongo ni Sister Cyprus. Anaitwa Sister Cyprus. En emoting'o pesa. Yeye ndiye anabeba pesa. Koro namba ne. Namba yake ni hiyo anasoma. Namba no kaw iore pesa ka in gi pesa kionge pesa kik jachien wuondi indi iore hai. Namba hiyo chukua utume tu hela peke yake. Usithubuti na shetani akudanganye utume hai. Kech wan gi joma chien e chokruok. Sababu tuko na wenye wanalaaniwa kwa mkutano. Kusiwinjo ni namono mar dhako to winjo kuma mama no biluongo ni sister to bukra buka ni my dear. Ni ne chokruok. I just love you for free. Ilavo kidhi love dau bwana. Akiona ni namba ya sister nasema tu hi sister, nilikuwa na mkutano, nimekupenda sana. Mana upende nyanyako. Ma namba pesa. Hiyo ni nambari ya hela. Chokruok wacho name. Mkutano sema amina. Koro kete pesa mar chiwo. Kwa hiyo weka pesa. 0793 Nono abiriyo ochiko adek. 698993. Auchiel ochiko. 698393. Auchiel ochiko ochiko adek. Asayi mogik ni namba no mar pesa jomoko tigi tek. Gima wacho na ng'eyo kendo aseneno. Namba no donga wacho adier mine? Mine donga wacho adier? Sinasema kweli wa mama. Ndugu jachino chino chino ndugu moro owinjo ni ma namba Cyprus ma jakeno wa. Mtu anamroga tu ndugu fulani sema tu hii ni namba ya mweka hazina wetu binti. Namba ni ni WhatsApp. Hii namba iko kwa WhatsApp. Kik ayud ni ndiko ni hai. Nisipate umeandika hai. Sasa ogwedhi. Mungu akubariki. Simo, nitie jotich Nyasaye mano ka mano ting'o simb ng'ato. Ka niting'o simb ng'ato mete mana Deliverance tikel ka. Haya. Ng'ama noting'o simu simu mar Ting'e badi malo ne Yesu ratego. Ha, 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 ha. E, e, e. Maeleba, Nyasaye ogwedhu joherana. Maeleba, Nyasaye ogwedhu joherana. Maeleba, Nyasaye ogwedhu joherana. Maeleba, Ting'e badi. Joherana. Eh, Maeleba, Nyasaye ogwedhu joherana. Odhiambo Maeleba, Nyasaye ogwedhu joherana. Mini nyiri. Maeleba, Eh. Nyasaye ogwedhu joherana. Ajako yo. Maeleba, Nyasaye ogwedhu joherana. Ting'e badi malo. Ting' badi. Sigalagala. Odhiambo Maeleba, esiboro mnugi muono. Yomita Maeleba, esiboro mnugi muono. Maeleba, Nyasaye ogwedhu joherana. Maeleba, Nyasaye ogwedhu joherana. Chairman marwa okonya gi rieko kabisa kane bet adwa bagni. Jaloko. Amen. Chairman wetu amenipa hekima fulani kabla nitoke. Ne preparation mar bedo gi chokruok e hall kacha gotieno sani pok nobedo maber to wayudo ni ng'eny mar ji nyalo hewe gotieno sani koro injili bedo mana e pap ka. Ya kwamba maandalizi ya kwamba maandalizi ya mkutano ya usiku baada ya hii ibada ni kanisa pale ni chachi na umati ni kubwa, kwa hiyo tutaifanya hapa kwa kiwanja. Pamene Yesu. Sifa kwa Yesu. Joka mama. Watu wenzetu, Wiya ok nyal wil makatalo minwa Rose Olang'o ni e chokruok kama jainjili. Siwezi nikakosa kutaja mama wetu Rose Awinya ako nasi hapa kwa mkutano. Mama Rose Olang'o en jainjili. Mama Rose Olang'o ni mwanainjili. En jainjili mar piny ngima. Ni mwanainjili ya dunia kote. Nyasaye oluonge ne piny ngima. Mungu amemuita kwa dunia nzima. Pamene Nyasaye nikech mama ma jainjili Makofi wange kwa chokruok. Mungu kwa mama wa injili tuko nayo ya dunia nzima. Ang'e ni Nyasachwa biro kelo thuolo sa maber mondo mama omoswa. Najua Mungu ataandaa saa nzuri ili mama tusalimie. Ruoth noluonge nogendni duto te. Mfalme alimuita kwa umati yote. Mano mago mine madongo motelonwa injili. Hao ni wamama wazima ambao wametusimamia kwa injili. Mama Nyasaye ogwedhi. Mama, Mungu akubariki. Chokruok upaki Yesu Ruoth. Mkutano Yesu asifiwe. Amen. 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 Koro chenro chalo kama, ting' badi kama. Wan watude. Sisi Onge gap. tunaitengeneza, hakuna Amen. gap. Kaka wasemoke ni. Jinsi tumeanza, Ka walware ni pap. tukiangusha hivi, Tirwako jayalo. tunakaribisha Ting' badi kama mkono. kidwa dok ot. Inua mkono kama unataka kurudi kwa nyumba. Mos na ng'ato kone ni dok ot onge. Salimia aliye kando yako, mwambie Kaka hakuna wadhi kurudi ni kwa kwatieko ni pap tirwako jayalo. Jinsi tunaelekea hakuna nikimaliza tunakaribisha Kefa mhubiri. Nyasaye ogwedhi. Kefa, Mungu akubariki. Ting' badi mar ni Yesu. Chigi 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 chigi. Igele gele. Ando ando negatimango. Kasenge yo no wuri Nyasaye. Gimana duto te kano negachiw ne Ruoth. Chunya bende onego achiw ne Ruoth. Ando Anto negatimango. Yesu. Kasenge yo no wuri Nyasaye. Gimana maduong'. Gimana duto te onego achiw ne Ruoth. Eh, eh, eh. Chunya bende onego achiw ne Ruoth. Ando ando kano negatimango. Kasenge yo no wuri Nyasaye mangima. Gimana duto te kano onego achiw ne Ruoth. Chunya bende onego achiw ne Ruoth. Anto Yesu. Anto anto negatimango. Asai maduong'. Kasenge yo no wuri Nyasaye. Gimana maduong'. Gimana duto te Hey! onego achiw ne Ruoth. Eh, eh, eh. Chunya bende onego achiw ne Ruoth. Tinye badi malo ne Yesu. Singala gala. Tinye badi wa. Chigi chigi chigi. Chigi chigi chigi. Mikono yani mielo tami mielo tami. Mielo tami mielo tami. Mielo tami mielo tami mielo tami. Yeah yeah. Hey. Hey. Kaka nigi wacho joma nobede but Yesu. E jaricho okeni wuod Nyasaye. Ure uru, ure uru, ure uru. Oromo nega nega ido. Anto anto negatimango. Baka. Asenge yo no wuri Nyasaye. Gimana maduong'. Gimana duto te Sagwedhi. onego achiw ne Ruoth. Eh, eh, eh. Chunya bende God bless you, onego Baba. achiw ne Ruoth. Joma galagala gimako wuod Nyasaye. Itimo tim makwero girwako ne osimbo. Ging'udhi olaw kendo giyanye. Ito in nyaminwa nitimo ang'o? Nyawede. Anto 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 negatimango. Eh, eh, eh. Asenge yo no Asenge. wuri Nyasaye. Gimana maduong'. Gimana duto te Gimana. onego achiw ne Ruoth. Eh, eh, eh. Chunya bende onego achiw ne Ruoth. Tinge badi malo. Tinge badi malo. Yeah, yeah. Ichi. Pokimiel, pokimiel. Pokimiel. Hey, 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 hey. Yee. Yee. kido. Zunguka. Zunguka. Jigi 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 jigi. Vigala gala. Ruka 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 ruka. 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 Vigala gala. Kano wili gi fulo gik mitimo. Kano wili gi fulo gik mitimo. Okinyi godhiambo kana ole gi fulo. Okinyi godhiambo kana ole gi fulo. Jomoko ne ng'iya gineno mana jakwecho. Moko ranga gineno mana jakwecho. Jomoko be ng'iya gineno pudhu mosera. To neno simba to wacho jakwecho gocho. Neno simba to wacho jakwecho gocho. Ikare ng'wono Nyasaye nobiro na kojwang'a. Yaye ng'wono Nyasaye nobiro na kojwang'a. Nyithiwa ng'wono Nyasaye nobiro na. Tinge badi malo. Chon kadongo na winjo anyuola kawuoyo. Ane kadongo na winjo anyuola kawuoyo. Ne giwacho na onge ohala makelo. Negi wacho na onge geno. Milka. Negi wacho na onge geno kata. Tinge badi malo. Mikono. Gichi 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 gichi. Right. Hey. Jigi jigi. Ajawa. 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 Asagwedi. Ajawa. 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 Sagwedi. Ajawa. Biro bedo mondisore. Biro bedo mondisore. Gima Yesu otimona. Biro bedo mondisore. Biro bedo mondisore. Iskoda. Biro bedo mondisore. Yesu. Gima Yesu otimona. Biro bedo mondisore. Kawuono biro bedo mondisore. Biro bedo mondisore. Gima Ruoth otimona. Biro bedo mondisore. Biro bedo mondisore. Biro bedo mondisore. Gima Yesu otimona. Biro bedo mondisore. Yesu biro bedo mopuguno. Biro bedo mopuguno. Gima Yesu otimona. Biro bedo mopuguno. Biro bedo mopuguno. Yesu. Biro bedo mopuguno. Yesu. Gima Yesu otimona. Sagwedhi. Biro bedo mopuguno. Biro bedo mopuguno. Biro bedo mopuguno. Gima Yesu otimona. Biro bedo mopuguno. Biro bedo mopuguno. Nyasaye maduong'. Biro bedo mopuguno. Nyasaye maduong'. Gima Yesu otimona. Biro bedo mopuguno. Godhiambo biro bedo moyarore. Biro bedo moyarore. Gima Yesu otimona. Biro bedo moyarore. Biro bedo moyarore. Yesu. Biro bedo moyarore. Yesu. Gima Yesu otimona. Biro bedo moyarore. Tinge badi malo. Ruka ruka ruka. Chap. Chap. Ruka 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 ruka. Jigi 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 jigi. Jigi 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 jigi. Mikono. Jigi jigi. Jigi jigi. Jigi jigi. Jigi jigi. Vigala gala. Wewe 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 wewe. Hey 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 hey. Ai. To mitna. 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 Yaye. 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 Ah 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 ah. Awinjo sigala gala mar Yesu ratego. miel ka Yesu ka, wakia kuma ibiro miele. Ka ok inyal miel ka Yesu ka, akia kuma ibo miele. Oi! Hey! Secho romo, secho romo, romo, secho romo, secho romo, secho romo. Oi! Wabiro paka mena wuod par moko godhiambo kama. Wabiro paka mena wuod par moko godhiambo kama. Wabiro pako Yesu nyakwaro bedi godhiambo kama. Wabiro pako Yesu nyakwaro bedi godhiambo kama. Wabiro paka mena chiemo wang'e dongo godhiambo kama. Wabiro paka mena chiemo wang'e dongo godhiambo kama. Wabiro dhelo mena chiemo wang'e dongo godhiambo kama. Wabiro dhelo mena chiemo wang'e dongo godhiambo kama. Yaye! Wabiro paka mena wuod par dheto godhiambo kama. Wabiro paka mena wuod par dheto godhiambo kama. Wabiro paka mena wuod par dheto godhiambo kama. Secho romo ye godhiambo kama. Secho romo yo godhiambo kama. Secho romo ben churne Yesu godhiambo kama. Secho romo banjo churne Yesu godhiambo kama. Secho romo koma churne Yesu godhiambo kama. Secho romo banjo churne Yesu godhiambo kama. Yaye! Secho romo banjo churne Yesu godhiambo kama. Kumo ye ywak churne Yesu godhiambo kama. Kumo ye ywak churne Yesu godhiambo kama. Sigala gala wawa. kahero. Ai! Injili apako kahero. Ya ya. Injili ringo gi remba. Baba baba. Injili ringo gi remba. Ai! Injili mitelewa. Manade. Injili mitelewa. Injili mitelewa. Injili muono Nyasaye. Ting'ne injili lwete kama. Abiro paki achodha manochodha kaleo kaonge geno. Ting'ne Yesu lwete malo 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 malo. Ibendi ng'eyo kaka waherore kodi Ruoth. Emomiyo apaki kama kama kama. Chak ting' lwete gi malo gi malo gi malo. Oi! Oi! Ing'eyo kaka waherore kodi. Ing'eyo kaka waherore kodi. Dongo dogni. Dongo dogni. Dongo dogni. Wewe! Tometna! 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 Ah! Hey, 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 hey! Mosna ng'ama ni bathi. Ting'wadi kama imi imi. Salimia jirani, salimia jirani wako. Ting'wadi kama imi ng'ato high five. Nyosha tu hivi useme high five. Momi ng'ato high five nyise dong na nyisi. Pe mtu high five umwambie Nyise matek dong na koni. tusaidie. Chaki koni go dong gini oidho. Mwambia hii imepanda. Haleluya! Haleluya. Kama ichung'e no kik iwuogi. Pali umesimamia usitoke. Ginaura rwake Liz Obonyo. Ah, niruhusu nimkaribisha Liz Sobonyo. Tich Nyasaye ni odonjo godhiambo sani. Mtumishi ameingia na jioni hii. Nyaka embe waful tie mare to mana kokalo kuom wer. Lazima tumgundue uwepo wake kupitia kwa Ting'e uimbaji. badi kamande Yesu. Nyosha mikono hivi kwa Yesu. Pap ber ibiro yal Yesu gotieno. Usiku. Jadima mor godhiambo masani. Wangapi wamefurahi na jioni ya leo? Haleluya. Haleluya. Ting'e badi kamande Yesu. Nyosha mikono hivi kwa Yesu. Eh, ya injili ya Emilka yae. Injili ya Emilka jameni. Injili manogola rach mar jodongo miel kendgi. Injili nilitoa kwa wazee wanacheza wenyewe. Ting' badi kamande Yesu. Nyosha mikono hivi kwa Yesu. Liz ere kosaikore. Liz ako wapi? Ting' badi kama ne Yesu. Nyosha mikono hivi kwa Yesu. Ting' badi kama ne Yesu. Nyosha mikono hivi kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Mapiyo piyo. Kwa haraka sana. Kogik sa abich e wang'e. Ikifika saa 5 kamili. Waonge ka. Ah, tuko hapa. Koro walalore gi time. Kwa hiyo tunaenda na muda. Kech injili be nyaka yal. Kwa hiyo injili lazima lihubiriwe. Duong' odog ne Yesu. Sifa kwa Yesu. Jomoko kuomwa kok injili. Wengine wanatoka kwa injili. De koro waonge. Hatungekuwa. Fwa kama. Nyosha mikono hivi. Hey! Naneno ka ji gwedho. Naneno ka ji gwedho jower. Niliona watu wanabariki waimbaji. Yani jomoko beyo na yawa. Wengine ni wazuri sana kwangu. Nin kata kefa ni ok inyal miyo kata siling 50. Wewe hata kefu huwezi mpea hata 50. Amilka bo wer kama lich ahinya. Amilka ameimba sana hapa. Ni mano kata siling 20 ok inyal kelo. Hata 20 huwezi kaleta. Miel tinguomo, miel inguomo moloyo joma, yani miel to weni. Kucheza unacheza, yani umeachiliwa. Jadima kiny nokel ne jotich Nyasaye chiwo. Wangapi wataleta kesho kwa watumishi wa Mungu matoleo? Bas bas bas. Haya haya haya. Kiny kata yudo mana rech mumi. Kesho ukipata hata rech mumi. Kelo tednwa. Leta tu Tine kaka Nyasaye dhi yawni yo. Uone vile Mungu anakuwekea njia. Amen. Amina. Pamie ne Liz kamoro amora ma intie. Mikono kwa Liz popote ulipo. Liz Nyasaye ogwedhi. Mungu akubariki Haleluya. sana Liz. Haleluya Jombita. An ma odiechieng' mara mokwongo mar chopo Mbita ka. Hii ni siku yangu ya kwanza kufika hapa Mbita. Ok wadwa dhi mang'eny. Tutaki kwenda sana. Wadwa mana choga Amina jalo. Tunataka tukuza Amina mshindi. Osebiro konde ka. Amekuja na wakuwasili. Kendo aneno ka bendera ne ochung' malo. Naona bendera yake iko juu sana. Haleluya. Haleluya. Studio, tuende. Studio. Adwa ni mia volume maber. Nipatie volume nzuri. Haleluya. Ni wara nono, ni wara nono, ni wara nono masiayo ma ok achulo nengo moro. Onge gima nachuli ruoth. Ni mako lweta, ni chunga malo, ni losa nono baba yo ma ok achulo kata matin. Ruodh ni olaw ng'ama doreso ngimana. Chunya oluori Nyasaye. Ting'e badi malo kamoro amora ma intie. De ok ibiro Yesuna, de ok ichwero rembino, de ok isudo buta Ruoth, ng'ama doreso dalawa. Aneno kiselocho e dalawa Nyasaye. Omiyo ng'ama loyi onge Yesuna, ng'ama loyi onge. Ng'ama loyi onge. Ng'ama loyi onge Masia yo, erokamano agoyo niga. Ok anwang'o loch machalo gi mari. Komanda. Aluongo remo, remb wuod Mary, remb jakayuda Masia yo, remo mochulo nengo te. Koda paka Ruoth. Erokamano Yesu Ipam nyamin. lweti matek. Pam lweti Erokamano kamoro kuom amora ma remo intie. nengone tek. Remo manoreso ngimana. Haleluya. Owete wachungi malo, chunga chunga waluonga mina hono. Pama pama lweti. Nyaka joma nitie kocha dwa nupam lwetu motegno. Diwa wasuda suda, suda suda wachoga mina singo. Winjori Yesu. I. Kamano. Rembe no chwere bao, rembe Yesu rembe no chwere bao. Awacho rembe no chwere bao, rembe Yesu rembe no chwere bao. Rembe ne chungo miere, rembe mina rembe to chungo miere. Praise and worship mnachoma, mnachoma, mnachoma. Rembe mina rembe to chungo miere. Rembe jaduoko luoro, rembe Yesu rembe jaduoko luoro. Rembe jachien ong'eyo, rembe Yesu rembe jachien ong'eyo. Adiera rembe koro noluoro, rembe Yesu rembe to tuocho luoro. Adiera rembe to ting'o duoko, rembe mina rembe to ting'o duoko. Apaka winjo duonde, rembe jabu apaka winjo duonde. Adiera rembe to wuoyo kare, sama waluonge rembe to timo kare. Adiera rembe to galagala, rembe mina rembe to galagala. Chikri malo. I, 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 I. Winjori Ruoth. Onge manyalo lochi. Galagala rembe to tieko kuonge, Maganyuola rembe to tieko kuonge. Rembe to tieko fuwo, sama waluonge amina to duoko rieko. Rembe to tho luoro, chiero Lazaro, Lazaro chungo wuotho. Rembe to duoko geno, oduoko na Hosana to duoko geno. Rembe to ringo miere, olimo dalawa rembe to ringo miere. Rembe to kelo teko, omiyo yath tinda chokore. Rembe to tieko ura, madalawa amina neno tieko. Winjori jakondo muda. Awuoro remo. Ting' badi malo kama, ting' badi malo kama, ting' badi malo. Kila mtu ruka ruka ruka. Yesu. Haya piga juu. Wapi nduru? Ting' badi malo kama kamoro amora ma intie. Inua Nyosha mikono hivi. Tinga tinga badi mabor kama. Inua tu mikono juu. Nyasaye ogwedho jombita. Mungu abariki watu. Aneno chuny mudwarogo Nyasaye. Nimeona roho mtaka na Mungu. Nyasaye nyaka timne ng'ato gimoro. Mungu lazima atende mtu. Adwa kelo jatich Nyasaye Nicholas. Nataka nilete mjakazi wa Mungu. Mabiro kelo jatich Nyasaye madhi yalo. Ambaye ataleta mjakazi wa Mungu. Kamoro amora ma tinga tinga badi malo kama. Popote uliko inua tu mikono. We duoko badino piny. Wacha kurejesha mikono chini. Ibiro gwenyori gi gweth. Utapitana na baraka. E last minute. Kwa wakati wa mwisho. Ting' badi nyaka chien kocha. Inua mikono hadi Tinga uko. tinga badi kik idwok piny. Inua tu mikono usirejeshe chini. Nyasaye mondo ogwedhi. Mungu akubariki. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Ah, chunya ogone wach Nyasaye erokamano godhiambo. Roho yangu imeshukuru neno la Mungu kwa jioni. Kambi ichung'eno, chung' achung'a kik idhi mabor nikech arwako wach Nyasaye. Mahali umesimama, simama tu kwa ajili nakaribisha neno la Mungu. Kendo jodalawa Nyasaye olimo Mbita. Wa kwetu Mungu ametembelea Mbita. Omiyo ok adwa ni idhi mabor. Kwa hivyo sitaki uende mbali. Adwa ni chung' achung'a pembeni kanyo, adwa narwak jatich Nyasaye mabiro wuoyo kodwa sani. Nataka tu simame pembeni hapo, nataka nikaribishe mjakazi wa Mungu anayetaka kunena nasi sasa. Ji mang'eny ohero ahinya ka jotich Nyasaye dendo Nyasaye kendo pako Nyasaye, to sama idwa norwak injili to jomoko neno utegi monego gidhi ginene gine choti nikech saa 2 oseromo. Watu wengi wanapenda wakati wajakazi wa Mungu wanasifu Mungu, lakini wakitaka kuhubiri wanatamani nyumba yao waende watazame choti usiku ya sasa. Onge gima ok rum nyaka thap kinyocho rumo, choti nino be dhi rumo. Hakuna kitu ambacho akiishi, hata thapki iliisha, hata choti itaisha. Otieno sani an gi weche moko manok manyadundo kogwand rao. Usiku wa sasa niko na maneno zingine ndefu kama miguu ya kiboko. To nya wacho nyoro ni ogogo mwabole namni ibiro ywaye ma wanane Jumapil ni to go gang'o e dho wath. Na nilisema jana ya kwamba hii kitu ambacho tumeweka baharini tutavuruta mpaka tuone kile ambacho kimeleta. Wach mosekelowa ka kata laki ochiek molokore makwar tibiro winjo Yesu mabiro e ng'ewa. Jambo ambayo imetuleta hapa, hata kama hiyo meno yako imeiva, utasikia neno inayekuja nyuma yetu. Kendo kata toki ruodho madongo molo koth jamna, ibiro winjo Nyasaye mibiro yal. Hata kisogo yako hata ni ngumu, utasikia Mungu ambaye atahubiriwa. Kata kwaru na ajuoga mane nigi muma mochakore weche mag ndalo to ogike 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 wende mamit molo wende duto ma muma ne ema noyikego koten go wiye moyiko muma dalau, tibiro winjo wach mikele toka ka sani. Hata babu yako ndio alizikwa na Biblia, utasikia maneno ambayo zinaletwa nyuma yangu sasa. Otieno sani wach Nyasaye oseidho osiepna maluor. Usiku huu neno la Mungu limepanda rafiki yangu ninayemhofia. Injinia, injinia okonyna ne jaloko na ni mondo kik duonde no dhi ahinya. Amina. Yesu opake ahinya. Bwana Yesu asifiwe Ati sana. ting'ane lweti malo kiwinjo wach Nyosha mawacho. mikono hivi ukisikia neno langu ninalosema. Odi miringo mondo idhiye no, odi miringo mondo idhiye no, emochot moro nyose wuoyo ma kawuono dichuo duoge saa 12 ka piny dhi ru. Nyumbani pako unakokimbilia kwenda, ndipo kuna wanaume wengine amesharibu, atarudi kuangamiza yanayobaki. Injili midwa yalni ema nyalo riwo ot ma jachien osewuoyo. Na injili hii inaenda kuhubiriwa, itaunganisha nyumba ambapo shetani ameshaangamiza. Otieno ni wach oseidho osiepna maluoro. Usiku huu neno limepanda rafiki yangu ninayemhofia. Kendo chunya ler nikech aneno ka jombita otulia polepole mondo giwinj wach Nyasaye. Tena moyo wangu umejazwa na Roho nikiona watu wa Mbita wametulia kupata neno la Mungu. Technician marwa be koro oseyudo namba gi laini, awinjo ka gini wuoyo maber. Jatich Nyasaye be tayari nikech wach oselimo Mbita. Wahandisi wetu pia wameshapata neema, tunaendelea vizuri. Mtumishi, tulia na utete neno. Wach moseidho oganga ni neno limepanda katika kiwango kingine. Nyalo omo dichuo mana ajuoga matunda achiel owito Rusinga. Litaleta mwanaume ambayo mganga alishapelekwa kwa matiti moja yuko Uganda. Kendo nyalo manyo dichuo mane malaya utero nyandiwa. Naye naweza utafuta yule mwanaume ambao uzinzi umeshapeleka vita. Wach ma jatich Nyasaye oting'o chalo charan. Neno la mtumishi mbeba ni kama cherehani. Ibiro kuo kode ot moyiech ma nyithindo dong west to dhako dhi east to dichuo bo dong south. Litashona lale nyumba ambayo imeshateketezwa, gulamu ako kusini, mwanamke ake kaskazini. Wach moganga oting'o sani ni neno ganga amelibeba saa hii. Nyalo manyo tuo ma masin mar MRI ok yudi. Litatafuta ugonjwa hata mashine ya MRI hawezi ikaipata. Wach mabiro ema nomanyo kuom tuo mar ukimwi e remo ma ukimwi ema noting'o bade mosarenda. Neno lijalo ndilo lilitafuta ugonjwa wa ukimwi ambapo ilitoweka kwa damu. Injili moidho jatichne godhiambo. Injili limebeba mtumishi wake na jioni. Injili manyo ng'ama pi wang'e chwer. Injili linatafuta mtu anatiririkwa machozi. Gimomiyo twe tungni e piny Mbita ka. Kusudi la kuwekwa kipaza sauti hapa Kwa mji wa Mbita. Injili manyo dhako moro modhi go budget to en gi budget mar rat and rat modhi madho gotieno sani injili dwa gole e tho. Injili itafuta mwanamke fulani ambaye anataka kukunywa rat and rat na usiku huu. Kech aneno jomoko e chokruogni mangima oseingo magombo dhi lutore nam. Sababu naona wengine katika mkutano huu maisha yameshapanda, wanataka watumbukize katika bahari. Otieno awacho niya, usiku nanena hivi, jochiende man Mbita ka, wale shetani waliokopita hapa ochak chon ong'ad nam odhi obuor lwanda kotieno nikech pap rach awinjo kotwe masinde madongo. Waanze upesi, waende katika mji wa Mvirao, manake hapa neno litaletwa. Jochiende kata gibed ajuoke moseluoro taon ni gi maiti mar ajuoga wadgi manotho, taon ni wabiro golo e lwet ajuoke gi thuon nikech jowa osebiro. Ushetani ambapo kama hata ni waganga ambao wameshaweka mizizi, tutayang'oa katika jina la Yesu. Otieno jokama, usiku wenzetu, tiwachom kure, tutaelekea wapi? Uganga madwa rwako ni, nataka nimkaribishe mtumishi huyu. Uganga ne warado go koluongwa e sikul moro. Otanga tulikutana naye tukiitwa shule fulani. Ka jochiende mag Illuminati oteko sikul nyara. Kama shetani ya Illuminati imeteka nyara shule. To nawinjo dichuono kowuoyo go nyako. Na nilisikia gulamu akinena na asubuhi. Uganga mon gi chuoye obedo ka. Umati wa mama kwa wanaume wametulia hapa. Gibiro gi chandruoge mopogore opogore. Wanakuja na matatizo tofauti. Moko be nigi din ma gidhiye. Wengine wako na dhehebu wanakwenda. Injili oting'o ang'o? Sababu injili amebeba nini? Injili oting'o duoko mar dala mosenindo. Injili limeleta majibu ya boma limesalia. Injili oting'o ang'o? Injili limebeba nini? Injili oting'o duoko mar kijana magombo lutore nam. Injili limebeba matumaini ya kijana atataka tumbukize kwa goevu. Injili oting'o ang'o? Injili limebeba nini? Injili oting'o duoko mar jal maremo lawo bang'e. Imebeba matumaini ya mtu ambao damu inamfuata nyuma. Weuru mondo asunge injili. Acha niringie injili. Injili noyawo dhorangawa ka rangach oselor. Watu walifungua milango za nyumba yenu wakafungia. Wach Nyasaye oidho oganga. Neno la Mungu limepata ganja. Oganga kamiwinja. Umati ukakisikia. Idh mos kibiro. Tulia pole pole ukicha. Kech awinjo wach monego yal. Sababu unasikia neno linahubiriwa. Kamibedeno. Wakati umetulia pale. Ting badi malo mondo alamne jatich. Nyosha mikono niombe mtumishi. Agwedho i. Nakubariki. Kech iratego. Sababu wewe ni mwenye nguvu. Aheri. Nakupenda. Kech ijawar. Sababu wewe ni mwokozi. In mantie. Wewe ulioko. Wir jatichni gi mach. Paka mtumishi wako na moto. Kech ji obedo mbita ka. Sababu watu wametulia pabita. Jomoko biro mondo ne failure. Wengine wanakuja waone yaliyo kukosa kutimisha. Jogi mang'eny be moko biro mondo non kaka iyalo injili. Umati mkubwa pia inakuja kueleza vile injili inahubiriwa. Wir injili gi mach. Paka injili na moto. Yie mondo jatichni ochung' e nyimi. Ruhusu mtumishi wako asimame mbele zako. Alami ka yie nying Yesu Kristo. Nimeomba nikiamini kwa jina la Yesu Kristo. Pamne Yesu lweti kama Makofi kwa koro Yesu, kama. makofi kwa Yesu tukimkaribisha. Wadonj kodi e Muma. Tuingie kwenye agano. Ywagruok mar Jeremia. Kilio cha Jeremia. Achiel wes matindo 10. 1:10. Ng'ama mon kode oseyieyo lwete kuom gige duto mabeyo. Isaya 59. Isaya 59. Neuru bad Jehova ok obedo machiek madimone reso. An jatich Nyasaye Reverend Walter Odhiambo. Na vile ametaja jina Walter Odhiambo. Aja Kanyamkago ae piny Rapogi. Ni mtu wa Kanyamkago anatoka Rapogi. Nyasaye nawinjo koyal kagodhiambo sama nadonjo. Na Mungu nilisikia ikihubiriwa hapa jioni wakati nilipoingia. No Nyasachwa mondo ogwedhe jatich Nyasaye mosiepna Reverend o George Ambiyo. Mtumishi apate, Mungu apate kubariki mtumishi wa Mungu George Ambiyo ambaye nilisikia akihubiri jioni. Mano sirikal o jakano ma jakanyilum ma owadgi Miguna ka Miguna. Yaani mtu wa Kalo, mtu wa Kano, ndugu ya Miguna wa Miguna. Nyasaye mondo ogwedh jolweny. ma osemako doria e dala ka. Mungu apate kubariki wenye vita ambaye wameshika kamba kwa hii boma. Aduogo mondo ayal injili kuma namake rech Mbita ka natiye higa mar 96. Nimekuja niweze kuhubiri injili hapa Mbita. Nilishika samaki mwaka wa 96. Kamako omena Nyachebe. Akishika omena huko Nyachebe. Amako apengo, apenga mako Luanda Rombo. Apengo akashika huko Luanda Rombo. Kendo ba makajona ema namethe to walaro nyiri kawagore. Na yule ba wakajona ndiye alikuwa na kunywa tena wanang'ang'ania wasichana wakipigana. Abedo madhar mong'e ywagogo ang'e ni jonam ni ka. Amekuwa mtu wa kuvuta, yani kutoka kwenye mashua ambaye anatoa samaki kwenye bahari. Kendo nitie yamo ka yamo ma wang'eyo, nitie yamo manyalo mono yie go. Yani kuna dhoruba ambayo inaweza kukataza yani mashua kutua. Aduogo mondo anyis jombita ni injili ok dew kata ng'ama chal nade inyalo mana wari. Yani nimerudi kuambia watu wa Mbita, injili haijalishi hata kama wewe ni kitu gani, yani unaweza kuokoka. Kendo kata ineno ni itek, in ok itek nikech wan ne wago karate e piny Mombasa mwayudo black belt. Hata kama unaona uko na nguvu, wewe hauna nguvu. Sisi tulipiga karate huko Mombasa mpaka tukabaki kwenye bench. Kendo iwinjo pok itimo raha molandi e gaset. Hujafanya raha mpaka utangazwe kwenye gazeti. Kendo kata ibed malaya ok dirom gi Rahab dhako mandhaga manodak e gorofa. Hata kama unafanya umalaya huwezi ukatosana na Rahab ambaye aliishi kwenye gorofa. In idak piny yudi yot. Wewe umeishi chini, kupatikana kwako ni rahisi. Injili nomuomo nyaka e gorofa moyudo dhako no kobedo piny. Injili ilipenya kwenye gorofa ikapata huyu mwanamke akikaa chini. Kata ibed jambasi ma kwelo gotieno gi bunde to odiochieng' ok nene. Hata kama huyu mtu wa mjambasi ambaye anaiba usiku na bunduki na mchana huwezi ukaonekana. Injili chalo rada, chalo propeller mar meli. Injili ni kama rada, ni kama propeller wa meli. Obiro ng'olo kata obed nyangumi, injili biro seke magole oko. Itakata hata kama ikiwa nyangumi, injili itamtoa nje. Wabiro yalo wach mane omiyo Lazaro owuok e bur. Tutahubiri neno ambayo ilifanya Lazaro akatoka kwenye kaburi. Chwo osetho ma gibedo marehemu. Wanaume wamekufa wakakuwa marehemu. Ma kisungu luongo ni the late. Yani kisungu inaita wafu. Wan gi jal ma ok luong ni the late. Yani tuko na mtu wesi akaitwa marehemu. Enochier adimba moting'o liel e ng'eye. Alifufuka dhahiri akabeba mauti kwenye migongo. Omolo beduru mos. Omolo kaa ukitulia. Adwa natind wach kaka tinda tinda matindo it nyathi matindo chiemo. Nataka nitenieni pole pole kwa hiyo neno kama tinda tinda ambayo inakula masikio ya mtoto. Waonge haraka machalo mar guok. Hatuna haraka ile kama ya umbwa. Guok nigi haraka ma kata odonjo dalagi to odonjo gi ng'wech. Yaani umbwa ako na haraka hata akiingia kwao anaingia akikimbia. Fwane Yesu jaber lweti kama. Peperusa mkono hivi kwa Yesu ambaye ni mrembo. Be ok wadwar rokni ka ng'ok rafuok. Nataki tuende haraka haraka, yani kama utabiko ya mule maana meno. Ne. Ona. Jeremia ywak ok owuo. Jeremia alikuwa analia hawezi akaongea. Ni ng'ama mon kode. Ati nani yani hakukuwa na yeye. Oseyie lwete kuom gige duto mabeyo. Ameweka mikono kwa vitu zake mazuri. Ng'ama mon gi ng'ato. Mwenye adui wake. Ok dwar gik maricho. Hataki vitu mazuri. Odwaro wuoyi mani kod geno e dala. Anataka kijana ambaye kuna tumaini kwenye boma. Jal ma kadonjo e dala to kode penjo sida. Yani akiingia kwenye boma, yani koti yake inauliza sida. E gima ng'ama mon dwaro. Hiyo ndio kitu ambaye mwadui anataka. Sama adwa yale otieno ni. Wakati nataka nihubiri usiku. Wayalo saa marach. Tunahubiri wakati ne chuore jambasi. Wakati mwanamke ananunulia bwana wake mjambazi. Mang'ol ng'ute, mang'ute lwar e lowo to dende odong' e kitanda. Paka kate singo iweze kuanguka chini na mwili nabaki kwenye kitanda. Mondo dhako odong' gi pesa. Ili mwanamke aweze kubaki na pesa. Wayalo sama ng'ato rani chiege mondo obed gi mwandu. Wakati huo mtu anakuchukua bibi yake aweka pumbafu ili abaki na mali. Wayalo sama nyathi mipuonjo teri e bwo nam e piny ruodh mudho. Tunahubiri wakati mtoto ambaye umesomesa anakupeleka chini ya bahari. Injili ber gotieno. Na injili ni mwema usiku. Ambiyo. Ambiyo. Ijemo ni jochiende ma Mbita ka. Yaani wapepo hapa Mbita wameshangaa. Nikech iloso beria. Kwa sababu umetengeneza beria. Kawuono gotieno. Leo usiku. Weuru ler wach momiyo Jeremia oywak. Wacha nifafanue neno ambayo ilifanya Jeremia kalia. Jeremia ywago ang'o? Jeremia alikuwa analia nini? Oywago jal moketo lwete marach. Analia mtu ambaye weka mikono yake vibaya. Lwedo marach. Mikono mibaya. Apako Yesu. Nimetukuza Yesu. Apako Yesu. Nimetukuza Yesu. Lwedo. Mikono. Mar ng'ama mon kodi. Ambaye ni wadui wako. Lwedo mamiyo dhako fundo ka ng'ama onge ng'ama oseme. Yaani hiyo mkono inafanya mwanamke anabeba mizigo kama kuna mwenye amemwambia. Mine koting'o mizigo lewni mang'ich mag nyathi ma nyathi olosore. Amebeba nguo ambayo ni mbichi ambaye mtoto amejikunia anabeba anaenda. Lwedo no duoke dala gi bagras. Hiyo mikono inamrudi kwenye boma akirudi nyuma. Mondo odhi otho dalagi kaonge ode. Aende akufe kwao kama hana nyumba. Lwedo no. Hiyo mikono miyo yawuoyi chako gi kuma ji tiekogo. Inafanya vijana wanaanzi, wanamalizia penye watu wanaanzia. Kar mondo ochak gi nyombo. Ili aanze na kuoa. Oter dhok korgi dhako. Apeleke ng'ombe kwa bibi yake. Ochako gi ter. Anaanza na kuzizi. Mine ka ja klas 12 otero. Paka uone wa kidato cha 12 ameenda kuridhi. Otero dhako motimo baba. Yaani anaridhi mwanamke ambaye amefanya baba. Dhako ma kibogoyo. Mwanamke ambaye ni kibogoyo. Ni emoluongo ni baby. Ati yeye ndiye anaita baby. An baby ang'e ni en nyathi miting'o gi baby kari. Yaani baby nimejua ni mtoto ambaye anabebwa na baby kari. To gimiluongo ni baby. Kitu ambaye anaitwa baby. Tunde chalo soksi moole kuoyo. Yaani matiti ni kama soksi ambayo inaweka mchanga. Ni mano baby. Ati hiyo ni baby. Ei, ng'ama mon gi dalano. Yaani huyo ni mwadui wa hiyo boma. Ng'ano ok dwar gi maber. Huyo mtu hataki kitu kizuri. Emomiyo wakelo injili. Ndiposa tumeleta injili. Ei, haleluya. Haleluya. Katibed kijana ma jaong'ora. Hata kama wewe ni kijana ambaye anaenda kwa maboma usiku. Mana ka thuol e dirisa mar joka ng'ato. Ni kama nyoka kwa dirisa la kina mtu. Paoni. Kwa hiyo waja. E piny thurwa ka. Hapa kwetu. Joluo olo ji. Yaani Waluo wanabembeleza watu. Kata mana ng'ama rafuok mong'e ni jowadwa ma rafuok ni ng'ato ola ola ng'ano ni rambanya. Yaani hata kama mtu hana meno, yaani hana meno, anakuambia wewe uko na mwenya. Ni embo nyiero ni ti. Ati yeye anacheka ti. Mane piny luowa ka. Hapa kwetu, hapa kwetu Ujaluoni. E piny luowa ka. Hapa kwetu Ujaluoni. Nyako ok mak ich. Msichana hawezi akashika mimba. Nyako chwanyo tiende. Yaani msichana anagonga makucha. Ikono jojuono ochwanyo tiende. Ati amegonga makucha, amegonga miguu. An pok aneno ng'ama kochwanyo tiende to iye kuot. Sijaona mwenye akigonga miguu tumbo inakuja. Mane luowa ka. Hapa kwa Ujaluoni. E gimomiyo okel injili. Ndiposa injili imeletwa. Injili ni tego. Injili mwenye nguvu. Kata ibed ajuoga. Hata kama wewe ni mganga. Maido gi pato puk. Ambaye unapanda juu ya to, ya, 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 ya nyoga. To loko rawo be pikipiki ne. Yaani ameweka, yaani kipoko imekuwa kama pikipiki yake. Oluongo ni bajaj. Anaita ati bajaj. Iwinjo? Unasikia? Ken bajaj adieri. Na kama ni bajaj kweli. Tingo dhako moro matuo. Ubebe mwanamke mgonjwa. Ting'e ting'o odiechieng'. Ubebe tu mchana. Mitilando kaka Ruto nyocha owuoyo. Vile unatangaza vile Ruto alisema. Nodwa kelo pikipiki mokole fuel. Ati unataka kuleta pikipiki ambayo huwezi kutumia fuel. Imbe chiwri achiwa dhara. Wewe naye jitokezee dhara. Ni amba an gi bajaj na. Mimi naye niko na bajaji yangu. Bwana Yesu ni haleluya. Waperusa Yesu haleluya. mairo juog wang'. Yaani ndio kuna kijana ambaye anavaa koti lakini yeye anakuwa na- anakuwa a, a, anakuwa mchawi wa macho. Iwinjo? Unasikia? Mano tich mayot wene mon. Hiyo ni kazi rahisi, wachia wanawake. Bionge kata wich kuot ni ng'ama nigi koti, ng'ama rang'ongo, ma tike ojambo, ni imbi chwado flas. Wewe hauna hata haya kwa kuwa wewe umevaa koti na tena wewe pia unapiga flashi. In ir juog piti piti kaka keino gi choge mane minyalo miye misara. We roga urogi ya kukimbia usiku, hiyo ndio unaweza pewa mshahara. Mbita ka. Mbita hapa. Donge moyude dhako moro mairo juog ng'wech. Ndio mke fulani amepatikana, ule anakimbia usiku, Mathunde go were ugonwa. ambaye titi yake unaimba usituiletee, Gi kore nono. pamoja akivua nguo. Iwinjo? Wasikia? Ng'ama mon kodi. Yule adui wako oketo lwete, ameweka mikono yake kuom gik mabeyo, kwa yale mazuri. Sama wayale ni tunapohubiri, wan gi dhako maywak, tunaye mke ambaye analia, chuore manokende, mume wake ambaye alimuoa, manotero dhok dalagi, ambaye alipeleka mali kwao, niaba malaya, ako kwa paja ya malaya, malaya mule mos, malaya anamuguza pole pole, nyithindo to kech nego, watoto wamepatwa na njaa, kaka gisomo onge, hakuna jinsi wanaweza soma, gorofe mang'eny ochung', ghorofa mingi zimesimama. Nikech ang'o? Kwa ajili gani? Ng'ama mon gi dala moro, Yule ako na adui wa bonde fulani, kata e senta mar Mbita ka, hata hapa senta ya Mbita, Nyasaye nyalo, jachien nyalo kelo akela dhako moro, shetani anaweza leta mke fulani, dhako ma jajuok, mke ambaye ni mrogi, ma Satan owuoyo gi piny ruodh mudho, ambaye shetani akanena naye katika ufalme wa giza, to ywa ite, na tena inamvuta sikio, koni ni winjo, namwambia sikio wewe, ohala ma mondo itim, biashara ndiyo ufanye, tim ohala mar kong'o, fanya biashara ya pombe, mitai to wuoyo gi kong'o, kisha ananena na pombe, to dhakono, kisha huyo mwanamke rwako ne kijuku, akamvakia sindilia machiko thundene, ambaye inaweka matiti yake inasimama, mine ka thunde KCC mare uone saa auchiel, uone titi yake imesimama kama saa sita. Ing'e niya, Unajua nini? Nyako mapok onyuom, binti ambaye hajaoleka, KCC mage, KCC yake nyalo siemo ne east, inaweza onyesha kusini kata west, ama mashariki. Mago kuonde minyalo nyuome, Hao ni mahali wanaweza oleka. To in na wewe isiemo ni kuma ibiro ikie, unaonyeshwa mahali utakayezikwa. Kata ikelo wini we dichuo, hata kukileta kichwa unawacha mwanaume. KCC ni osesiemoni, KCC yako ushakuonyeshea ni kae miikie, hapa ndio utakayezikwa. Dhakono, huyo mwanamke wuoyo ga kong'o, ananena na mlevi, Akong'o kodak, mlevi mwenye odak, okona kong'o, anaambia mlevi, iwinja kong'o, unasikia mlevi, okegi nguru, oh, umeleta na nguru, owad gamuna, ambaye mwenye mapombe, okegi kangara, mshangazi wa kambara, iwinjo, wasikia, adwa ni bed chuora, nataka ukae mume wangu, mondo imak na ji, upate kunishikia watu, iwinjo, unasikia, kata obed kijana, hata iwe ni kijana maja university, ambaye ni wa chuo kikuu, komadhi, akikukunya, make, mshike, make mateka, mshike kwa nguvu, kata obed japuonj, hata awe ni mwalimu, kobili, ambaye atakaye kukunya, make nago, mshikie, togolo lawe, kisha anatoa nguo, to tere gimoro, na kisha anarusha kitu kidogo, okoni winjo, unasikia wewe, akali kaka dichuo kalo dhako kalo chuore, nimekupita jinsi mke anapita mumewe, adwa ni mak na ji, nataka upate kushika watu kwangu. E gimomiyo gweng' moro, hiyo ndio maana boma fulani jomoro ane mang'eny, wapumbavu ndio wengi. E gimomiyo injili, ndio maana injili, injili obiro, injili imekuja, injili ratego, injili jabari. Haleluya, haleluya. Ng'ama mon kode, yule adui wake oseyie lwete, ameshakabidhi mikono. Ng'ano kia dala mochiel gi electrical wire, yuyo ajui boma imezingirwa na electrical wire, ok kata opidhi umbwa kali, hawajui hata kama wamelea umbwa kali. Ndalo moko nodonjo ka Naman, kuna wakati aliingia kwake Namani, jal mirito gi bunde, yule analindwa na bunduki, omera jal mirito manigi pete, yule anayepete analindwa, jal migone sarut, yule anashujudiwa, omera ng'ano kia kata kata in gi rank. Hajui hata uko na cheo. Oh, odhiambo. Oh, jioni. Awinjo teko moro. Nahisi nguvu fulani. Iwinjo molo. Unasikia Omolo. Awinjo girwa ni nitie. Nahisi kitu yetu yupo. Awinjo gima nigi teko. Nahisi kile kilicho na nguvu. Kata obed dhako molal. Hata uwe mke ambaye amepotea. Gima mora gi injili. Kile kinafurahisha na injili. Kata obed janeko. Hata kuwe mwazimu. Nyalo dok mage dalagi. Anaweza rejea ajenge kwao. Kata obed migogo molal. Hata ni binti ambaye amepotea. Modak e bar. Ambaye ameisha katika klabu. Injili gole duoke e ode. Injili inamwondoa na mrejesha kwa nyumba yake. Injili nigi lwete. Injili naye mikono yake. Bad Jehova no. Mikono ya Jehova huyo. Obiro manyo gimolal. Anatafuta kile kilichopotea. Kata nolal waskuma. Hata kama amepotea kule kwa sukuma. Ratego biro kele. Jabari atakayeleta. Kata nyuola nolal go. Hata ukoo ilipotea nayo. Ratego biro manyo. Jabari atakayetafuta. Apako Yesu jaber. Nimesifu Yesu mwana kondoo. Haleluya. Haleluya. Ng'ama mon gi ng'ato. Yule adui wa mtu Oseyie lwete. ameshakabidhi mikono yake. Gino ok ni mabor kodi. Hiyo kitu sio mbali nawe. En onyalo rito ka dhako mako ich. Inaweza subiri wakati mke amepachua mimba. Ndalo no pod oling'. Hiyo wakati bado amenyamaza. Ndalo mar auchiel. Wakati wa sita. Dwe mar auchiel giwuok e lo. Mwezi wa sita ambaye unatoka huyo. Gikelo lwetgi motimo remo. Wanaleta midomo yao imejawa na damu. Mine ka dhako moro. Upate uone mke fulani. We nyathi to duogo kende. Anaacha mtoto bali anabaraki, anarudi binafsi. Oduogo ka thunde chwer chak. Anarudi matiti ikitoa maziwa. Iwinjo dayo moro ng'ado ne rieko. Unasikia mama mkonge mwingine anamkatia hekima. Mur pi mondo iwang' go thundi. Chemusha maji upate kuchoma nayo titi yako. Mondo igol chak maricho kuomi. Upate kutoa maziwa ambayo imeoza kwako. Sama idiyo thundi mirwayo. Wakati unafinya matiti yako. Sama chak wuok to jochiende mondo onego ni nyathi dhoth. Wakati maziwa inatoka wale mapepo iliua watoto wananyonya. So chiende go dhodhi. Hao mapepo wanakunyonyesha. Wan gi dhako ma jochiende madhodho. Tuko na wake wengine ambao mashetani ndio wanaonyesha. Kata iyi otow. Hata kama tumbo yako umeoza. Wakelo Yesu charan. Tumeona Yesu ya charani. Kata dala noyiech. Hata boma iliraruka. Awinjo ratego nitie. Na hizi jabari yupo. Jakel geno osebiro. Aleta tumaini ashawasili. Awinjo ratego lu nitie. Na hizi huyo jabari yupo. En ema nobaro nam. Yeye ndiye alipasua bahari. Mowuotho e nam Liberia. Akanena akatembea juu ya bahari. Chieng' onogo pi nong'iye. Hiyo siku maji ikapata kumtazama. Ma pi ochake nying. Kisha maji ikamtaja jina. Neuru pi mar ngima. Tazameni maji ya uzima. Ma ka ng'ato modho. Ambaye kama mtu atakaye kunywa. Typhoid ringo. Typhoid itapata kukimbia. Yesu e pi mar ngima. Yesu ndio maji ya uzima. Mane sibuor. Huyo ndio simba. Muma wacho niya. Agano yasema nini? Polo noling'. Mbingu itatulia. Chieng' onogo. Hiyo siku. Apako Yesu. Nimesifu Yesu. Apako Yesu. Nimesifu Yesu. Fwana Yesu lweti. Sheria Yesu mikono. Jomoko paro. Wengine wanafikiria Ni joma war jodhier. kwa kuwa walokole ni wafukara. Yesu mwayalo. Yesu ambaye tunahubiri. Ma jamoko. Huyu ni mwenye mali. Jal manigi bengi. Yule ako na benki. Nyaka e dand rech. Hata kwa samaki. Chuo nigi bank. Wanaume wako na benki. Chuo keno. Wanaume wanaoa. To ok dirom gi Yesu. Lakini hawezi toshana na Yesu. Jal manigi bengi. Yule ako na benki. Nyaka e dand rech. Hata kwa msimamo ya samaki. Chieng' moro kidwa chung injili. Siku moja tukitaka kuhubiri injili. To kono Petro ka Jona. Anaambia Petro mwana wa Yona. Petro. Petero. Weuru luor. Msiogope. Ka jogi dwaro gige Kaisar. Kama watu wanataka vitu za Kaisari. Kaw lowo. Upata kuchukua nyasi. Idhige nam. Uende pale baharini. Golo lowo e pi. Rusha katika maji. Rech mikwongo mako. Masamaki utakaa kushika ya kwanza. Golo lane. Watoa ile ngivu yake. Ibiro yudo pesa. Utapata pesa. Akaw mathin. Oh, misi ya kidogo. Modong' we. Ilibaki samaki. Mano Nyasaye. Huyo ni Mungu. E gima omiyo ng'ama war. Ndio maana mlokole. Nyaka obed jamwandu. Lazima kae mwenye mali. Ok ja-Illuminati. Sio mwenye Illuminati. Nyaka obed jamwandu. Lazima kae mwenye mali. Kata obed dala mosiko. Hata kama amedidimizwa. To warie ng'ato. Na ameokolewa mtu. Gari nyaka donji. Gari lazima ingie. Kata obed dala dhier. Hata kama ni baba wa fukara. To ware ng'ato. Na mtu ameokolewa ndani. Ot nyaka yudre. Nyumba lazima ipatikane. Haleluya. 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 Odhiambo nenga awinjo konego luong wendo. Jioni unahisi mgeni anastahili kuitwa. Mano wach momiyo jodongo 24. Hiyo ndio maana ilifahamisha wazee 24. Nobedo piny e bunge. Waliketi katika bungeni. Ipenjo ng'ama nyalo golo lwedo. Anauliza ni nani atakayetoa mikono. Chieng' onogo. Hiyo siku Polo noling'o gi warruok. mbingu ilitulia, hakuwa na wokovu. Openjo Yohana Akaulizwa Yohana ma wuod Zakaria, mwana wa Zakaria, jal moyalo injili e thim, yule amehubiri injili jangwani, chamo det bonyo. amekuwa wakati Ochamo det bonyo. Anakula mazani. Odak e thim. Ameishi kwenye jangwani. Yohana kende Yohana peke yake ema noyalo nyaka ikulu. Alihubiri mpaka ikulu. Chuo ne luor. Wanaume waliogopa. Kaka ndalo kama wakati huu. Johana ohero asoya. Yaani Yohana aliwacha pesa. Johana nokohero asoya. Hakupenda pesa. Chieng' onogo nokwero Herode. Siku hiyo aliambia Herode. Okone Herode. Akaambia Herode, ok ber ka ochiwo wadu. Na usiruhusu kuchukua bibi ya ndugu yako. Injili odonjo e hekalu. Injili imeingia hekalu. Odonjo ikulu. Imeingia kwenye ikulu. Injili dawa ang'o? Injili nataka nini? Injili wiye tek. Injili iko na kichwa ngumu. Oingo Farao. Injili imeshinda Farao. Chieng' onogo injili oidho. Siku hiyo injili ilipanda. Modonjo e State House. Mpaka ingia kwa nyumba juu. Owuoyo gi Herode. Akaongea na Herode. Iwinjo? Unasikia? Ok dwar chode. Hatutaki userati. Ok wadwar oyuma. Hatutaki mchezo. Gini gir nengo. Hii kitu ya gharama. Wach noendo. Hiyo neno Nojemo ne ja injili. ilimsaidia watu wa injili. Sama ne nyar Herode omiel. Wakati binti Herode alicheza, Momiel mamit. mpaka akacheza vizuri, Mokawo namba. akachukua namba 1. Muma wacho niya. Biblia inasema Min chi Herode. Bibi ya Herode. Chi Herodea. Bibi ya Herodia. Jowadwa. Watu wa kwetu. Sama ja injili owuoyo. Watu wa injili akiongea, Joricho winjore. watu wa dhambi wanasilikizana. Jakuo winjore gi jachode. Yaani muizi anakuona na mwikahaba. Jajuok winjore gi jakuo. Yaani mkuroga na anaigana na mwenye uizi. Gimako osiep ne ja injili. Wanasika urafiki wa mtu wa injili. Nawinjo ka wuoyo. Nilisikia wakiongea. Ni kowacho adiera to jomoko ng'ur. Ati wakisema ukweli wengine wananung'unika. Ambiyo nyorri anyora kanyo. Ambiyo kanyaga tu hapo. Mano injili. Hiyo ndio injili. Injili chwenyo. Injili inakwaza. Kata ikalo dichuo. Hata ukipita mwanamume. Kata ikalo wuod wegi. Hata ukipita kijana mwingine. Injili biro miyi we. Injili itapata huku utafanya iwache. Wan gi jomoko. Na tuko na wengine. Mibiro pam korgi. Ambao watapigwa yani mabega. Kata obed Satan momuonyo chuori. Hata kama ni shetani ambaye amemesa bwanako. Injili biro pamo kore. Injili itapaga yani mapaja. Moduog ne nyithindo. Mpaka rudi kwa watoto. Muma wacho niya. Biblia inasema ya kwamba sama ne Herodia, wakati Herodia owinjo injili, alisikia injili, nong'ad bura, ilikatwa hukumu mondo ong'ol wi Johana, ili wakate kichwa Johana. Johana nong'ol ng'ute. Johana alikata kichwa, odong' maonge wiye, alibaki kama ana kichwa. Wiye odong' e State House. Yaani kichwa kilibaki State House. Polo ywak onge warruok. Mbingu inalia kuna wokovu. Johana ywak. Johana analia. Openj Samson. Wakauliza Samsoni, ma wuod Manoa, mwana wa Manoa, be inyalo dhi golo lwedo? Unaweza kutoa mikono? Johana nodagi. Alikataa. Samson otamore. Samsoni alikataa. Gimomiyo otamore? Kitu gani alikataa? Delila ogolo wang'e. Delila alitoa macho. Moliel wiye kipara. Akanyoswa nywele. Polo ling' onge warruok. Mbingu ikakuna wokovu. Openj Musa. Wakauliza Musa, ma wuod Yukabeth, mwana wa Yukabethi. Polo ling' onge warruok. Mbingu ikanyamaza, kuna wokovu. Oyud ka Musa jamirima. Awakupata Musa kuna hasira. Polo ling' onge warruok. Mbingu imenyamaza, kuna wokovu. Johana ywak. Johana analia. Sama ne Johana ywak, wakati Johana alilia, jaduong' moro kono Johana, mzee mwingine anamwambia Johana, we ywak, wacha kulia. Nitie sibuor. Yaani kuna simba mar dhood Juda, wa mlango wa Yuda, nyakwar Jesse, mjukuu wa Jesse. En moromo. Yeye ndiye ametosha. Golo lwedo matek, kutoa mikono ngumu, lwedo masando dala, Mungu wa mkono ambaye anatesa boma. Sibuor no, huyo simba en ema nowuok. Yeye ndiye alitoka modonjo e bungu, akaingia kwa jangwani, ma bungu ong'iye, mpaka akamwangalia, mochake nying, akamwaza jina, yath mar ngima, yaani dawa ya uzima, ma ka ja ukimwi omuonyo, mtu wa ukimwi akimeza, ukimwi ema ringo, ukimwi ndiyo inatoka. Mano sibuor. Huyo ni simba. Sibuor owuok. Huyo simba ametoka, odonjo e game park, ameingia game park. Omuga ng'iye, Huyo simba anamwangalia, ngao ng'iye, ngao inamwangalia, mochake nying, wakamwaza jina, sibuor mar dhood Juda, simba wa Yuda. Sibuor owuok. owuok. Simba akatoka. Odonjo kaburini. Akaingia kaburini. Oyudo Beto. Akapata Beto. Oyudo Muhammad. Akapata Muhamedi. Oyudo roteke. Akapata wenye nguvu. Lwanda Magere. Akapata Lwanda Magere. Oh, gide Nyagire. Wakapata kona Nyagire. Oling'e mos. Imenyamaza pole pole. Gibedo the left. Wakakuwa wafu. Ging'iye mo. Wanamwangalia pole pole. Magichake nying. Wakamwaza jina. Chier mar choke. Yani fufu ya wafu. Chier mar jomotho. Ufufuo ya wafu. E gimomiyo Yesu. Ndiposa Yesu opogore gi daktere. Nikayapotana daktari. Dakteche koneno muofu. Daktari akiona kipofu. Gimiye angolo. Wanapatia macho ine. To sibuor kodonjo. Na simba akiingia. Kapernaum. Kapernaum. To yudo Bartimeo. Akapata Bartimeo. E piny Jeriko. Kwa nchi wa Jeriko. Jatuo. Mgonjwa. Muofu noneno. Huyo kipofu aliona. Sibuor korado kodi. Simba akikutana na wewe. Idok mopogore. Unabaki uko tofauti. Jotere me piny thurwa. Madaktari wa hapa kwetu. Korado gi puth. Wakikutana na kilema. Gimiyo wheelchair. Wanapatia wheelchair. Yesu kodonjo e ward. Yesu akiingia kwenye ward. Ward mar auchiel. Ward ya 6. Oyudo jatuo. Anapata mgonjwa. Higni 38. Miaka 38. Ji oweye. Watu wamemwacha. Nyaka chiege ji notero. Mpaka bibi yake alimwacha. E jowadwa tuo. E ugonjwa. Nyalo miyo dhako ringi. Nafanya mwanamke akimbie. Yesu ema ok ringi. Yesu ndiye akimbii. Jowadwa tuo. Ugonjwa wenzangu. Miyo dichuo weyi. Inapata mwanaume anakuacha. Otieno ber. Usiku ni njema. Awinjo ratego. Nasikia wenye nguvu. Jal mondo odong' gang'uola. Mwenye alibaki na suruali. Mondo janek orwak law. Ile mwenye mwanasima vai nguo. E paoni. Kwa uwanja. Omola winjo. Omola nasikia. Konego logi yie. Kama inatakikana uite imani. Yie ratego. Imani mwenye nguvu. Makata obed dhako. Hata kama ni mwanaume. Manyuolo jogo. Ambao kwa wake wamtesa. Mane ma Yesu dwaro. Huyo ndio Yesu anataka. Otieno. Na jioni. Otieno. Jioni. Otieno. Jioni. Otieno. Jioni. Odhiambo ni. Jioni. Ibiro lar gi ng'ato. Utang'ang'ana na mtu. Kata obed lwedo modii. Hata kama wewe amekufinya. Awinjo Yesu nitie. Nasikia Yesu wako. Ja Kalvari. Mtu wa Kalvari. Jal manigi geno. Mwenye alikuwa na tumaini. Wan gi lwedo matek. Na tuko na mikono ngumu. Bad Jehova. Mkono wa Jehova. Ok obedo machiek. Haijakuwa kifupi. Bado no chalo winy. Hiyo mkono ni kama wich. Nyalo omo ng'ato e neko. Naweza kuleta mtu kwenye makacha. Oneyo me chiro. Anamkutoa kwenye soko. Kata chiegi nolal. Hata kama bibi yako alipotea. Mondo oter wasukuma. Walipeleka wasukuma. Bad Jehova. Mikono wa Jehova. Ok obedo machiek. Haijakuwa mfupi. Bad Jehova. Mikono wa Jehova. Ok bad ondeto. Sio mikono wa ondeto. Ok bad oganda Nyangire. Sio mkono wa oganda Nyangire. Ok bad odo. Bad ajuoke. Sio mkono wa waganga. Oh, bad Jehova. Mikono wa Jehova. Chalo nade? Inafananishwaje? Chalo komeko. Ni kama komeko. Manyalo kawo kuoyo. Inaweza kuchukua mchanga. Kawo baram. Paka inachukua maram. To keto koni. Inapeleka upande hii. Kata chuori olal. Hata bwana wako amepotea. Bad Jehova. Mikono wa Jehova. Awinjo teko. Nasikia nguvu. Omolo. Omolo. Awinjo teko. Nasikia nguvu. Kama intie no, ane malo mondo ichori machiegni ka. Mahali uko, tafadhali inuka na usonge hapa karibu. Nyaka jomobedo piny ka gi te, chori ane ka machiegni. Hata wale wamekaa chini, tafadhali songa hapa karibu. Kombe ga adwa noban te nikech iyalo Yesu jatelo. Viti nataka ikunjwe kwa sababu Yesu anahubiriwa. Joma nie ei hema go wuog e hema kanyo nikech hema kine donj dalau to donjo kokel maiti ma dhoge otimo pamba. Wale ambao wako ndani ya hema, toka kwa hema, kwa sababu hema kila mara inakaa kwenyu kama maiti imeletwa. Wuog e hema piyo piyo idonje pap ka. Toka kwa hema kwa haraka sana uingie hapa uwanjani. Nyaka joma nie ndara kacha we apiko ng'ama kawo apiko onge donje pawni. Hata wale wako kwa barabara wacha pikipiki, hakuna mtu anachukua pikipiki. Ingia hapa katika ili uwanja. Joma ni ba koni gi pok owinjo maber. Wale ambao wako pande huu hawajasikia vizuri. Awacho gi dholuo ma ok thum, ma ok club miwere chwade gi nyundo ma ji ponde mudho. Nasema kwa Kijaluo ya kwamba hii sio mziki, hii sio klabu ambao watu wanaimba gonga kwa nyundo, ambao watu wanajificha kwa giza. Injinia kawima kechidwa noluong Yesu jatelo kiongozi. Injinia kawima Kwa sababu tunataka kuita Yesu kiongozi. Otieno sani awinjo koganga wuoyo. Usiku huu nimesikia kama uganga anaongea. Oganga otindo wach kaka tinda tinda machamo it nyathi jadhier. Oganga ameongea kama anaongea kipolepole. Tapenjo, apenjo. Na nikauliza, Be piny Mbita ka kara wayalo ne joma winjo maber. Je, hapa Mbita tunahubiri tu kwa wale ambao wanasikia vizuri? Injili moganga yalo ni nonego yale bath Homa Bay referral kama dho ji omoke. Injili ambao Oganga anahubiri ingefaa hubiriwa kule Homa Bay karibu na maiti, mali watu wamekwama kwa midomo waesiongea. Injili ni nonego yale bath Kirindo kama chuo opangie fridge machalo yien. Injili hii ingefaa hubiriwe pale Kirindo, mahali watu wamepangwa kama miti. Kendo kiwuoye ng'ama rach moyie lwete kuom dala moro. Na tukiongea kuhusu mtu mbaya ambaye ameweka mikono yake kwa boma fulani, taparo ng'ama rach manoyie lwete e dalawa morano yawuoyi abich. Na nikakumbuka mtu mbaya ambaye aliweka mikono yake kwetu akapumbasa vijana watano. Mbio ni nochako yalo dalawa kapod anyathi sikul. Mbio alianza kuhubiri kwetu kama bado nilikuwa mtoto wa kuenda shule. Ka James Opiyo ma wuonwa jaduond warruok gi chang. Kama James Opiyo ambaye ni baba yangu alikuwa ni mtu wa sauti na wokovu. Injili manolimo dalawa no ema noparowa chien ka wasedong'. Injili ambayo ilihubiriwa kwetu ndio ilitukumbuka kama tulikuwa tumebaki nyuma. Injili nodwara e town mar Nakuru ka ng'ama rach oseyie lwete kuoma. Injili ilitafuta kule mjini wa Nakuru kama mtu mbaya ameweka mikono yake kwangu. Sababu huyo kama no aye hema donjo iye ka. Wakati naongea hivyo toka kwa hema kuja huku. Kechini mi ponde ei hema no, hema kia kati muonjo yadh ukimwi. Kwa sababu wewe ndio umejikuta Donjo kwa iye. hema. Ukitoka hapa utameza dawa ya ukimwi. Nyaka jomobedo piny kacha, we bedo piny kiyalo injili, we chai injili. Hata wale wamekaa chini kama injili inahubiriwa, tafadhali simama, wacha kudharau injili. We chai injili, kineno kichai injili to dog e odi. Wacha kudharau injili. Kama umedharau injili, tafadhali rudi tu kwako. Injili molos kani, olosi kaonge pesa ni kata nduru modhi. Injili ambayo imetengenezwa hapa, imetengenezwa kuna hata hela yako ambayo imeenda. Kendo kiwinjo ka wach miyalo kani ok nyal konyi, to kaw, ka, dhi, ne, dhi, dhi e odi, dhi ne choti, kaeto kiny idhi ka juoga. Na kama unaishi kwa injili ambayo tunahubiri hapa iweze kukusaidia, tafadhali rudi tu kwako, uende uone TV na kesho uende kwa mganga. Wach miyalo kani, neno ambayo inahubiriwa hapa, wema noyuda karatego oseyie lwete kuoma. Ndio ilinikuta kama shujaa imeweka mikono yake kwangu. Kaseneko thurwa, kama nimehua kule kwetu, kaeto aringo mondo adhi apondi e town, na nimekimbia nienda jifiche kule town. To remo mane wanego nolawa, na damu ambayo tuliua ilinikimbiza. Maratego okaw lwete to oyie kuoma, na shujaa akachukua mikono yake akaweka kwangu. Odhiambo mar ngeso nopima kivumbini. Jioni ya Jumamosi nikapimwa, mochako yuda kane HIV positive, na wakanikuta niko na virusi ya ukimwi. Anatero noweka gi dhako machwako chang'a mane uganga wuoye cha. Mimi niliurithi na nikawekwa na mama ambaye alikuwa anapika chang'aa ambayo uganga alikuwa anazungumzia. Dhako manigi fuok machalo makwar kandanya, mama ambaye alikuwa kibogoyo, manowuoyo gi kong'o modhere lachne, ambaye alizungumza na pombe akakujolelea kidogo, madhogo liero karing'o moliere bucha, na kaweka midomo kama nyama ya bucha. To jal miyalo kuome sani, na mtu ambaye tunahubiri yake, mamuma wacho ni neuru bad Jehova ok chiek, ambaye Biblia inasema tazamani mikono ya Mungu si fupi. Bad Jehova nolawa e town, mikono ya Mungu ilitafuta kule mjini. Odhiambo kati pondo Mbita ka, sioni hata kama umeficha hapa Mbita, nisenyumo ng'ate pi Remba, umeweka moto kule Remba kwa maji, minyumo gi nyume mapok oyudi, na ukaumweka hajawahi patikana, kaeto iringi donjo Mbita, baadaye ukatoroka umekuja pa Mbita. Kama itieno donge ineno tipo mar ng'ama chieni, mahali huko si unaona kivuli wa mtu ambaye anakuroga. Injili kiyalo kama to ibe sungori ni in gi dini. Injili ikihubiriwa wewe pia unajiringa ya kwamba kama uko na dhehebu yako. Ni iwacho ni kia dinuo pange kwaya. Wewe unasema kwenyu watu wanaimba kwaya. To ng'ama chieni gotieno mamiyo momiyo mon weyi to dak iwuoye. Na mtu ambaye anakuroga inafanya wanawake wanakuacha. Mbona wewe siongea? Odhiambo sani wan gi dhako maywak. Jioni wa leo tuko na mama analia. Dhako moro mochot mama ywai. Mama ambaye mkoroge, ambaye na mama laya. Onalo chuore ka thuond ng'ielo. Ameshika mume wake kama nyoka jitu. Odong' nang'o dhoge to nyithinde odong' kech. Analamba mdomo na watoto wanabaki njaa. Odhiambo sani kawayalo. Jioni tukihubiri. Nitie maharamia. Kuna maharamia. Iluongo gi na chuth. Anaitwa chuth. Marito ng'ato machoko mwandu. Anangoja mtu, anasubiri mtu, anasanya mali. Kae to chuthe go make. Baadaye haya chuth inamshika vizuri. Wan gi dichuo ma chuth omako Mbita. Tuko na mume ambaye chuth ameshika hapa Mbita. En ema nodong' geno ma dalagi. Yeye ndiye alibaki tumaini ya kwao. Ta chuthe ma Mbita. Na machuthi hapa Mbita. Mano owe koseiko dichuo e bath ot. Ambaye aliwacha kama ameshika mume. Obiro make Mbita. Amekuja amemshika hapa Mbita. Ng'ama rach oyie lweto kuome. Mtu mchafu ameweka mikono yake juu yake. We wayal injili. Wacha tuhubiri injili. Yesu buldosa. Yesu buldosa. Ratego kwa jochiende. Suja chui ya mashetani. Jal ma yamo luoro. Mtu ambaye dhoruba imemwogopa. Wabiro kelo jal manodong' e msalaba. O, tutaleta mtu ambaye alibaki msalabani. Chieng' onogo piny nobedo marach. Siku hiyo ulimwengu ilikuwa vibaya. Otieno sani e piny Mbita. Usiku saa hii hapa Mbita. Abiro oro wach mabiro dhi kaki Remba. Nitatuma neno ambaye itaenda kule Remba. Odhiambo sani. Jioni wa leo. Abiro oro wach mabiro dhi Ringiti. Nitatuma neno ambaye itaenda Ringiti. Kama nyathini ma nyako laleno. Mahali chaka amepotea. Abiro oro wach mabiro dhi nyaka Nyandiwa. Nitatuma neno itaenda kule Nyandiwa. Kata wuodi nodhi olal. Hata kijana wako alipotea. Mfangano e chuny nam. Kule Mfangano katikati ya bahari. Abiro oro wach mabiro ywaye. Nitatuma neno ambaye itamvuta. Weuru wayal Yesu chier. Wacha tuhubiri Yesu fufuo. Ratego wuod Jehova. Shujaa mwana wa Jehova. Muma wacho niya. Biblia inasema bade ok chwek. Mikono yake si fupi. Mademone reso. Ambaye anaweza kumzuia kurehemu. Ite ok odino. Sikio yake si kuziwi. Ywak miseywak go. Kilio ambayo umelia. Yesu winjo. Yesu anasikia. Kaka oseyanyi. Jinsi umetuziwa. Yesu winjo. Yesu anasikia. Achaya. Hilo madharau. Yesu winjo. Yesu anasikia. Otieno. Usiku wa leo. Biro yalo Yesu. Nitahubiri Yesu. Chak iriwri gi jogi, joma ni koni gi riwre uru ka. Wale wako huku tafadhali unganishe na hao watu. In ma wacho ni wuog ei hema, polo biro goyi ei hema kanyo. Wewe ndio natoka, nasema utoke kwa hema mbingu. Radi itakupiga hapo. Polo biro goyi ei hema kanyo marach. Ai machiegni gi hema. Radi itakupiga hapo, toka karibu na hema. Ai machiegni gi hema. Toka karibu na hema. Piny rach. Ulimwengu iko hatari. Wabiro loro bandera. Watu tutashusha bandera. Wabiro loro bandera. Tutashusha bandera. Piny rach mudho lil. Dunia ni mbaya, imekuwa usiku. Wayal Yesu ka chieng' oselwar kanyo kiti. Tuhubiri Yesu kama jua imeshashuka. Otieno kama. Usiku kama hii. Ema ne wadeja youth. Ndiyo tulinyonga mwenye reka. Mar assistant chief. Wa assistant chief. Magoro West. Wa Goro West. Ma walinge pi motho. Tukamtumbuiza majini ya kafa. Jal mane waneko go nolokore janeko. Yule ambaye tuliua na alikuwa mjinga. Uting'o gunia Katito. Amebeba gunia kule Katito. Odhiambo an Yesu nogola. Jioni mimi Yesu aliniondoa. Ratego jal manyalo dadi e remo. Kiongozi yule ambaye anaweza kuondoa kwenye damu. We wayal Yesu chier. Wacha tuhubiri Yesu fufuo. Kanisa orem. Kanisa imepungukiwa. Hospitali orem. Hospitali imepungukiwa. Dinde orem. Dhehebu zimepungukiwa. Muma wacho niya. Andiko linasema ya kwamba kuom ji, kwa watu ok nyalre. Haiwezekani. Kuom Ondeto. Kwa Ondeto. Ok nyalre. Haiwezekani. Kuom Mohamed. Kwa Mohamed. Ok nyalre. Haiwezekani. Kuom dinde. Kwa dhehebu. Ok nyalre. Haiwezekani. To kuom Yesu. Kwa Yesu. Kansa. Kansa. Nyalo chango. Inaweza ponya. Kuom Yesu. Kwa Yesu. Ukimwi. Ukimwi. Nyalo chango. Inaweza pona. Kuom Yesu. Kwa Yesu. Migumba. Yule tasa. Nyalo nyuol. Naweza zaa. Kuom Yesu. Kwa Yesu. Duto. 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 Dutote. Duto. Yote. Nyalore. Yawezekana. Wachni nyalore wa. Sema yawezekana. Kama wagike. Mahali tumefika. Awinjo bulldozer. Nasikia bulldozer. Awinjo ratego. Nasikia kiongozi. Bandera ibiro ng'aw nus. Bandera itawekwa nusu. Piny rach Mbita. Dunia ni mbaya Mbita. Winja mbio. Unasikia mbio. Jochiende te. Mapepo wote Ochak pango mizigo. waanze kupanga mizigo. Gidar gidhi Lwanda Kotieno. Ni Lwanda Kotieno. Piny rach Mbita. Dunia ni mbaya Mbita. Yesu odonjo. Yesu ameingia Kaka nodonjo Kana Galili. jinsi alivyoingia Kana Galili, Ratego koyudo rem. akipata upungufu Tokelo gik manorem. analeta yaliyopungukiwa. Sama nodonjo Kana Galili. Wakati aliingia Kana Galili, Ratego yudo kama rem nitie. akapata mali kuna upungufu, Oyudo ka divai orumo. akapata divai imeisha. Dala moro. Boma fulani Ma Yesu odonje. ba Yesu aliingilia Mbita ka. Mbita hapa, Oyudo rem mar dichuo. amepata upungufu ya mwanaume, Ratego biro gi dhok. anakuja na kuwezo, Oyudo rem kapata upungufu mar wasumbini. ya makapera, Ratego kelo mon. analeta wake. We awuog e misumba. Wacha nenda kapera, Mong'e kuogo alot. mwenye najua kutengeneza mboga, Makuogo kandira. anatengeneza kandira To rudho ng'e sufuria. na anapakua nyuma ya sufuria Malokre rachar. mpaka badilike nyeupe, Kaka noa e duka. jinsi ilivyotoka dukani. To rwako long marachar. Anavaa trouser nyeupe To nigi bondo mar misumba. na ako na kipono ya kapera, Bondo modhi e chuny wiye. hiyo kapera ambayo ni kichwani. Non bondo ma in go. Hebu tazama hiyo uko nayo. Wan gi bondo tieng' didek. Tuko na bondo mara tatu, Wan gi bondo mar mwandu. tuko na bondo ya mali Machalo mar odalo ni. inayofanana hii ya odalo To gi bondo mar misumba. na bondo ya kapera Manie chuny wich. ambayo iko kando ya kichwa To gi bondo mar dhier. na ile ya ufukara. Non bondo ma in go. Tazama kipara ulio nayo, Dichuo mogungo. mwanaume ukumbo Manyadundo to tiende dongo. ambaye ako kifupi, Tiende chalo tie rawo. miguu ni kama raibu, To en misumba. na yeye ni kapera. Mosenyuom nyuom ne nyaka nyaka dhako manigi nyathi to nigi ich be iye. Ashaolekwa mwanamke ambaye ako na mtoto pia tumboni. Eh, pamne Yesu. Piga Yesu makofi. Ratego kodonjo. Tega mengia Simba dhood Juda. Simba kabila wa Yuda, Nyarombo. mwana kondoo, Yesu mawayalo. Yesu tunayehubiri, Kata isedong'. hata kama umebaki Ei anyuola. kwa ukoo wako, In emigombakani. wewe tasa kama Wakelo Yesu wuoth. tumeleta Yesu safari, Wakelo Yesu wuoth. tumeleta Yesu safari. Yesu wendo modhial. Yesu mgeni mheshimiwa, Yesu mgeni mheshimiwa. Yesu mgeni mheshimiwa, Weuru ayal game changer. wacha niishi game changer, Jal manoloko tugo. aliyebadilisha game wangu Marangawa. ya lango letu. Jochiende noselo gonda abich. Mapepo wakishafunga lango likuu tano Kuom nono. kwa bure, Ratego kodonjo. yeye akiingia Iluonge ni game changer. anaitwa game changer. Yesu counter attack. Yesu akachukua patatu, Jal manyalo lojo chiende gonde manoselou mochako mede. yule ambaye anaweza shinda wa shetani goli ambao walishawashinda. Eh, haleluya. Eh, haleluya! Mbio chokruogni ipango ne chumbe lilo. Wabiro pango chuma e lowo moingo D20. Tutapanga vyuma chini. Kendo iwinjo? Unasikia? Sitok nitie. Kunayo sitoki. Wan gi gas abiro yawo tarbo. Tuko na kiba, tutafungua kiba. Pauni abiro luonge remo. Ikiwanja nitaita damu, Abiro luongo jal ma kobiro. nitaita yule ambaye akiwadia. Iwinjo mumbo jakadongo. Unasikia Mungu wa Kadongo, Injili ma koro udhialo ni. injili ambayo sasa mnaisimamia. Nyathi dhako moro obede. Kuna mtoto wa mke fulani ameketi, Wang'e morore ka. macho yake inapanika hapa, To injili be kiyalo to kelo dime. na injili ikibiriwa naleta dhehebu lake. Ng'ama opukoni Nani alikuambia ni wakelo din ka? yo kama tumleta dhehebu hapa? Jodinde banuru dinde. Watu wa dhehebu, chukueni dhehebu. Piny rach. Dunia ni mbaya. Muma wacho ni ndalo giko mbom biro muoch marach. Andiko linasema wakati wa mwisho bomu itaguruma vibaya. Hey! Hey! Dinde madongo manoger mochwo polo. Madhehebu kubwa zilizojengwa, Dinde biro lwar e lowo. madhehebu zitaanguka chini. Certificate manogol ka wasunge. Cheti iliyotolewa kwa wazungu Certificate biro dong'. zitabaki zote. Bom biro go piny marach. Bomu litapiga dunia vibaya. Oganga iyalo ang'o? Uganga umehubiri nini? Ukelo chiemo. Tumeleta demo Odhiambo sani. jioni ya sasa. Din wakalo. Dhehebu tumepita, Sabato wakalo. Sabato tuwapita, Wadong' gi Yesu. tumebaki na Yesu Nyarombo. mwana kondoo Jal ma koyudi gi kansa. mwenye kupata saratani Tichango. unapona. Din koyudi gi kansa. Dhehebu ukipata saratani To gichokoni. Wanakufanyia msengee. Ni ikasi mondo isol kunyri kendi. Wanakulazimisha utoe pesa ya mazishi yako. Nikech giseng'e ni idhi tho machiegni. Kwa maana washatambua utakufa karibuni. Ratego koyudi gi kanisa. Huyo mjambalia kupona saratani. Kanisa chango. Satani inapona. Kata din ogeng'oni. Hata dhehebu wamekusimamia. Iwinjo. Unasikia. Ukimi to mari. Ukimi ni yako. Kanisa mari. Saratani ni yako. Misumba mari. Kapera ni yako. Uchot minyuolono. Huyo kama ambaye umezaa. Mano ok mar din. Huyo sio wa dhehebu. Mano mari. Huyo ni wako. Ng'ama nyalo goli. Mwenye anaweza kuondoa. Yes. Yes. Ting' lweti malo. Inua mikono yako juu. Chak ichori machiegni ka. Songa karibu tena. Chori achora machiegni ka. Songa tu karibu hapa. Awinjo teko moro. Nasikia nguvu fulani. Pap mar revival. Kwa ufufuo ya ufufuo. Otieno sani joka. Usiku ya sasa mwenzetu. Aneno joma piny rach go. Naona wenye dunia ni mbaya nao. Injili jek. Injili ni jeki. Jek iketo ne mire monyuore. Jeki naweka kuboma zilizoanguka. Chori achora ka jogi. Songa tu hapa. Jogi jogi. Wa huku songeni tu. Donja iye ka. Ingia hapa ndani. Joma ni malo ka. Walio pale juu. Donja iye ka. Songeni hapa ndani. Ashas ka kende madwa nodong' tok ji. Ashas pekee wanataka wabaki nyuma ya watu. Nyithindo matindo gi ketu bathe koni. Watoto wadogo hawa wekeni upande huu. Pap ma wantie. Kiwanja mali tuko. Wabiro yudo dhako achiel. Tutapata mke moja. Maywak. Mwenye analia. Makuni ane molosna chokruok gi 1.2 million. Anasema mimi ndio umetengenezea mkutano na 1.2 million. Ane mawe tuo ka. Mimi ndio nawacha ugonjwa wangu hapa. Pap ma wantie. Hii kiwanja mali tupo. Dwaro dichuo mosego kwano. Linataka mwanaume ambaye anaanza kuhesabu. Ambio nya wacho ni janeko biro change pauni. Ambio nilisema ya kwamba mwendazimu utaponywa hapa. To naseneno dalili godhiambo. Nilishaona dalili kwa jioni. Janeko biro change pauni okawuono. Mwendazimu utapona hapa kwa jioni. Iwinjo lo. Unasikia lo. Okawuono ubiro neno hono. Siwadanganyi, mtaona miujiza. Nikech Nyasaye moro wajahono. Kwa maana Mungu ambaye ametutuma ni wa miujiza. Nyasaye moro wa ok dhi kayiem. Mungu ambaye ametutuma hadi tu bure. Ok orowa nono. Hajatutuma tu bure. Adwaro joma wacho niya. Nataka wenye wanasema ya kwamba awinjo pap miyalo. Nasikia kiwanja inayohubiriwa. Ane machal moro yie lwete kuom giga. Mimi ndio mtu amekabidhi mikono yako vitu zangu. Adwa kaw Yesu nyarombo sani. Nataka nichukue Yesu mwana kondoo sasa. Pap ma wantie ni. Kiwanja mali tupo. Oganga osekelo jemo. Oganga imeshaleta shida. Ne jochiende madalau. Kwa mapepo ya kwenu. Wayalo Yesu chier. Tunahubiri Yesu fufuo. Jal mane kute odagi chamo. Yule ambaye mtu alikata kukula. Kaburi nong'oge. Kaburini ilimtema. Kone ok owinjore ochame. Mali haistahili akuliwe. Ratego nodonjo e liel. Kiongozi aliingia pale kwenye mazishi. Mokelo jemo nyaka ne joma notho nikech richogi. Akaleta shida na kwa wale ambao walikufa kwa ajili ya dhambi yao. Noma Satan joma nokimo nego. Alinyang'anya shetani yale ambao ukimwi aliua. Noma Satan joma richo nonego. Alinyang'anya shetani wenye dhambi iliwaua. Odonjo chieng' mokwongo. Akaingia siku ya kwanza. Openjo warehemu. Akauliza mara warehemu. Joma nothogo te. Waliokufa wote. Nosamon gi e bura. Aliwaita kwenye hukumu. Odiochieng' mar ariyo. Siku ya pili. Noyalo gi jochiende. Akahubiri na mapepo. Odiochieng' mar adek. Siku ya tatu. Ratego nomiye kifungu. Akapewa kifungo. Kifungu nolorne ei liel. Kifungu alishushiwa kule chini. Kaeto yaw kaburi. Akafungua kaburi. Ji nowuok nyaka jochode. Watu walitoka hadi wakahaba. Joma noyudo warruok e kaburini. Wenye walipata wokovu kaburini. Nomuomo liel gi wuod Jehova. Wakatokezea na mwana wa Jehova. Ratego nonyono yamo. Alikaanganyaga hewa. Sama nodonjo ei Mariam. Wakati aliingia kwenye Mariamu. Ajuoke ne pani berberie. Warogi walidhani ni poa, ni nzuri. Herode noywak. Herode akalia. Sama nodonjo. Wakati aliingia Bethlehem Juda. Bethlehem Juda. Kodonjo to lor e kund dhok. Akiingia akaingia pale mahali pa ng'ombe. Herode nong'icho. Herode akatazama. Okoni ng'ato donjo. Akasema mtu ameingia. Manigi nyota ma ok us Mombasa. Aliye na nyota ambaye haiuzwi Mombasa. Ng'ato donjo. Mtu ameingia. Manigi talaka ma Ezekiel onge go. Aliye na talaka ambaye Ezekiel hana. Ng'ato donjo. Mtu ameingia. Manigi kifungu mar pinje ruodhi. Aliye na kifungu ya ulimwengu za giza. Yes. Mbio nego. Mbio muone. Ne osiepwa no. Muone huyo rafiki yetu. Jomoko wuodi watugo. Wengine wanadhani tunacheza. Ne osiepwa no ero. Ona huyo rafiki yetu. Wewe wewe. Mwache tu, mwache tu. Wewe. Mwache tu. Wewe mana achiel. Mwache tu huyo ni mmoja. Wadhi omo jomoko. Tunaenda kuleta zingine. Ogaga nyon kit kendo. Unataka kamnyaga mgonjwa. Awinjo gimoro. Nimesikia kitu. Mbio. Mbio. Ukelo chemo nang'o? Umeleta shida sababu gani? Herode. Herode Nonene. alimuona. Herode oneno ang'o? Herode akaona nini? Oneno nyota. Ameona nyota Machalo donjogo. fananaye na ile Herode ogolo chik. nyota. Herode akatoa amri Ukoni mondo dhi manye. kasema, enda tafutwe Mondo neg nyithindo. ili waue watoto. Kara nyota ne ok nyal tho. Kumbe nyota yake iweze kufa. Nyota Ondeto ema notho. Nyota ya Ondeto ndiyo ilikufa. Nyota Mohamed ema notho. Nyota ya Mohamed ndiyo ilikufa. Nyota Yesu ok tho. Nyota ya Yesu ikufi. Herode notemo nege. Herode alijaribu kumuua, Onwang'o karatego pek. akapata huyo ni mzito, Opuk pek notenga. ni mzito kwa utenga. Joote manodhi. Wakwani ambao walienda Odhi ogo wang'gi kuom Yesu. wakapiga macho kwa Yesu, Gikulorene. wakainama kwake. Ishara niya. Yesu akasema sarenda ya kwamba Olo ajuoke. ameshinda waganga, Ishara niya. ishara ya kwamba Olo jobilo. ameshinda wenye dumba, Ishara niya. ishara ni ya kwamba Olo kwaru. ameshinda babu yako. Gikulorene. Wanamnamia Sama giduogo. wakati wamerejea, Giduogo gi yo machielo. wamerudi kwa njia ingine. Herode nokoyude. Herode hakumpata. Jaler mar Nyasaye. Mwokozi wa Mungu Oting'o ang'o? amebeba nini? Oting'o warruok. Beba wokovu. Oting'o ang'o? Amebeba nini? Oting'o chang. Amebeba ponyaji. Oting'o ang'o? Amebeba nini? Oting'o hono. Amebeba miujiza. Oting'o ang'o? Amebeba nini? Oting'o gweth. Amebeba baraka. Ah! Enie pap. Toka kwa uwanja, Tunie bao. tuko kwa uwanja. Ere joma chuo yawa. Wapi wanaume wenzangu? Tarbuno koro oingo joma mine. Tarubao imekimbia wenzangu. Ere joma chuo. Wapi wanaume? Mondo aluong Yesu Ili ja-Kalvari. nimuite Yesu. Mondo aluong Yesu rateko. Niite Yesu shujaa. Yesu jamwamba. Yesu mwamba. Yesu ramwamba. Yesu ni mwamba wetu. Sama nodonjo e Mariam. Wakati aliingia kwa Mariamu. Ambiyo dwe mokwongo. Ambiyo mwezi wa kwanza. Gi mar ariyo. Na mwezi wa pili. Gi mar adek. Na mwezi wa tatu. Ratego ne somo. Shujaa alikuwa anasoma. Nosomo tuoche mag remo. Alikuwa anasoma magonjwa ya damu. Kama oting'o sickle cell. Mali imebeba sickle cell. Kama oting'o pressure. Mali imebeba pressure. Kama oting'o ulcer. Mali imebeba ulcers. Kama oting'o ich machwer. Mali imebeba vunjo kuvuma. Osomo gi dweche adek. Akasoma mwezi tatu. Ratego kawo certificate. Shujaa akachukua saada. Dwe mar ang'wen. Na mwezi wa nne. Gi mar abich. Na mwezi wa tano. Gi mar auchiel. Na mwezi wa sita. Ratego ni ei Mariam. Shujaa ako ndani ya Mariamu. Osomo ang'o? Akasoma nini? Tuo mar chogo. Ama magonjwa ya mafupa. Osomo chong. Akasoma hata miguu. Gi ler. Na hata msipa. Arthritis. Na arthritis yote. Tuoche mamiyo remo poto. Magonjwa inafanya damu inakwama. Ratego kawo certificate. Shujaa akachukua certificate. Oduogo gi e lwete. Anarudi nayo kwa mikono. Dwe mar abiriyo. Na mwezi wa saba. Gi mar aboro. Na mwezi wa nane. Gi mar ochiko. Na mwezi wa tisa. Ratego somo ang'o? Shujaa anasoma nini? Tuoche mag wich. Anasoma magonjwa ya kichwa. Osomo neko. Akasoma wendazimu. Osomo tuoche mag ich. Akasoma magonjwa ya tumbo. Mamiyo ich lwar. Inafanya tumbo inabunja. Otieko. Akamaliza. Okawo certificate. Akachukua certificate. Sama odonjo. Wakati ameingia. Kiboko 39. Kiboko 39. Okonfirm. Ikakonfirm. Ni tuoche te. Ya kwamba magonjwa yote. Okulore. Ikanamia. Ratego kawo certificate. Shujaa akachukua certificate. Gimotamo Kenyatta. Kile imeshinda Kenyatta. Yesu nyalo. Yesu anaweza. Gimotamo Mabadi. Kile imeshinda Mathare. Yesu nyalo. Yesu anaweza. Gimotamo Homa Bay. Kile imeshinda Homa Bay. Yesu nyalo. Yesu anaweza. Kela uru jomoko. Hebu nilete watu wengine. Kela uru jomoko. Tafadhali leta wengine. Kela uru jomoko. Leteni wengine. E pawni. Kwa hiyo uwanja. Ji abich mabiro kuongo e pawni chango ma kata en gokimi. Watano ambaye watatangulia kwa hii uwanja watapona hata kama kuna virusi Kata gani. en gokimo chango. Hata kama kuna virusi atapona. Weuru aweya mano changi. Wacha tu huyu mtu apone. Muma wacho ni ndalo moro ne nitie soko moro miluongo ni Bethesda. Biblia inasema kuna wakati tulikuwa na birika zingine alikuwa anaitwa Bethesda. Kanyo joma tuo ne ninde. Hapo wagonjwa walikuwa nalazwa. Ka girito yienyo mar pi. Wakikuwa wanasubiri kujibiwa ya maji. Ratego nodonjo kanyo odhiambo. Shujaa kaingia hapo jioni. Koni kawuono. Akasema leo. Ok en malaika. malaika, Sio malaika tena mabiro tugo pi ambaye atajipijua maji kawuono. leo. Ng'ata ng'ata matuo, Mtu yoyote ambaye ni mgonjwa, kaw kitandani, chukua kitanda yako, ringi dhiyo, hebu kimbia uende. Haba wacho mbita, Nami pia nasema mbita, ng'ata ng'ata matuo, mtu yoyote ambaye ni mgonjwa, kaw yadh ukimwi, chukua dawa ya ukimwi, ringi dhiyo, hebu kimbia uende. Ng'ata ng'ata matuo, Mtu yoyote mgonjwa, kaw yadh presa, chukua dawa ya presa, ringi dhiyo, kimbia uende. Ng'ata ng'ata matuo, Mtu yoyote mgonjwa, kaw yadh migumba, chukua dawa ya utasa, ringi dhiyo, kimbia uende. Odhiambo, Sioni tuoche ong'eye, magonjwa wanamtambua, ukimwi ong'eye, ukimwi inamtambua, arthritis ong'eye, arthritis inamtambua, migumba ong'eye, sasa inamtambua, kansa ong'eye, saratani inamtambua. Awacho, Mimi nasema ji abich makwongo e pawni, watu watano watatangulia hapa, ichange watapona, kata otuo tuo mane, hata kama ni ugonjwa gani. Adwaro ja sickle cell. Nataka mtu wa sickle cell. Wik mokalo ka nyocha yalo gingo, Wiki iliyopita kama nilikuwa nahubiri, naneno dhako ma ja sickle cell anemia, nikapata mama alikuwa na sickle cell anemia. Abiyo Nyasachwa ni Ambio Mungu wetu onyalo gulo kuome ne ng'ama nigi misigo. anaweza toa kiboko mtu akiwa na mzigo. Kawuono yie Yesu misikino, Leo mwekee Yesu mzigo yako. misikino osetamo anyuola, Mzigo wako imeshinda ukoo. Ratego osebiro, Shujaa ameasili. Udari wuod Jehova, Udari mwana wa Mungu, Jabali kuon polo, jabali ugali wa uzima, Yesu sibuor mar dhood Juda, Yesu simba wa kabila wa Yuda, Ratego ruodh jochiende, shujaa mastani wa pepo, wene kende yeye peke yake emolo jochiende, ndiye ameshinda shetani. Jochiende winjo duonde, Mapepo wanasikia sauti yake, Alsa winjo duonde, sasa sinamsikiza Udarino, udari huyo. Satan noting'o bade Shetani ameinua mikono e musalaba, pale musalaba, jochiende mapepo noting'o badgi, wakainua mikono gikoni ok wanyal. wakasema hatuwezi. Adwa nalam gi jomoko. Nataka niombe na wengine. Ting' badi kama intie no. Inua mikono yako mahali ulipo. Ting' badi kama intie no. Inua tu mikono mahali ulipo. Ting'a ting'a badi kama intie no. Inua tu mikono mahali ulipo. Awinjo ka teko ni oseluoro ka. Ninahisi nguvu ya Yesu imekaa hapa. Teko ni oseluoro ka. Nguvu ya Yesu iko hapa. Uganga teko ni e pap. Nguvu iko kwenye uwanja. Be nitie ng'ato Pembeni kuna mtu makoni kawuono ambaye anasema leo, adwa nolam koda Nyasaye. leo nataka tukutane na Mungu. Muoma ne jogi. We pita hao watu, Idonji e ka. uingie hapa katikati, Muom piyo piyo. we kuja haraka, Kik igo chongi. usipige magoti, Chunga chunga gi ka. simama tuna hapa, Chori nyaka tie sipika. songonga hapa karibu na spika, Kata gin jochiende hata kama ni mapepo matimi nade. ambaye inakufanyaje Odhiambo ni jioni hii, otieno mar gony. usiku ya kufunguliwa, Wayalo jamhuri. tunahubiri jamhuri. Uhuru wuod Kenyatta Uhuru mwana wa Kenyatta nogonyo jomoko e jela alifungua watu kwenye gereza chieng' jamhuri. siku ya jamhuri, Odhiambo jioni. Ruto Ruto ma wuod jolang'o mwana wa lango huko be rito jamhuri anangoja jamhuri mondo ogony jomoko e jela. fungue watu kwenye gereza To kawuono gotieno leo na usiku. ok warit jamhuri. Tutangoja jamhuri, Jela madalani. gereza ya kwako. Hosana. Hosana, Jamhuri. jamhuri. Yesu Yesu gonjo motwe. atafungua watu. Hosana. Hosana, Jabali jabali Ratego mwenye nguvu, wuod Nyasaye mwana wa Mungu Ratego mwenye nguvu, Jabali nogo jabali huyo game changer. yeye ako hapa. Yesu onyalo biro. Yesu anaweza, Onyalo biro. anaweza kuja, Weni e pap. ako kwa uwanja. Ting' lweti malo. Inua mikono. Ah. Ere jomoko. Wapi mwingine? Un ema pod aritou jomoko. Nyinyi ndio bado nawangoja. Ting' lweti malo. Inua tu mikono, Ting'a ting'a lweti malo. inua tu mikono yako. Koni kawuono marwa gi jachien. Unasema leo yetu na shetani, Kawuono weya kata odagi kata oyie. leo ataniwacha, atamekataa. Chak wuoyo. Hasa kunena, Chaka chaka wuoyo. hasa kunena tu. Chokruok ting' badi. Mkutano, inua mikono. Otieno rach. Usiku ni mbaya, Pap ogore amodhi. uwanja imekuwa mbaya, Odhiambo rach. jioni ni mbaya. Ma ok Chelsea gi Man U. Hii sio Chelsea na Man U, Ma biro gore. hii itapigana. Ng'ato nyaka go wadgi e lo. Mwingine atapiga mwingine kwenye ardhi. Yesu ratego. Yesu mwenye nguvu, Jabali. mtu Mungu wa jabali, Onge lweny modhiye maloye. hakuna vita ambaye anaenda mshinda. Lwenje te manorade gi jachien. Vita yote alikula na shetani. Ratego noa gi loch. Mwenye nguvu alitoka na ushindi, Koting'e lwete. akibeba kwenye mikono. Mbita biro winjo Yesu. Vita atasikia Yesu, Kata gin jochiende. hata kama ni mapepo Ma wigi tek. ambayo wako na kichwa ngumu, Manotho e nam. ambayo alikuwa kwenye bahari, Mapok oyudi. ambayo haijapatikana. Ne gia malo. Waliinuka Mondo gitwe chokruok. ili waweze kufunga mkutano. Ibiro ng'e. Utajulikana Ni ng'ama tek. nani mwenye nguvu Molo wadgi. ambaye ameshinda mwingine. Yesu nogo. Yesu huyo Ochomo. amelenga Mondo ores dhako. akomboe mwanamke, Kata dichuo. hata kama ni mwanaume. Injili ni e pap. Injili iko kwenye uwanja. Joyalo. Wahubiri, Biu machiegni. msonge karibu, Chaka chaka wuoyo. hasa kunena, Kiting'o lweti malo. ukiinua mikono, Kiting'o lweti malo. ukiinua mikono, Chaka chaka wuoyo. hasa kunena. Ratego ni e pap. Mwenye nguvu kwa uwanja Jabali erogo. ndio huyo Osedonjo en e pap. ameingia kwa kwa uwanja. Yesu nitie pawni. Yesu ako kwenye uwanja. Joyalo ere. Wahubiri wako wapi? Ketu lwetu kuom jogi. Weka mikono kwa watu. Odhiambo pawni ber. Jioni uwanja ni mzuri. Teko Yesu ni e pawni. Nguvu ya Yesu kwa uwanja. Awinjo gimoro. Nasikia kitu. Nyasachwa ma jahono. Mungu ambaye ni muujiza. Iwinjo. Unasikia? Awinjo ka hono timore. Nasikia kama kuna miujiza. Hono timore. Miujiza inatendeka. Awinjo ka hono timore. Miujiza inatendeka. Hono timore. Miujiza inatendeka. Hono timore. Miujiza inatendeka. E pawni. Kwa hii uwanja. Awinjo hono. Nasikia miujiza Katimore. inatendeka. Awinjo hono. Nasikia miujiza Katimore. ikitendeka. Awinjo hono. Nasikia miujiza Katimore. ikitendeka. Yesu. Yesu. Yes. Yesu. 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 Ratego. Mwenye nguvu. Tinga tinga lweti malo ne Yesu. Inua tu mikono yako juu kwa Yesu. Tinga tinga lweti malo ne Yesu. Inua tu mikono yako juu kwa Yesu. Tinga lweti malo ne Yesu. Inua tu mikono yako juu kwa Yesu. Wacha wacha ni Yesu changa. Mwambia tu Yesu nipone. Wacha wacha ni Yesu changa. Mwambia tu Yesu nipone. Lweti malo ne Yesu. Inua tu mikono yako juu kwa Yesu. Lweti malo ne Yesu. Inua tu mikono yako juu kwa Yesu. Lweti malo ne Yesu everybody. Inua mikono juu kwa Yesu kila mmoja. Everybody wherever you are. Watu wote popote uliko. Ting lweti malo ne Yesu. Inua tu mikono kwa Yesu. Teko Yesu wuotho. Nguvu ya Yesu yatembea. Nyalore. Inawezekana. Nyalore. Inawezekana. Nyalore. Inawezekana. Yesu nigi teko. Yesu wako na nguvu. Yesu nigi loch. Yesu ako na mamlaka. Yesu nigi teko. Yesu ako na nguvu. Mano e Nyasachwa. Huyo ndio Mungu wetu. Duong' odog ne Simba. Utukufu mlie Simba. Osetimo. Ashatenda. Onge gima tek. Hakuna kigumu. Osetimo. Ashatenda. Oh, osetimo. Oh, ashatenda. Dogeru toke kocha joma olamonegi. Hebu wenye tumeombea warudi kule nyuma. Joma olamonegi dog toke kocha. Wenye tumeombea warudi huko nyuma. Joma olamonegi. Wenye tumeombea. Simo simo to idhi mana yudo. Ah, otieno sani Usiku wa sasa wagwedho Nyasaye ma jatich Nyasaye oganga gi nyakwar okungu oyalo. Tunahubiri Mungu ambaye mjakazi wa Mungu wamehubiri. Wadwa ni wadhi wayue. Tunataka twende tupumzike gotieno sani na usiku wa leo, mondo kiny wanabed gi puonj e church, ili kesho tutakuwa na mafundisho kule kanisani saa adek e wang'e saa 3 kamili. Puonj ochakore e church. Mafundisho yameanza. Ji te ma Mbeta ka wadwaro e church ka saa adek. Watu wote wako Mbeta, tunahitaji pale kanisani katika mafundisho. Wadhi bedo gi jopuonj wach. Tutakuwa na wafundishaji wa neno. Opaki Yesu. Bwana asifiwe sana. Gotieno sani na usiku wa sasa wadwa dhi yweyo. Tunataka kwenda kupumzika. Wadwa ni watieki gi tiyo ne Nyasaye. Tunataka tumalize na kutumikia Mungu. Mondo Nyasaye obed jakorwa. Ili Mungu awe upande wetu. Ting' lweti mondo alam ka watiyo ne Nyasaye. Inua mkono tukiomba tukitumikia Mungu. Jehova erokamano. Mungu ni asante. Nyasaye maduong' moloyo. Mungu mkuu wa ajabu. In kod loch kod teko. Wewe una uwezo na mamlaka. Otieno ni wadhi yweyo Ruoth. Usiku huu tunaenda kupumzika. Gwedh ng'ato kod ng'ato. Bariki kila moja. Ng'wono ni mondo oumwa ka wan e piny Neema ka. yako itufunike. Kendo gik madongo wadwa neno katimore. Tena ya kubwa tunahitaji kuona. Erokamano kuom chango joma tuo. Asante katika uponyaji kwa wagonjwa. Erokamano kuom nyisori. Asante kujionyesha. E nying Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Chokruok wacho na amen. Mkutano sema amen. Kelo ne e suka mar chiwo. Hebu mtandize leso hapa. Gola ne chiwo ma Nyasaye oketo e lweti. Leta toleo ambayo Mungu ameweka katika mkono mwako. Gima Nyasaye oketo e lweti kalo Chochote Mungu ameweka katika mkono mwako. Ka Ruoth oketo chiwo moro e lweti kel. Kama Mungu ameweka toleo fulani kwa mkono wako. Wagone Nyasaye erokamano bang' chokruok ka chokruok. Tunamshukuru Mungu baada ya kila mkutano. Omiyo gima Nyasaye okelo e lweti kela kela. Kwa hivyo kile Mungu ameweka katika mkono mwako leta. Ibiro neno ng'wono bang' wach koseyal kama. Utaona neema baada ya neno kuhubiriwa. Gima Nyasaye oketo e lweti kela kela kapok aloro. Chochote Mungu amekupa leta kabla sijaomba. Nyasachwa ja adiera. Mungu wetu ni mkweli. Nyasachwa nigi teko. Mungu wetu ana mamlaka. Nyasaye ogwedhi mama. Mungu abariki mama. Kela kela chiwoni. Leta tu toleo yako. Kela kela chiwo ma Nyasaye oketo e lweti. Leta toleo ambayo Mungu ameweka katika mkono mwako. Oh, jet, e, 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 chairman. Mwenyekiti. Ere in ema ilando ne wendwa ma obiro kama ok ong'e kama ji dhiye. Idh malo mondo ilandi. Wewe ndio mtangazaji kwa wageni wetu ambao wanaelekea mahali wanaenda kupumzika. Eh, kila kila chiwo ni kila kila chiwo. Leta tu toleo yako. Bang' gin ma en roho en bang' injili ka injili itiyo. Kwa Bang' baada ya kuhubiri injili lazima tutumikie Mungu. Bang' ich bang' tich to watiyo. Eh, baada ya injili tunafanya kazi. Yes, bi landa nene welo kama welo dhi ninde. Kuja tangaza mahali wageni wanaenda kulala. Kabla chairman hajakuja, kuna simu, nitie simu moro walamo ne ng'ato kata olwar ka en gi wuon go to ibi nena. Ka wuon go ni machiegni to ibi nena. En simu moro mathin kabisa. God bless you. Opak Yesu. Yesu opaki. O, wendwa moa Nairobi. Wageni wetu ambao wametoka Nairobi.